Reduction of petroleum development levy by 50%, zero rating of VAT on basic food items. We all know that zero rating is better than tax exemption because zero rating will encourage local value addition, thus promoting the Made in Kenya brand. Revert the turnover tax to levels in Finance Act 22. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ogolo siem mager ne jonjore mabuto e kind oganda kendo okonogi okonogi kanyo ni mondo gibolre mano mar duoko bunde ma gin godo e tok chik. Walter Nyambaga miyowa ler mathoth. E limbe mar boma ma Baragoi e kaunti ma Samburu, jalup jatend piny Rigathi Gachagua omuoch kod ruodhi mag gwenge ni okaw ting' mar neno ni jonjore e kuonde makuo mag jamni otime newa. Nyinyi tuko na nyinyi eh, tuko na nyinyi. Mlikuwa mumeanza vizuri sana, bunduki mlikuwa mumeanza kurudisha, lakini mnaonekana mumesahau hizo bunduki, mrudishe. Na mimi niambie machief na assistant chiefs, wewe chief ama assistant chief, bunduki ziko kwako, wewe unajua, muende musanye bunduki mrudishe. Rigathi okoni piny owacho mar William Ruto kod en owuon ok noyie ngang' mondo jonjore omed kawo ngima oganda. Yo mar okak, Rigathi okoni jonjore omi thuolo mapuot mondo oduok bunde kuom sirikal. Hii mambo ya wizi wa ng'ombe imepitwa na wakati. It is outdated cultural practice. Mambo ya kuua Mkenya mwingine ni mambo ambayo hawezi kubalika. Mambo ya kuua watoto ni mambo hawezi kubalika. Mambo ya kuhangaisha wamama ni mambo hatuwezi kubali. Jotelo koni migawo mar arita kwe kanyakla kod ruodhi biro chako fweko gwenge kendo po nono nwang' bunde lwet jonjore to gibiro neno kama goyi. Na niseme nikitoka hapa leo, tukisikia mlio ya risasi kwa sublocation yako, wewe chief utaenda nyumbani. Chief akae kwake ama mlio ya risasi ikae. Wale wako na bunduki mrudishe haraka. Hakuna mlio ya risasi itakuwa hapa hii Christmas. Rigathi bende okoni piny owacho timo kar manyalo mar chiwo kony ne jok ma oula mamuomore sando. Tumetuma malori na chakula, mchele magunia 800 na maharagwe magunia 300. Mtahakikisha ya kwamba pahali yote iko shida, wananchi hawa wa mama na watoto wamepata chakula cha kutosha ndio waweze kujisaidia. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ywaruok nenore e kind riwruoge ariyo mago mag jopuonj KNUT kod KUPPET kendo koro sani nyako Ramogi Ajwang' en ywak kata pogruok e paro kotenore kod jogo ma KNUT koro wacho ni KUPPET seyo, na, seyo jopuonje mago mag JSS mondo mi odhi e ng'anyo kata kapo ni pok ondiki gi sirkal e yo machalo kamano. Judith Omondi miyo ler mathoth. Adwaro ni mondo JSS teachers obed confirmed by January. Kuom jumbe 2 koro riwruok mar jopuonj mar KUPPET osebedo ka kedo ne ratiro mag jopuonj mag junior school manyicha ondiki e yo kojolo mondo mi piny owacho omigi barupe manyiso ni oketgi e okang' machielo mar bedo jotije mag sirikal ma ongirore. Solidarity. Ma chal ka gima okelo pogruok e paro kod riwruok machielo ma thothne kedo ne ratiro mag jopuonj primar KNUT. E twak kod jofwambo odhiambo ma kawuono, jagoro maduong' mar KNUT Collins Oyu okoni ok gibi bedo mos ka gineno ka KUPPET tiyo kod tendgi arietha e wuondo jopuonj mag junior school. Oyu koni chiko lero makare kaka owinjo donji e riwruoge gino ma KUPPET ok odewo e kinde ma gilombo jopuonjego mag JSS. We have a sister union that is already receiving union dues from a section of the comprehensive school teachers. How did you come to receive union dues from comprehensive school teachers? Is it because sometimes they were known as junior secondary school teachers? And even if that be, we know too well how we become members of a union. First, the head of the institution, after you fill a form of membership, must confirm that you are a teacher in that institution. Bende Oyu koni osenyisgi achaya kinyisogi ni jopuonj mag primar ok owinjo puonje e junior school ka olero ni mohewo jopuonj 68,000 ne osemedore lemo yare diploma, degree gi mamoko kendo gin gi lony mar puonjo e junior school. It is an abuse to think that these teachers in comprehensive school before this other lot was posted are not able to teach. Very absurd. Whoever thought head teachers could be demoted those who did not have degrees, and get back to class. I want to make a quick reminder of what we have in the CBA. The CBA is very clean and confident on the part that headship is not just teaching. No head teacher can be demoted back. KNUT kata kamano oriwore kod KUPPET kwayo piny owacho mondo oket nyime mokwongo jopuonj manyicha tiyo e yor kojolo e kinde ma gindiko e yo ma ongirore jopuonje. The union further demands that given the fact that these teachers have served well and with distinction, the commission should, without subjecting them to any other prejudice, convert them to permanent and pensionable terms upon expiry of their contractual period. To ok wabi renew contract ma ministry dwa ni wa renew no. Comrades, power. Jopuonje mag junior sekondar nyicha osechako bago ng'anyo e counties ma opogore opogore e pacho ka ka gisundo piny owacho mondo ndikgi e yo ma ongirore. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok mar jopuonj KNUT koro dwaro mondo mi sirkal omi pek golo omenda michiwo ne migawo mar somo e siro somb jopuonjre ka KNUT koro kwayo piny owacho mondo mi ogol omenda mago mag higa mar 2024 chon kapok oyepi mondo jotend sikunde oyud thuolo mar chano chenro mag somo. KNUT bende dwaro mondo mi omed omenda miketo e sikunde mano e wi nyathi ka nyathi e sikunde mago mag primary, secondary kod junior school ka giwacho ni omenda michiwo sani tin. We also want to mention here that even as we stick to funding of these schools, that should be timely. What the ministry gives to these schools as allocation is not the whole of what they should give. And they should come out clearly to tell our principals in the comprehensive schools and senior schools where the rest of this money is, so that nobody should blame our head of institutions for not actually coming up adequately to work with the resources that have actually been given out. Junior school students, which of course form part of the comprehensive school, have been allocated 15,547. This figure should be adjusted to 22,000. Currently in the secondary school section, the allocation of 22,244 is equally a drop in the ocean. Riwruok mag lakteche pacho kae KMPDU koro buogo mar chako ng'anyo bang' jumbe ariyo poni piny owacho pod oramo ni ok giketie e tim winjruok margi mong'ere kaka CBA. Kane giloso e kaunti ma Nakuru bang' romo mane otelie kod jagoro maduong' mar riwruogno Davji Atela, oyangore ni sirkande mag kaunti ok oseyie keto e tim winjruok magi ahinya to mano motenore kod medo lemo kod mag medo omenda ne lakteche. Counties go ma bende ma midhiero ni bende koro kwako oting'o Kajiado, Kilifi, Nakuru kod Embu. Atela ogol lakteche go ok bi dok e tich nyaka winjruok magichope chop kare. Failed to honor the agreement, the collective bargaining agreements, and to capacitate the doctors to offer services. I must also say that we have discussed into details the daylight robbery that the government has started on our salaries. We saw the housing levy, which clearly is unconstitutional. So as the National Advisory Council, we are demanding that the government, both the county and national government, to plan mechanisms to refund us these funds urgently. We are telling the Ministry of Health to look into this matter very seriously and ensure that the enhanced cover that we were having, the civil servant that was being offered by the National Hospital Insurance Fund, is part of this shift. Otherwise, we will not be offering services and we can't able to access them. Today, we have unanimously decided as KMPDU that we are demanding a salary increase. And we want the government to get down into the table and increase our salaries. We tried last time, and SRC gave us a blockage. The last time we saw any changes in our pay slips was in 2017. We are demanding for salary increase to the tune of 40%. Haya, nyakoro Mogajwang', obila e kaunti ma Mombasa bende koro ogeng'o ne miyo moro mano ma koro bende ne owito wuode matin ma bende koro nitiere kacha mano ba e namno mano ma kadho wath nam chumbi. Rawera moro ma jahigni 15 medo yudo thieth e osiptal moro ma Naivasha sub-county bang' kweth rowere moko tere nyangu gi thuon mano ka gitiyo kod waya gi pi. Ma mano jal ma jahigni 15 no bende kono resi kod obila ma Mai Mahiu kod jogweng' kendo ringo kode nyaka e kar thieth. Rawera no bende olero kaka okalo e ndalo 3 mago mag sand e lwet jogo ma bende koro yango e kinde ma jaod bura ma Naivasha Jane Kiara dwaro mondo mi otim nonro mapiyo. Rawera no en achiel kuom jopuonjre ma yande otimo penj mar KCPE mogik. Laktar Joseph Mbugua okoni gitemo duto mar neno ni rawera no ochango. Tu nilimaliza kutahiri hivi nikarudishwa home. Kurudishwa home sasa kwa nyumba yenye nilikuwa nimefunguliwa ya kukaa mpaka siku wiki ishe. Hapo ndipo nilienda nikakaa. Hapo ndipo sasa walikuja, nilikaa siku 3 hivi, wakanichoma na maji moto. Mimi nikarudi nikaruka nikatoka nje. Kutoka nje ndio sasa wakakuja na shuka, wakanifunika na wakaniambia lazima niko na shida pahali. Ndio sasa waliniambia lazima niko na shida pahali. Mimi nikaanza kustuka. Ikakaka wanaenda tu nikikula wananipiga. Kaa chakula ni moto wananipiga na wananiambia niweke vijiko 3 kwa mdomo. Nikikula nikihisi kutapika naambiwa nisitapike kwa ndoo ama nitapike pale pengine, nitapikia tu hiyo chakula yangu na nitarudi nimalize. The boy is very unwell. Alitreatiwa kinyama tu. Hii ni unyama ile haieleweki. And the police must get the culprits. They must face the law. Vile waliumiza huyu, hata hatujui atapona lini. Nasikia vile daktari anasema. Why do you put somebody in so much pain? We have been managing him of pain and antibiotics for the infection because he had severe infection. Currently we are planning to go to theater to do some debridement, like removing all the infective tissues. Then he also has low blood. He has a low HB of around 6. So we are planning to transfuse him before we go for debridement. Riwruok mar jofwambo pacho kae mano Kenya Union of Journalists KUJ pod medo nuoyo ne ute fwambo malewo kod chudo mano mag jotijegi mondo mi ochul osara go mapiyo piyo kaluwore ni jofwambo odak matek. Kotenore kod jagoro margi Eric Oduor, KUJ wacho ni giseyudo ywak kuom jofwambo mag kembe 3 mano moting'o Standard Media Group, Radio Africa Group kod Media Max mawachore ni pok ochulo jotijegi kuom thuolo mar dweche 10. KUJ koro dwaro mondo mi piny owacho otim kore mano e chulo gope mantiere godo ne ute fwambo mopogore opogore ka koro ochiw tich mago jok ma bende ochiw tijegi mopogore opogore mana ne joute fwambo mopogore opogore. Mogolo ranyisi ni ne gichulo osara mano e wang' sa kendo loso chike matayo kaka ichulo jofwambo e pacho ka. For us to resolve the crisis that we're having in the media, we are calling upon the government, both the national and the county government, to release the funds that are owed to the media houses so that the media houses are able to meet their financial obligations. Then issue number 2 is about payment of salaries. We are calling upon the media houses that upon receiving the money from the government and other advertisers and other people who do business with these media houses, let them consider staff welfare as number 1 priorities, because we've got a lot of issues that are coming up as a result of non-payment or delayed salaries by these media houses. Media houses should embrace innovation and adapt to new technology, emphasizing the need for sustainable business models. Profits should be reinvested to enhance content generation and ensure the survival of journalism. Timely payment and adequate compensation for journalists are essential for their welfare, safety, and security. The national entity, Kenya Broadcasting Corporation, must be safeguarded from asset grabs. The independence of the Media Complaints Commission, separate from the Media Council of Kenya, needs strengthening. Policies and legislation addressing AI are imperative to preempt any journalistic, legal, or ethical challenges it may pose. Jopiny e gweng' mano ma Kalando kod alwora mare e ward mar East Kamagak mano e kar chung' od bura ma Kasipul ma osebedo gi tuoche mopogore opogore to ok nyal chopo e ute mag thieth koro ne yudo thuolo kata fuong'ruok mano bang' yudo chenro mag thieth manono maonge chudo. Chenro mar chiwo thieth ne jopinyno mane obagi e sikund primar mano ma Kalando ne ochan gi riwruok mar Philip Aroko Foundation kaluwore kaluwore ni jopiny ma nitiere alworano osebedo kacha ka lawo chenro mag thieth e osiptende maboyo kodgi mondo mi giyud ane chenro ma kamago. Ne itayo chenro ma kamano kod jolony mag thieth mano kama ne ochopo kaachiel koda ka nyamrerwa mane nitiere e alworano. Ka tuoche mamoko mathoro pondo kuom dhano machalo kod tuo sukari, tuo presa kod e Wakelo kind thieth mamoko ne ne othiedhi. jothurwa. En thieth ma onge chudo. Thiedhni o involve screening, identification of gik machando nyithindo, jodongo, yawuoyi matindo, ipuonjogi what they need to know, gibedo mentored. Ka in HIV positive, they counsel you and they give you the direction to take. Koro kae ji osehinyore ma kata kawuono wayudo jo doctors makani o identify growth moro mantiere e lep nyathi ma jogi osedhi osiptende but they could not see and identify what was the cause. So it is an achievement ni gimobiro ka ni omiyo parents go identify ni ang'o motimore to gi gima inyalo tim ne nyathi machalo kamano. Nitie tuoche moko ma ji opondogo e mier to ok ginyal dhi osiptal. Koro kelnegi thieth mondo mi giyud kaka inyalo ng'eyo thieth mopondo kuomi mondo mi iyud kata kichak thiedhi gi ka to inyalo dhi osiptal be bang'e koyud kinyalo chori kamachielo. An gi tuoche mathoth to aneno komiya yedhe mageno ni kuom ng'wono mar Nyasaye adhi winjo maber kendo apako gima jatelo timo. Nyasaye ma jatim maber mondo otimne maber chieng' moro machielo ochak oduog mondo ochak okonywa kendo. Aya, nyakoromo gi jwang' seche ringo mapiyo ahinya kendo koro kochopo nyaka sani weche ma pod wamedo mana luwo sani warang'ane mag bero thieth e counties mopogore opogore. E seche ma piny owacho bende koro keto okenge mowinjore mar chwalo thieth manono UHC e kor gwenge. Kaunti ma Kisumu osechako chenro manyien mar kano nonro jotuo kokalo e lony manyasani. Chenro no ma bende omuonyo omenda mohewo milion 200 e sub counties 2 kapok ne giyare e sub counties duto kaka yorno mano mar bero weche mag thieth e gwenge ma Kisumu. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. E gweng' ma Milo, mayudore e sub county ma Muhoroni e county ma Kisumu, Monica Awino omako yo mar chako tije mapile gi bag ne ng'eye. Gikone to ochopo e dala Celine Achieng' ma orwake kod mor. Karibu. Erokamano. Karibu. Bang' yogruok kendo mbeko machuok, ochako tije mar chwalo thieth e gweng' kaka pile. Sawa sawa, karibu keti. Tutaongea. Mokwongo, oyueyo wang' simbe mar ong'we yamo. Bang'e to ogwelo ong'we yambe kendo kawo nonro mar familia ni. Kuna ugonjwa wa sukari? Hakuna. Hakuna. Bagne ni opong' kod gige tich mar nyamrerwa mane giyudo kowuok kuom sirikal mopogore kod buge 3 mosebedo kowuothogo pile mar kawo nonro. Rei. Kawuono, lony manyasani okawo kore kendo gwelo simbe mar ong'we yamo makonyo e pimo liet mar del kod nonro mamoko matut mag Ray Odhiambo, nyathi ma jahigni 2 ma en achiel kuom jodak ma orito e alworano. Umesema ako na joto? Kidogo, sio sana. Kijoto? Monica en achiel kuom nyamrerwa ma kwan gi ohewo 2990 e kaunti ma Kisumu matiyo kod lony manyasani e kawo nonro jotuo e kor gwenge. Tij nyamrerwa en tich ma ng'ato chiwore nikech kok ihere to ok inyal tiye. Oting'o gik mang'eny ahinya kendo en gima en odwa en kod dwaro mang'eny ahinya. Tich nyamrerwa mar chiwo thieth e gwenge ne chalo nade ne nyamreche kaka Monica kinde machon kapok ne chenro mar tiyo gi lony manyasani ochopo negi. Kane achako tij nyamrerwa, ne wachako kane watiyo kod otas gi buk. Ne wan kod buge madongo dongo. Koro ne wan kod buk moro ne waluongo ni MOH 513. Mae wandike nying ji te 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 mane gweng'. Nyithindo plus joma dogo gi udigo. Wan kod MOH 514. Mae ndigo ne watiyo kodo ka andiko kodo gik tich ka tich matiyo odiochieng' kodiochieng'. Wantiere kod NC tracking log. Mae ndigo NC nyiso ni mine mapek. En buk ma wang'iyo kod waluwo kodo mine mapek. To bende ne wantiere kod buk machielo mar ndiko malaria. Jogo mwayudo ka tuo gi malaria, ma wapimo malaria. Gin ohinga mage mane nyamreche kaka Monica kaloe kinde mane pod gitiyo kod buge gi otese? Kaka kinde ma koth chwe kamae, iyudo ka kane wadwa tero report, samoro ia e tich, ia e pap, isetiyo, indiko gik moko te e buk, kine yo idok dala koth ogoyi, buge duto odhi e pi, kaka itim onge to kiny jatendi dwaro report. Chuno ni idhi manyo kaka idhi go gigi photocopy, ng'wech chak duoki chien nyaka kanye e ot kama nisetiye cha. Ichak idok indiko gi kendo koka kiny idhi iter. Samoro idhi go gi photocopy, stima bende olal. Kaka igo photocopy onge. Koro iyudo ka jatenda ok nyal yudo report e sama odware. Jatend migawo mar weche thieth e kaunti ma Kisumu Dr. Gregory Ganda yango ni chenro ni ne gichako higa 2019 kama ne gimakore kod migawo moro miluongo ni The Living Goods mawuok e piny Amerka mondo osirgi kaka jolony e weche thieth kapok ne gitero wachno e od bura matin ma Kisumu bang' fwenyo ni chenrono ne dwaro omenda mathoth. Sama ne wachako gi UHC manyien mar the old government, to UHC no nok otiyo kaka ne wadwaro. To governor notimo gima iluongo ni a bold decision. Nowacho ni odwa healthcare odonj nyaka od ji. Iluongo ni community health services. Ne wafwenyo ni gini dwaro pesa mang'eny, to ne waonge pesa go te. Koro governor nowuoyo gi partner moro miluongo ni Living Goods. Living Goods notiyo Tanzania gi Uganda. Ne gitiyo gi wach mag community health. To ne gisechako community health digitization. Bang'e ne gichako chwalo thieth e yor lony manyasani kidam kidam e gwenge. Okang' ma bende nolombo piny owacho ma ochuno nywako gi lwedo kendo yare e pacho kama ngima. ECHS ni nochak gi mar Kisumu ni to ne gitimo upgrading ba ginyisowa ni wadwa ni utest gini. Mano kaka ne wachako pilot mar the ECHIS version 1. To ECHIS version 1 ema watiyogo in most of the places in Kisumu nikech ne en gi input mar national government gi marwa tiyo e Kisumu ka. Tiyo gi lony manyasani e chwalo thieth e gwenge osekelo lokruok ne nyamreche kod jodak e yo machalo nade. Kawuono nyamrerwa en digitalized. Wantiere kod simbe mane county government of Kisumu omiyowa. Simbe gi endigo gikonyowa e yore mopogore opogore, to moloyo gin yore ang'wen mochung' kendgi. Mokwongo, omiyo data marwa mwasetiyo ok lal oyuma. Onge sama koro biro lalie nikech otene e lweta kaka ting'o simuni, gimoro amora ni ka. Mar ariyo, simni endigo nikod kama parona, iluongo ni taskbar. Oparona gimoro be natimo pile ka pile. Ka piny oru gokinyi tang'iyo mana ni taskbar nawacho ang'o. Tadhi pango tija kaka luwore kod gima dwaro. To gino okonyowa kabisa nikech waneno ka nyimine koro nyalo nyuol e osiptal, owinjo ko jok ma gi pressure, jok ma gi diabetes koro ne dhi e osiptal nikech community health workers konyo ji, gin gi mawazo. Koro gibedo trained to ka ng'ato nigi problem e gweng' to penjo. Yot kuomwa mondo wabed kwang'eyo gima timore e gweng'. Wanyalo ng'eyo nyithindo matuo gin adi, wanyalo ng'eyo mine mapek gin adi, wanyalo ng'eyo yedhe motigodo e gweng'. Kata obedo ni sirikal osegoyo gi nyamreche ondamo majaber kamae mar chwalo thieth e yor lony manyasani e gwenge, rem moko to pod nitie. Kidhi kata irgi, yudo ka thoth masin ma gin go en mar malaria sana sana. Koro ginyalo bet kata gi masin moko ma inyalo pimgo tuo moro amora. Nyamrerwa bende omed jiwogi, otergi e trainings mamoko mondo gibed ka gin gi information mathoth. Bende wan kaka supervisors, information manie simu cha en very bulky. Koro wan kinyalo kelnwa nikech wan gi tablets, to tablets gi ok nyal data mobiro cha en data mang'eny, koro ok wanyal analyze e tablets. Koro gima ginyalo timonwa mondo gikonywa, ginyalo miyo supervisors a laptop mondo wabed ka wanyalo analyze data that is very bulky for the tablets. Digitization is a very expensive agenda. In our estimate, we require around 1.2 billion to have a total digital system. So it's something that we want to do progressively, depending on how much money we can be able to raise from our own source revenue, but also depending on the partners, how much are partners willing to put in. We are in very close talks with CDC to be able to put in some money. We're in close talks with some Signalytic and some apps to be able to do. But for the first 1 year, we want to digitize 4 wards. Digital way, kata yo manyasani e yo manyaka koro wadhi godo. Nyamrerwa osea mabor, nyamrerwa osetiyo matek, to koro nyamrerwa osekel ne gweng' mangima koting'o e lwete kama. Kik gimoro timre ni idwa chak idwokowa e, e ting'o buge chande. Aa, wadhi mana nyasani. Chenro ni osedhach kendo go okang' maber e kaunti ma Kisumu kendo nyaka sani kwan nyamrerwa madirom 3000 notiegi kaka yorno mar konyogi yudo riekni mar kawo nonro kod chiwo thieth e gwenge kokalo kuom lony manyasani ka bende ma en yo makare mar konyo e kelo yot e chwalo thieth manono e gwenge ma ong'ere kaka Universal Health Coverage kaka piny owacho geto. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Gi ripot mar Millicent Adhiambo ne makoro tieko kar kanyo. Med kite Ramogi TV neno chenro mar Rupiny mapod dhi nyime mabiro e nonro mag gazet. Kik idhi mabor. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 100,000 kila siku, 500,000 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash. Chagua Jipange na Viusasa, kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe, unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. E ohala gi mwandu, wakeloni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni ni penj laktar. Ah, ober ahinya nikech opuonjwa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek En oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi ma abiro timo ok notimo jo Kenya bo oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko ma bende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eki ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bari. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan. Nyakwara Mugia Jwang' machiegni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono matayi e nonro mar gazet nyinga Joyce Oduor. Okinyi ma kawuono antiere kae kod jafwambo wadwa mano Eric Okeyo Kizito odakawo thuolo makende mar nononi gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Eric Okeyo Kizito oyawore okinyi ma kawuono ichiew nade? Achiew makare Joyce. Kendo en okinyi makare waduoko erokamano ne Nyasaye momiwa thuolo ma kamae. Koro Joyce wakaw thuolo makende mondo amos babana Joseph Kizito kaachiel kod Mary ka gintie e gwenge ma Kano Kabonyo. Gikoni gintiere wang' jowi kendo ginenowa maka. To Joyce, iwacho ni ratego omako dhiang' rachiero logo komiyo wang'e. Koro aparo ni ka ang' watieko nonro mar gazet kae to jopiny ang' nowinj ane ngero mar ratego omako dhiang' to rachiero logo komiyo wang'e. Iwacho ni jonyuol nitiere Kano. Be isegochonegi e koso iselimo dala iwinjo ka weche mag pi oula gi ochopo kuro koso ok ochopo? Pi oula ni to pok ochopo wang'ni Kano kanyo ok apar ni oli pok obedo malich kaka obedo ga cha. Koro wabed mana kod ikruok makare nikech wakia seche monya monje. Koro sani to opogre kaka gwenge moko mwaneno ka. Ilero kanyo makare ahinya. Kata kamano, wantiere kae kod gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Adwa ni wachak kod gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Wang'e ane ni to gin weche mage ma kawuono gazet omenyo. Kwang'iyo okinyi ma kawuono, nitiere thuon wach ma gazet mar Daily Nation oketo kae en kotudore kod gope ma bende piny Kenya nitiere godo. Giketo kae ni Kenya's debt hole. Oket kae jotend piny Kenya adek. Wantiere kae kod jatend piny Kenya mosenindo mano Mwai Kibaki, jatend piny Kenya mar ang'wen mano Uhuru Kenyatta, kaachiel kod jatend piny Kenya masani mano William Ruto. Kaluwore kod gowi, oket kanyo kidienje mopogore opogore. Gowi ma bende noweyo e kinde ma koro nowuok e sirikal, noweyo gowi maromo mar omenda adi to noyudo gowi maromo nade. Aneno koketgi kanyo mopogore opogore, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta kaachiel kod William Ruto. Mar William Ruto, jatend piny Kenya masani, gope en kochakore mano dwe mar ochiko mano ma higani. Mano e omenda ma bende osebedo koholo e pacho kae. To magi duto timore e kinde ma bende podi kwan mar gowi ma Kenya kawo kowuok e bengi mano mar IMF kaachiel kod bengi mano ma piny ngima podi medore. Mano e wach ma bende aneno komeny kanyo, weche mag somo bende nitiere kanyo kaachiel kod weche kata iparo gino manotimore e aorano mar River Nzui kaachiel kod piny kanyo. Bende aneno romo mano mar COP 28 madhi mbele e pinyno mano mar UAE kata e pinjego mag jo Arabu. Kata kamano adwa ni wachak kod wach ma bende omeny kae maduong'. Gowi ma bende piny Kenya nitiere godo gi sani. Wach ma kamano nitiere e it gazet mar ang'wen kaachiel kod mano mar abich mano mar gazeti mar Daily Nation Kizito. Joyce, wach moket kanyo maduong' modhiany maduong' kanyo ni wacho ni soko mag gope. Mago bugo mag gope ma sani koro wacho ni piny mar Kenya nitiere. Gowi ma piny Kenya nitiere godo en gowi malach ahinya. Koro oket kanyo jotelo gi kochakre e tend Mwai Kibaki mano jatelo mane osenindo mochop nyaka e tend jatelo masani William Ruto. Koro iwacho nang'o? Jatend piny Kenya mane osewewa Mwai Kibaki nokawo telo ka Kenya ne nigi gowi maromo bilion mia auchiel pradek kod adek. To ka notieko telo, notelo kuom higni 10, noweyo gowi ka en trilion achiel nukta abiriyo ochiko, ma mano en atamalo 182. Jatend piny Kenya machon bende Uhuru Kenyatta nokawo telo kuom Mwai Kibaki ka gowi ne en trilion achiel nukta abiriyo ochiko. To ka koro nowe telo tok telo kuom higni 10, gowi noweyo noidho kod atamalo mia adek praboro kod ochiko mano chopo trilion aboro nukta abiriyo. Jatend piny Kenya masani William Ruto nokawo telo ka gowi ne nitie trilion aboro nukta abiriyo to kuom higa achiel mosetiyoni gowi osechopo trilion apar nukta abich aboro ma kuom higa achiel ni miwacho ka ni kuom dweche 12 gowi no oseidho malo gi atamalo 21. Koro gowi marwa idho. To kanyo iwacho nang'o? Ni gowi manyien ma piny Kenya oyudo mar trilion 2 iwacho ni kata ka koro kelo yot e chulo gowi mag Eurobond To omedo pek ne japiny machulo osuru nikech nitiere chike mosekel kaachiel kod osuru mokawo piny momako mafwanda. Koro iwacho ni otek kod japiny, otek kod japiny bende ka wacho nang'o ne bei mano pesa mane piny owacho noketo mar mondo mi oga bech gik moko mago subsidy sani bende nogol kanyo. Piny obedo matek ne ja Kenya kiwacho ni gowi okawo piny momako mafwanda, omako japiny. Mana kaka wasenyiso nyakwar Ramogi Ajwang' ni wach ma kamano omi pek e it gazet mar ang'wen kaachiel kod mano mar abich, mano mar gazedni mar Daily Nation, ka bende itemo mana meny ni piny Kenya nitiere kanye, ahinya ahinya kotudore kod wechego mag kawo hola kowuok e bengino mano mar piny ngima kaachiel kod mano mar IMF. Wach ma kamano Kizito, it gazet mano mar abich, mano mar gazedni mar Daily Nation. Ok wanyalo mana dhi it gazet mar abich, mano mar gazedni mar Daily Nation. Nyaka sani koro iwacho kae ni sirikal chano mar holo mano omenda maderom kata ma ok tin ne bilion abiriyo, bilion 718 ma bende ibiro ti godo e bugo mano bugo manitiere e budget mare. Wang'e ni sirikal mar Kenya Kwanza bende ne nitiere kod budget ma bende ne gisomo mano mar hik omenda mar 2023 2024. Kata kamano budget ma kamano nitiere kod ng'ukni moro kaluwore ni nitiere omenda ma ponono nyaka bi kaw mana kaka gowi mar mondo mi opong' budget ma kamano. Magi mana weche ma koro medo mana pek ne japiny kaluwore ni gowi ma kamano ok okaw to japiny ema biro winjo mapek ka e kinde ma koro ijuoge osuru mar mondo mi ochul godo gope ma kamago. Joyce, ma wach mapek ahinya ka koro iwacho ni mar mondo mi piny Kenya dhi mbele kod chenro mage nyaka odhi omed mana timo hola e bengi mag piny mangima. Joyce, ma kanyo bende koro iwacho nang'o? Omenda kata mwandu ma piny owacho mamalo tiyogo kod mano mar county iwacho nang'o? Odong' mana maromo bilion 13 kende mar mondo mi ochope pesa mitiyo godo e duoko hola ka. Mago interest miduoko godo hola ka. Koro wan kama tek nikech pesa mwaduoko godo hola manwa ka ng'eny madwa hingo kata pesa mwatiyo godo ma sirkal mamalo tiyo godo kod mano mar county. Koro wan kama tek kaluwore kod gope gi Joyce. Adwa ni waket tenge weche ma kamago Kizito. Wadog nyaka it gazet mar adek, mano mar gazetni mar Daily Nation. Ang'e ni niwinjo wach ma bende notimore odiochieng' manyoro, mano e aora ma Tana. Ka bende nitiere jood bura ariyo kaachiel kod jopiny mamoko 16 ma bende noresi kaluwore ni ne gichopo kuma ne rach ahinya e aora ma Tana e kinde ma koro ne gintiere e chenro mar dhi pogo chiemo ne jogo ma pi oula nyaka sani kelo ne midhiero mopogore opogore e pacho kae. Nyaka sani en gino makare ahinya kiwacho ni ponono ne gitemo luwo kumoro ma wanyalo wacho ni en shortcut. Kata kamano giwacho ni shortcut ma kamano noterogi kuma rach ma gichopo e chuny aora kama ne nitiere kod pi mang'eny ahinya ma ponono dine ok oresgi mapiyo piyo dine koro en masira machielo Kizito. Joyce no giwacho kanyo ni kama ne gichopo ne gichopo kama koro ne gikia ni gin kanye. Kama ne gichopo bende giwacho ni ok ginyal dok chien kaluwore nang'o ni yie mane gin godo be mafuta koro nodong' matin. Ma ne gineno ni ka gidok chien to ginyalo mana dhi bedo kama koro rach ahinya. Koro nochunogi gibed mana kama nitiere. To giwacho ni ono notimore, ono notimre ka ong'we yamo achiel kuom jogo mane nitie e yono ne gin ji 18 mano korere kod jowuoth mamoko. Nopo ka oywa mochopo kuom jogo machiwo kony. Koro kanyo jatend migawo mar arita Kindiki nowacho niya giyudo ote ma kamano koro gitemo manyo kuma jogo nitiere. Koro en mana wacho ni waduoko erokamano Nyasaye nikech noyudi ka ne gingima. Nokoyud ka seche moko moko nonimo owito ngimagi. Koro ma midhiero mabiro Joyce seche ma wan kod koth mapek momako piny, pi mar oula waseneno kaka okelo midhiero, oganda osewito ngimagi, ute osemuki, jamni oseywa kacha. Koro magi mana midhiero ma koro wawacho ni piny oketo mana okenge makare mag rakruok kod midhiero gi. Koro en mana Nyasaye mwaduoko ne erokamano kuom reso ngima jotelo gi kaachiel kod jok mane gintiere godo. Jood burago ma bende noyudore kama tek kata mago ma bende noresi kaachiel kod jomamoko 16 mano oting'o jood bura ma Garsen mano Ali Wario kaachiel kod nyawadgi ma Galole mano Said Buya Haribai ma bende ne olala mano midhiambo mano mar chieng' ngeso. Gino ma bende nokelo luoro mathoth ne jodak makono. Kata kamano en gino makare ni noresgi. Kapod wantiere it gazet mar adek kanyo Kizito bathe kanyo. Nyaka sani koro kaluwore kod midhiero ma bende pi oula kelo e gwenge mopogore opogore, ji 142 osewito ngimagi kaluwore kod koth mapek mar El Nino ma sani koro medo chwe e counties mopogore opogore e pacho kae. Gino ma bende medo kelo midhiero mopogore opogore ne jopiny. En gino malit ahinya Kizito ka ji wito ngimagi. ngimagi kaluwore kod pi mar oula ma koro ywero gwenge mopogore opogore e pacho kae. Ber ka ji medo bedo akicha mondo waduok piny thoe ma kamagi. Joyce ma koro wacho ni masira ma yudo jo Kenya e kinde ma koro wan kod koth mapek, koth ma idendo ni El Nino. Koro jatend arita Kithure Kindiki nowacho ni ma wach ma koro nyaka giket aketa wang'gi malong'o mar mondo mi ng'i ane nikech giwacho ni kwan no duong', kwan mar oganda maromo 142 osewito ngimagi nyaka ne kodhni chak chwe. Kwaneno pichni mowuok kuonde mopogore opogore, waneno kaka pich opong', en gima lit kineno, ochalo movie moro moa moa molos ka jochiende, kuonde ma lweny ger ahinya, kuonde ma pi mukre ahinya, ma pi ringo ahinya. Joyce kineno kaka pigego ringo, en pi maringo gi ich wang' ahinya, gimoro amora moriwo e mbele to odhi godo. Koro wanyiso oganda ni gibed akicha moloyo to seche ma koth chwe ka nidhi e wuoth to seche moko yo mane idhi tiyo godo no nitiere kaka kinde machien kacha nosekelo midhiero. Koro kata wuodhno onego ibaya abaya, ok onego idhi nikech seche moko inyalo dhi to mana kamano e kaka in be koro irado kod masira no. To kaluwore kod jatend migao mar arita Kithure Kindiki ma bende ne loso mano Masinga Dam mayudore e kaunti ma Embu mano chieng' Ngeso. En bende nowacho ni atamalo 80 mar jogo ma bende osewito ngimagi kaluwore kod pi oula ma koro ywero gwenge mopogore opogore gin jogo ma bende ne odhi ataro kod chike ma bende noketi ahinya ahinya te kinde gi ma koth chwe. Owacho ni thoth jogo ne owito ngimagi e kinde ma koro ne giketo ngimagi kama ng'aw ka gitemo ng'ado aore kata aoche ma bende opong' ka gidhi kuonde mopogore opogore, obed kuondego mag chiro kaachiel kod kuonde mamoko. Kata kamano, omedo jiwo jopiny mar mondo mi kik lu kuonde ma opong', obed aora, kik gilu kacha. To kapo nono ni oket kumoro kata oket arita kumoro ni a ka ok onego bed ni ng'ado kaluwore ni aora opong', to ji owinj weche ma kamago mar mondo mi kik wane ng'ato ang'ata ma po nono nyalo tho kendo kaluwore kod pi oula. Adwa ni wadhi mbele mana mapiyo piyo kendo Kizito. Wadhi e gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7, mano mar gazedni mar Daily Nation. Wang'e ni romono mano mar COP 28 dhi mbele e bomano mar Dubai, mano e pinjego mag jo Arabu, United Arab Emirates. Jatend piny Kenya William Ruto bende sani koro nitiere romo ma kamano. Nyaka sani koro kaluwore kod gazet mar 6 kae, iwacho ni koro ponono onego bed ni waikore ni nengo mag modhi nyalo dhi malo kaluwore ni nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto dwaro mar mondo mi ochul usuru mano mar carbon. To usuru ma kamae jatend piny Kenya William Ruto dwaro nochuli kod kembe ma bende ka sani koro golo kwiri marach maketho chal mar aluora. Gino mawacho ni ponono nyalo giwacho ni kirocho chal mar aluora to ber kichulo. Kata kamano ibiro med usuru to nitiere jomoko mabiro hinyore ahinya ahinya jo Kenya kaluwore kod nengo mamalo mar mauta ma koro nyalo idho. Joyce wacho ni gima nigi berne nyaka bende bed kod rachne. Koro wacho ni gino ma jatend piny Kenya William Ruto temo chwalo, temo sundo mar mondo mi otimre, osuru mar carbon, ni wacho nang'o johala kod weg kembe marocho kor lwasi mar mondo mi koro go fwaye, mar mondo mi gichul kuom ketho ma gitimono. Ma wach mane jatend piny Kenya William Ruto nochako e romo manotim e buore Nairobi kae, romo mar lokruok mar kor lwasi, kama nowacho nang'o. Koro joko marocho kor lwasi nyaka koro ket mar mondo mi ochul. Koro iwacho ni jatend piny Kenya William Ruto okawo wach ma kamae koro ochomo godo piny mangima e romo matimre Dubai mano COP 28 kama koro wacho nang'o ni romo ma kama kopuodhi koro dhi chuno kembe gi mar mondo mi koro chul. Weg ohala marocho kor lwasi maloso mwandu ma muya marach wuok to dhi rocho kor lwasi mar mondo mi koro ochul. Iwacho nang'o pesa ma kamae kata osuru ma kamae koyude tidhi ti godo e dongruok mag mar piny. En omenda ma giwacho ni gidhi bero godo wechego mag dongruok e piny mangima kata e pinje ma koro oyudo chudo ma kamae. Koro Joyce wacho kanyo ni gini kobiro to koro nengo mar modhi dhi bedo malo. Odhi bedo malo nikech kembego maloso modhi, kuonde milose modhi bende ema muya no ma rocho kor lwasi wuoke mang'eny. Koro sama ang' osenyisgi mar mondo mi gichul fai, nyiso nang'o? Koro gimbe nyaka gimed ameda bech modhi. Koro bech modhi iwacho nang'o? Dhi medore. Ka wach ma kama opuodhi mokadho e romo ma koro timre e piny mar Dubai, romo mar lokruok mar kor lwasi ni. Ait gazet mar 7 bende pod gin mana weche kotudore kod COP 28, mano romo mar COP 28 madhi mbele e bomano ma Dubai. It gazet mar 7 kae Kizito, nyaka sani koro iwacho mana kaka lokruok mar chal mar kor lwasi koro nyaka sani koro hinyo ngima mar jopiny e kuonde mopogore opogore. Aneno ka bathe kanyo oket kae ni nyaka sani koro kaluwore kod rach wach mar kor lwasi, nitiere kaka chenro mag thieth ok dhi mbele e yo makare, kata nitiere gik mopogore opogore matimore mahinyo ngima dhano. Kata kamano, ipenjo kae ni omenda ma bende po nono ichiwo, omenda ma kamago dhi kanye? Kaluwore kod riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny ngima, mano World Health Organization, nyaka sani koro giwacho kae ni kaluwore kod lokruok mar chal mar kor lwasi, nitiere gigo ma sani koro timore, gigo ma iluongo kanyo ni mago heat waves, wantiere kanyo kod wild fires, kaachiel kod oula, floods, tropical storms, kaachiel kod hurricanes, ma gin moko kuom gigo ma kotimore to hinyo ngima jopiny. Kata kamano, omenda emipenjo ni omenda to ero po nono ichiwo, omenda ma kamago dhi kanye? Bathe kanyo bende aneno kae ka bende iwacho ni kaluwore kod lokruok mar chal mar kor lwasi, jopiny po nono nyalo medo bedo matuo. Ondik kae ni warming planet is making people sicker. Mano kaluwore kod jolony ma koro sani ochiwo siem. Joyce, ma koro wach ma koro iwacho kanyo ni lokruok mar kor lwasi kelo midhiero ne jo e ngima mar jopiny. Ma iwacho nang'o? Liet ma bende Joyce winjo ka oganda sani ywak ni liet ng'eny ahinya, winjo ka liet chama ahinya. Koro wacho ni liet no biro mar rocho ngima mar jopiny. Lokruok mar kor lwasi Joyce oseketho alwora. Nikech sechegi waneno kata ka yiende momako lowo motegno onge. Koro lowono en oywere aywera kanyo ma ka koth ochwe to ting'o lope gi apaka mapek kadhi ma ketho kama oganda dake. Bende iwacho nang'o? Sama tinde piny otuo ni, mach komuoch e bunge to en mach maliel ahinya kendo ketho lwasi. To mach ma mosewuok moliel kama moketho bunge bende ketho mana ngima japiny nikech yiende mantie e bunge ka kelo muya no miluongo ma japiny onego bed ni yweyo. Koro ka gisekethore japiny yudo ka ngima koro tekne kanyo. Koro iwacho ni wach mar lokruok mar kor lwasi ni oting'o gik mang'eny e ngima dhano. Koro iwacho ni omenda tigolo to omenda gi dhi kanye? Omenda gi onego bed ni itiyo godo e loso kor lwasi obed maber. Mano koting'o pidho yien ma bende kaka nyocha waseneno ka piny mar Kenya oketo sinani e wechego mag pidho yien. Tiwacho nang'o? Kosepidhe bende irite. Onego bed ni iritogi mar mondo mi gidongi mar mondo wayud lokruok. Koro en japiny ema onego bed ni koro loso kama entiere, loso alwora mare nikech gini koro biro ni japinyno ema koro yudo midhiero kaachiel kod sandruok ahinya sama koro kor lwasi okethore. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo it gazet mar aboro, mano mar gazedni mar Daily Nation. Bende en achiel kuom gigo ma gazedni mar Daily Nation otemo menyo e it gazet mokwongo. Nyaka sani koro riwruok mar jopuonj, mano koro mar KNUT, nyaka sani koro dwaro ni omed omenda ma bende ichiwo ne jopuonjre manitiere e skundego mag primary kaachiel kod sekondar ma Dundo kaachiel kod senior schools. Magi duto nowachore kata nonyiedhore e lela odiochieng' manyoro e kinde ma koro riwruok mar jopuonj mar KNUT ne nitiere kod romo margi. Kata kamano nyaka sani bende koro ang'e ni ywaruok bende osebedo kaneno e kind riwruok mar jopuonj mar KNUT kaachiel kod mano mar KUPPET ahinya ahinya kotudore kod kama jopuonje mag junior secondary school onego bed ni riwore kata riwruok mane monego bed ni gidonje. Gidonje KNUT kose gidonje KUPPET? Kizito. Joyce ma koro jatend riwruok mar KNUT mar KNUT nyowuoyo nyoro kowacho kanyo ni omenda michulo ne jopuonjre thin ahinya kowacho ni nyithindo masomo e chakruok mano pre-primary ni gi lak sechegi imiyogi siling 1170. Mowacho ni kabet onego bed ni wi nyathi ka nyathi ichulo siling 5000. Nyithindo masomo e skund primar mano kochakre grade 1 kadhi mbele iwacho ni gi lak sechegi imiyo siling 1400. Owacho ni ma pesa matin ahinya ma gin ne gineno kanyo mar mondo omigi siling 4000. E jogo mantiere junior secondary gi lak sechegi wang'eyo ni nyathi ka nyathi imiyo siling aluf e wiye e siling 15,000. Koro wacho nang'o? Onego migi e wi nyathi ka nyathi okel siling 22,000. Ni ma eka mondo mi ochwal wechegi mag somo e yo makare. Ni pesa ma ichiwo sani thin ahinya mamiyo wechego mag dongruok mag skunde ok dhi makare. E bende nyoro nyowacho jopuonjego mane ondiko e yor kojolo mar mondo mi opuonj e junior secondary school owacho ni onego bed ni indikogi. Ineno ka TSC nowacho kanyo ni jogi chak kendo idhi ket puonj kuom higa achiel e yor kojolo ni eka bi ndikgi. Koro nodwaro mar mondo mi ondikgi. To kendo kanyo bende koro ywaruok nitiere ni jogo jopuonjego mapuonjo e junior secondary onego bed ni gibedo e KNUT koso KUPPET. Gin gidwaro mar mondo mi oketgi e KNUT. KNUT to jo KUPPET bende dwaro ni gibed e KUPPET. Koro en ywaruok kanyo mabro ni to bro gik nang'o kuom jopuonjego mapuonjo e junior secondary ma kwan gi wacho kanyo ni giromo 46,000. To mana kaka ilero jopuonje kaluwore kod KNUT bende gidwaro ni nyithindo masomo kata mantiere senior secondary masani ichwalo negi omenda maderom 19,628 onego bed ni imedo omenda makamano mar mondo mi ochop 35,000. To magi duto gidwaro mar mondo mi otim mano motelo ne yepo mag skunde e tam mokwongo mano kochopo kanyo tarik 8 dwe mar 1 mano higa manyien. Nyakwar Ramogi Ajwang' mago duto inyalo somo it gazet mar 8 mano mar gazetni mar Daily Nation. Kizito adwa ni watiek kod wach mantiere it gazet mar 10 mano mar gazetni mar Daily Nation. Nyaka sani koro itemo parnwa gino manotimore e aora ma Enzui, kama bende nyaka sani koro iwacho kae ni the lies under the bridge incomplete 2 years after tragedy. Wang'e ni nitiere masira malit ahinya ma bende notimore e aorano ma Enzui mago higni 2 mokalo. Kata kamano nyaka sani koro iwacho ni kata obedo ni masira ma kamano osetimore, to magi duto notimore e kinde ma koth bende ne chwe, oula nopong'o kata aora ma kamano nopong'. Sani bende koro ero koro wang'e ni koth chwe e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Ang'o minyalo tim mar mondo mi kik wane masira maket kod mano? Joyce ma koro iwacho ni aora ma Enzui iwacho ni miriambo mantiere bwo olalo ma pok otiek gero kuom higni 10 kuom higni 2 nyaka ne wabed kod midhiero mane oganda maromo 32 nowito ngimagi. Magi jogo mane dhi arus Joyce kane gichopo e aora ma kama to ne giyudo ka pi nopong'. Kane giyudo ka pi nopong' bende ne giyudo ka oganda ne gintiere e bath aora kanyo. Koro gin bende ne gichung' mar mondo mi girit pi mane ringo kod mirima malich ahinya mar mondo mi oduoge gero ne piny. To seche gi gibe bende gibet kanyo ka giwer ka giber to giwacho nang'o? Ne girito ni koro kane gineno ni pigno dok piny kamae, koro ni gitemo ni ging'ado. Jariembo oketo nyamburko to mana kikiragni odhi mobayo monimo kanyo ma jogi nodhi owito ngimagi. Koro jogo mane otony golo sigana ka giparo gino mane otimre. Wacho notimre negi apoya nono. Oneno ka jowetegi igolo e pi tipielo e bath aora kanyo. Wach malit ahinya Joyce. Koro iwacho nang'o? E sechego sechego piny owacho nodhi mosingo ni gedo mar olalo nidhi tim. Ma piny owacho nogolo milion 700 mane ochiwo contract ne kambi moro miluongo ni Kenya Rule nochiwo contract ne kambi moro miluongo ni Q Construction mar mondo mi oger olalo no. To olalo no nyaka sani Joyce pok ogere. Ma koro kaka sani wantiere kod koth malich, maula mbumbore malich kamae, iwacho ni midhiero nitie kanyo. Oganda omako chunygi ni to kae koro dhi bedo nade ka singo ok ochopo. Mago kama iwacho nang'o? Miriambo mantiere bwo olalo mar Enzui ma pok otieki kuom higni 2 nyaka ne masira ne timre kuro. Nyaka sani bende kaluwore kod sigana mantiere kae nitiere joma opogore opogore ma koro sani paro joggi ma bende nowito ngimagi e masira ma kamano manotimore e aora ma Enzui mago higni 2 mokalo. Nitiere choir director moro kae Boniface Kanyali, en bende owacho ni Jumapil mamoko ne gintiere kama tek ahinya kaluwore ni kane giparo lit mane gikale tok wito johera maggi. Giwacho ni ndalo moko ne gichopo kacha mar mondo mi ponono gitimo orako mano mar wer. To ne gi ok giwer kata, gipo mana ka gisechako ywak. Kata kamano, nyaka Ramogi Ajwang' magi nyalo somo e it gazet mar 10 mano mar gazetni mar Daily Nation. Kizito mita nitiere wach momako wang'i e gazetni mar Daily Nation kapok wamulo The Standard mapiyo piyo to watiek nonro mar gazet. Iwacho ni saa ringo matek ahinya Joyce, we waringa ringa wadhi e oboke mar Standard mondo jopiny bong'e ni to gin mage madito man kono. Aya, nyakwar Ramogi Ajwang' e gazet mar The Standard okinyi ma kawuono. Kwang'iyo wach mokwongo ma bende gazet mar The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono, akia na wach ni gichal kose gipogore Kizito. Akia kwanyalo yudo gazet mokwongo mano mar The Standard okinyi ma kawuono mondo wang'i ane wach ma bende omi pek. Nyaka sani koro ma en mana paro ma bende ichwalo kae kod jolony. Nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto osebedo kawacho ni en gino motiyo godo mar mondo mi ochier uchumi ma pacho kae. Nosebedo kosumo paro kod gigo ma bende noti godo kod jatend piny Kenya mano mane osenindo Mwai Kibaki. Kata kamano jolony koro penjore kae ni Kibaki will be shocked at Rutonomics kaluwore ni kwano ma ponono Ruto goyo ok donji, jo Kenya ema medo hinyore. Joyce wacho ni jatend piny Kenya mane osewewa Mwai Kibaki Emilio debed sani dobuok kata madogore piny nikech wacho kanyo nang'o ni William Ruto ne wacho ni en otiyo kitiyo kod kit telo mar Mwai Kibaki weche mag ochumi kaka ne Mwai Kibaki nokete ni en bende okete. Tiwacho nang'o king'iyo weche mag interest rate Kibaki ne okete atamalo 7.2 To sani entiere 10.5%. Koro iwacho nang'o king'iyo kaka jatend piny Kenya ma sani William Ruto tiyo opogore kod mano mar Kibaki. Mano kaluwore kod jolony, jogo molony e weche mag ochumi kod dongruok. Koro ema wacho kamano. Giwacho ni Kibaki dobuok ahinya. Koro kendo obuok madogore piny ataro. To en mana ni koro osewito ngimane, koro ok onyal buok ahinya. Magi mana weche mag ochumi Joyce, nikech kama koro piny Kenya odonje en kama tek. King'iyo kata gopewa kaka oboke mar Nation nokete cha, en malo, osechopo kanyo trilion 10.58. En kama pek ahinya. Iwacho ni en gope ma kiduoko, tiduoko kod nyinyo mathoth. Nyinyo miduoko godo en pesa ma sani koro dong' bilion 13 kende mar mondo mi wachope pesa ma piny owacho mamalo kod mano mar county tiyo godo. Winje kuma wasechopo. Wachopo kama pek. Adwa ni wang'i ane wach machielo ma bende gazeti mar The Standard omenyo malo kanyo, en kaluwore kod gino ma bende ogai mar Azimio Raila Odinga nyaka sani koro wacho. Nyaka sani koro nyiso jatend piny Kenya ni owe thiro sirikal mar loch gwenge. Wach ma kamano omi pek e it gazet mar 2 kanyo Kizito. Nyaka sani koro Raila Odinga wacho ni jatend piny Kenya William Ruto ok osesiro sirikal mar loch gwenge e yo makare, ka bende owacho ni odigni mar chwalo omenda ma imiyo counties, gino ma po nono thiro chenro mag tich e counties magwa. Mana mapiyo piyo kwatieko Kizito. Joyce makoro jatend kweth mar Azimio nyo wuoyo Raila Amolo Odinga sama nyo gintiere ik mar jaod bura machon. Kama bende nyo aneno jago maketo tend piny ma Uganda Tesre, Kiza bende nyo nitiere kanyo. Sama nyo gintie kanyo Raila Amolo Odinga nowacho ni jatend piny Kenya William Ruto ok oseketo sinani mar neno ni county government ogerore. Pesa imiyogi molewo kendo ok chiwo yo makare. En mano indongo mana matin matin. To bende nowacho kanyo niya, jatend piny Kenya William Ruto tiyo kod tend nanga e thiro governors. Koro wacho ni tend nanga emochwalo mbele motiyogo kacha, to koro jogo ma otelo ne counties, jogo mane jopiny oyiero ok omi thuolo makare mar mondo mi oti, ok omi, ok omenda mowinjore ok chwal kuro, tichwale seche be molewo, tindong'e matin tin kanyo mok owinjore. Koro bende kanyo bende monwa winjo ka jatend jagono maketo piny owacho ma Uganda Tesre nowacho nang'o? Ni riwruok mar Afrika ni onge, en mana riwruok mar jotelo, ni jopinje mag Afrika to koriwre. Koro nodwaro ni jo Afrika oganda mondo mi omany riwruok margi, ni mantiere cha to en mana riwruok mar jotelo, gin ma giriwre kendgi. Niwach mano koro thiro dongruok mar pinje Afrika. Aya, kwatieko nonro mar gazet, gazet mar The Standard nyakwara Muge Jwang' bende kawuono nitiere special report mantiere e gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7, kama bende koro iwacho kae ni nitiere kweth moro mwanyalo wacho ni en kweth mar jogo ma wanyalo wacho ondike kae ni Fierce Gang, ka bende gin ema koro giikore mar rwako obila 1000 monego bed ni wuok kae kadhi konyore kata dhi konyo piny Haiti e rakore kod jomaundu. Kizito, wachni mogik ka watieko nonro mar gazet mana mapiyo piyo, aneno ka thuolo mar oserumo. Joyce, mana kar kama iwacho Haiti ma koro jo obila magwa United Nations osepuodho dhi margi kuro. Koro gidhi rakre go jo tiwacho nang'o? Jonjore ka mago jolweny matama ema dhi rwakogi. Koro ka jalweny matama osenyisi dhi rwaki, in bende moro koro gidhi adhiya ka giikore ni gidhi e lweny. Jalweny ka osendikne lweny to dhi ne lweny. Koro gago lweny motegno ni kanye mane ondiknegi kendo osingnegi, Nyasaye dhi telonegi gikel kwe kuro. Joyce, mana mapiyo piyo Kizito, thuolo marwa emorumo. Japiny umed mana wuok oko motegno. Mano e kama ok oyudre. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Eric Okeyo Kizito kuom kawo thuolo mare okinyi ma kawuono. Ibi walidh gazet mano mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Gazet momoro japiny inyalo dhi nyiewo, ibed piny isom e yo makare. Nyakwar Muge Jwang' yiena mar mondo mi atiek gi kanyo. Wakawo yueyo madundo, tok yueyo nyawadwa Cleophas Oluoch donjo kod nonro mar weche tuke. Kik idhi mabor. Sasa vile uliambiwa that umeshinda ulihisi aje? Nilifurahi na nikashuku ni kama itakuwa ni ukweli ama ni zile phones tu wanapiganga tu. Lakini sasa si umefika? Sasa nimefika, nimeamini ni ukweli. Umeamini ni ukweli. Yeah. Ongelesha watu nyumbani, waambie vile wanaweza jipanga pia wafike hapa pia. Na sawaambia hii mchezo wa jipange na Viusasa ni ukweli kabisa na wanaweza cheza na washinde kwa venye mimi nimeshinda. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi holy water. Umetubeba mjinga. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential? Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Nimechoka jo. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Ihangona gimoro amora ka, to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema adhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny ma nigi dhano molony, ma nigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi. Kik bayi. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Jok ma mine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo. Oyawore nyaka Ramogi Jwang' machiegni wantiere kar kae. Nonro mag weche mag tuke chako sani. Arsenal oidho mesa. Gor Mahia oidho mesa. Manchester odiemo law kod Newcastle gol achiel malit. Chelsea oyudo ng'at moro kanyo diemo 3-2. Iwacho ni en gimoro ma ipenjo ni odhi dhi nade. Liverpool bende kama chielo tony nikech Fulham negogi odiochieng' manyoro. Man City kod Tottenham kaka ne ochopo kacha ma giwuok kamodhi 3-3. Jomoko pod penjore ni Man City nigi thuolo manyime mano mar yombo e tugo odiochieng' manyoro. Debed ni refa pod nigi achiedh nade moko kaka gitayo tuke mag e ligno ma Ingereza. To bende kwa weche mag refa, Omala ne oloyo ne Gor Mahia gol mogik. Dakika bol dhi karumo 89. En ang'o matimore? To mokwongo ne wawache chenro mar nonro mag gazet wuok tich ka wuok tich matimo kar ka ni dibed ni positioning mar Omala ema ok niga e yo makare. Gol cha kanoloye nyoro bang' ka Lawrence nosegoyo cross cha Pass mane omiye cha nowuok ka ball osewuok e tie Lawrence koso chal nade? En offside koso ok en offside? Debed ni Omala logo gonde mang'eny ma offside? Ero sani en e top scorer gi gonde maromo ochiko. Nyakwar Ramogi Ajwang', magi ok pacha, magi pach johera mag adhula. Kendo nyaka sani mae twak mantiere e mbui. Kata odoko ni en gi gonde ochiko. Gin gonde ochiko ma gichako nono gi achiel kachiel, ang' gichal nade? Wang'e ni kawuono Benson Omala kaachiel koda ka jotugo mamoko dhi bedo kar kae ka girango chenro gin bende kama gintiere okinyi ma kawuono. Ka kama odhi marach isiemo wang' ref, ka odhi marach isiemo wang' ng'ama chielo ka en jatugo. To mokwongo weche thoth ahinya ka warango weche mag tuke to kaka pile antiere kaka kod jonon weche mag tuke kawuono antiere kod yawuot Luo adek. Juma manyien abo temo amanye nyidendi adek. Willis Oyue, Abraham Oyue. Kachiel koda kawendo machielo mantiere kar ka. To sani oyaro uru yawuot Luo kendo machiegni uru Ramogi TV. Uchiewo yo makare. Weekend obedo machal nade kwarango weche gi mag tuke. Achako kodi Willis Odem mana mapiyo e weche mag tuke. Ang'e maber ni chenro to ne thoth ahinya. Ramogi TV bende wadhialo higni ariyo. Ang'e ni weche mag tuke to chiegni dhialo higa achiel. Kochopo yo makare wabuno kaka wabage kae e yo bende madhi maber. Achako kodi Willis Odembe weche mag tuke weekend orumo kendo wantiere kae juma manyien. Obedo ni yo machal nade? Erokamano Nyakleo, kapok achopo kanyo we agone Nyasacha erokamano. Nyo injili kalo nyo obaya ka nyo un Bondo. To an be nya atero injili piny Narok. Kendo jo Narok nyo orwaka nyo giyudo chiemb chuny kotelnegi gi Pastor Wuod Akula. Nyo odhi maber. Kaduogo to aneno second half mar Man City. But gima anyalo wacho ni koro sani league osekawo kore. Arsenal oseidho malo kendo Gor oseidho malo. Ata nini Real Madrid ema pod Girona pod kelo kimbelembele moro matin but ang'e ni mabro dhi maber. Koro wiga odhi maber Cleo. Kendo nyocha kwativo kodi ka nowacho ni ah wawach wago mana mbaka ka nyocha wagoye last weekend kane ne gol moro olore ma wach ne rach. Koro na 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 naparo ni onego bed ni mano e mbaka ma pod wabodhi go mbele. But nyoro aneno ka kendo post ni monyalo kiketo ni sani Manchester kineno to nitie mwandu ma nyaka iket. Iketo Coartem kanyo nyaka iketi. Nyaka iket muma nyaka iket kanyo. Many diclofenac. Gi masin mar pimo pressure. In fact, koro gima aseyudo nonego bed ni penj laktar. Kipindi mar penj laktar cha onego bende oluongie daktari ni to kolo Manchester to ji dak nade? To ji timo nang'o? Aya. Erokamano ahinya. Iwacho ni weche thoth ka gintiere kar ka kata kamano nyako romo gi Jwang' Gor Mahia sani ema ntiere e table namba achiel mane league ma pacho kae. Abraham Odero machiegni juma ni obedo nade? Weekend obedo masawa ok aneno gimoro marach ahinya nikech kaka janon mpira an nyaseng'eyo ni idhi lowa nikech sani ok waber ahinya koro modong' no to Gor nyoloso nyobedo mamit ahinya. Weekend nyok rach. Aya, erokamano ahinya. Bende ang' waduog warang ane weche mamoko mapod nitiere kar ka. Kata kamano Maurice Onyango, oyawre kendo machiegni. Tielo mari mokwongo mar bedo Ramogi TV. Mokwongo mos oganda, ihulri ane ne ogandawa ma jo Ramogi okinyi ma kawuono. Oyawre uru jo Ramogi. An nyinga iluongo Maurice Onyango, aja Ugenya. Kawuono alimo Ramogi TV. Yeah. Erokamano ahinya. Weche mag tuke weekend ka irange, ne gidhi e yo machal nade? Okay, weekendi, weekend mara nodhi maber. Sana sana loch mar Gor Mahia. Yeah. Okay. Posta osebedo ka nini ka miwa pressure malo kanyo lakini at least weekend manyoro ni nyo walo Kariobangi Sharks Machakos oterore nafas maber sana. Niwach iyudo sani team ka team kata team namo team maywa boto i table mar Kenya Premier League temo matek mondo gitiek first leg ka gin e position ma nini ma reasonable. Tae bende Gor Mahia bende temo mondo at least watiek first leg ka wan number 1. Niwach Gor ka Gor en Gor. Gor onge ni dhi kachande itemo mondo ibed number 2 ma number 3. En ga number 1 always. Aya. Yeah. Erokamano ahinya kendo arwakni machiegni ka watwag e wechegi mag tuke kendo wanon gi achiel kachiel. Nitiere Junior Stars Mago magoyo under 18 masani tuke mag CECAFA bende dhi nyime ka ibago gi imbo mar piny Kenya, kaunti ma Kakamega kod ma Kisumu. Tuke ma kamago osebedo kacha ka tugre nyakora Ramogi Jwang', kendo nyaka sani duoko osebiro ma oganda nyalo wacho ni jo Kenya nitie thuolo machielo ma koro wachopo e semi-finals kaka Junior Stars. Tuke gi nyakora Ramogi Jwang' kaka waneno gi kar kae, tuke ne obagi juma mokalo kendo nyaka sani odiochieng' ma kiny tim mar Kenya rakore kod Tanzania. Ka sani bende bang' mano odiochieng' ma kiny tim mar Uganda rakore kod tim no mano mar Rwanda. Gidhi bedo kata e yo machalo nade? Mago tukego mago mag CECAFA. Kenya ochung' e yo machalo nade? Wane ane tukego bende kaka nobedo kar kanyo, kaeto bang'e wabiro neno ane kaka wanyalo duoko. Magi mana duoko mane obiro weekend mane wantiere kanyo. Mano gol mokwongo mane olo kar kanyo. Nomiyi paro machal nade? Magi tuke mane otimore weekend no Somalia kanyo ne gichako loyo mokwongo. Kar Kenya gisoko kich. Achak kodi. Willis ode mana mapiyo e wi ma kato bang'e warango gi tuke mag lig ma pacho. Erokamano ahinya Kileo. Nya neno ka kijana no nitiere bao ma Kibet. Nyoloyo ma afwande more mogone, polis monyogone salute. To omiya neno talent. Wan gi talent maber ahinya Kileo e Kenya ka. To mana kaka nchwa wacho, aparo it's high time we tap these talents mondo wake walos negi kama ginyalo bete nikech wan gi future Harambee Stars. Ka wanyalo keto gi kata kama, to wan gi future Harambee Stars nikech kata kirango kind tugo ma gitugo Cleo, miyi mor mayudo ni koro kata ka senior gocho tinyalo dhi mondo inini nikech passes mag gi accurate, kineno goal ma giloyo, giloyo mana goal style mag Liverpool. En mana oko mar 18 to bao, oko mar 18 to bao. Koro en poch gi pak ne nini ne nyithiwa matindo under 18 giendelea kamano. I hope ni gibiro nini. Ka giting'o gini kendo nyalo miyo gi moral ka giting'o gikombe nyalo miyo gi moral kabisa kendo nyalo miyo johera mag adhula bende kata kapo ni koro giidho kendo kanda under 19 kendo kiwuok under 19 idonjo ki under 18 idonjo under 19 gi under 23. Aparo ni maendi to gi mana be kaka nyocha wacho Cleo ni it's high time wachak kwanyo nyithindo gi matindo tin matin tin mabeyo kaka mwaneno ka nigi gi ber moro kabisa mondo wachak keto gi e national team e senior kata bed mane ok ogochi lakini gi understudy kaka strikers, midfielders, our defenders kaka chung' ipuonjogi mondo mi koro kata kapo ni joka wuok ni kata injury moro wuok to gidonjo kanyo piyo piyo Cleo. En mana poch gi pak. Kamano bende chal mar wach mantie nyakora Ramogi Jwang'. Ineno kanyo tuke go bende kabiro achiel kachiel kar kanyo mago tuke manogo juma mokalo. Kendo mi paro mopogore. Oganda moko osewacho ni Junior Stars ni bende otemre ane gi Senior Stars ka. Harambee Stars. Ni ginyalo gogi marom nade. Mano puoch gi pak machopo ne kar kanyo. Abraham Odero, kaka japuonj mosebedo kanyo bende katayo tim mopogore opogore. Tugo ma waneno e kit sani nikech jotugo matugo ka, mana kaka wawacho juma mokalo, nowacho ni jotugo ma sulwe mantie ka gin jo Kenya ma bende nitie tuke mag sekondar moko, moko wuok nitie kuonde mamoko gocho e pinje maoko to duogo koro ni tuke mag CECAFA. Omiyi paro machalore kaka japuonj mar adhula? En paro maber nikech king'iyo en gima osebedo ka wan e mudho. Lakini ka iyudo ni koro nitiere jok mowuok e lela ni dwa nyiso mpira ni, iyudo ka nitiere talents manyie waneno mopogore opogore. Lakini sama ok nyis talent gi to wabedo gi tich matek mar manyo ng'ano manyalo replace ng'ane, ng'ano manyalo replace ng'ane. Koro bedo tich moro matek. Koro gima daher wacho ni talent to wan go e Kenya wa. Shida wa en ka talent ni osebedo kosebedo mochiek nonego bed ni koro nikete kama onego bed ni ikete to wan gi siasa moko matindo tindo mok bi konyo mpira wa ma Kenya. Koro wamed mana jiwo vijande wa matindo gi mondo gimed timo maber ka rom higni monego bed ni gibetie gibed e national team to wamigi thuolo. Kik wachak waketie siasa ni wadwa manyo ne ng'ato cup, wadwa manyo ne ng'ato appearance machielo to ng'ama nigi talent monego bed ni imiyo nafas mong'eyo ni arwako law Kenya adwa represent Kenya ituono nafas. Koro mage ka mago e siasa ma wanyalo weyo to aparo ni wanyalo compete gi teams kaka Brazil, Germany nikech wan gi talent. Wan gi talent. Kata France obi abiya. Kata France no obi abiya. Maurice, thuolo gi duto ineno kanyo ka irango ni ng'ato ka Kibet ma bende sano gocho e pinyno ma Spain ka nitie bono ma Barcelona kaachiel koda ka jotugo mamoko ma pod nitie kar ka ma gocho nyaka e pinje maoko moting'o jotugo ma gocho sani e tim ma under 18 mano Junior Stars. Iwacho ni talents moko nyalo bedo kata kalal. Waseneno kacha Tyron Kariuki. Iwacho kanyo ni jatugo ma sulwe machalo kama. Owiko mana e under 18 ka. Kochopo kama koro odonjo under 23, odonje main squad mano mar Harambee Stars, gibedo ka gionge. Mondo mi ojiwgi mondo gichop e kidieny machielo cha, otimgi e yo mane? Ana pacha aneno ni sirikal kod Football Kenya Federation oripo bed gi ni gi invest youth football. Niwach kineno jotugo manyocha oyiergi matugo na under 18, ng'eny gi obedo selected from high school ball games kod tournament ma tinde ng'eny kaka Chapadimba. Nitie tournament mag youth ma tinde ng'eny sana. Yeah, koro ka wanyalo bedo kod system man organize ma value tugo mar adhula, to at least wanyalo bedo nin somewhere kaka Kenya. Kata sani Kenya dhi tugo kod Tanzania semi-final. I'm sure final Kenya dhi goyo kod Uganda. The other side Uganda dhi locho. Kenya dhi lo Tanzania. Aya, mano oselere yo makare. Mano e paro ma watiyogo waduto. Semifinal osego odiochieng' ma kiny. Gidhi chalo nade kiny? Kendo kama omulo kanyono kapok idhi mbele Cleo, nitiere gimoro manyisi kae. King'iyo Kibet maber, kanowuok skul gi sani, king'iyo dende to king'iyo physique mare, iyudo ka nitie gimopogre kuom kijana ni. Koro iyudo ka ok gi invest ahinya e wach mpira, kendo ging'iyo wachno e yo moro matut. King'iyo Kenya ka jok manowuogo gin agina kamano. Koro nyiso ni wabe nyaka wamany facilities ma wa invest go Kenya ka mondo nyithindo kawuok to bedo lethal ma kata kikete kamoro to en ng'at mikawo onge wach moro kaka ineno koro Marcelo cha chando joka kabisa. Aya, mana kaka Maurice bende owacho, Kenya biro rakre gi Tanzania, Kenya dhi go Tanzania, iyie koso idagi? To okay, Cleo, Mano kiny saa auchiel. Kanochak games gi nantiere Kisumu to aneno games mag Kenya te. Koro gima anya nyisou niya, gini odhi dong' kae. Odhi dong' kae. Odhi dong' kae. Aya, mano nyiso ni Kenya gogi oweya kamano ka gidhi. Willis Odembe, ochal nade korka you know, ka Uganda dhi rakore kod Rwanda. Warango jok madhi yudo otiko madhi e finals, ng'a dhi kawo kombe machal kama mano mar CECAFA under 18. Odhi bedo nade? Cleo, mano kaka Maurice owacho. Cleo ing'e Maurice ne en coach ka wan e national team in Gor Mahia youth team. Ma ne en head coach mara. Kendo nwago unbeaten season 2 kwa county gi provincial. Koro en ng'ama tambua. Baba yao bende ng'ama tambua e coaching. Koro Predictions mag giyierego. Ang'eyo. Ayiego nikech ang'eyo kuma gichome ma ba chomo. In fact, Cleo, mana kaka iwinjo kaka Abraham owacho to gi coaches iluonge ni Ferguson. But sani koro Ferguson ting'e ni koro ok ang'eyo. Nikech koro gik moko lokore. Wewe gi Man U. Cleo mpangilio mar nini mar Kenya kirango under 18 kata selection ber kabisa. Kendo aparo ni kanye ma akia ni kwa dhi mbele akia gima timre, akia nitiere kendo interest cha koro chako ga bedo baba yao. Nikech kwa chake to wachake maber kabisa. Nyithindo kata kineno ka gocho koro akia ni ibro neno ka kendo gichako donjo ma gidonjo kata na tournament biro biro tineno ka koro kendo chakre ni ng'ani bi keto ng'ani keto. Lakini ka wanyalo maintain that squad, nyithindo go beyo kendo napimo ni mana kaka iwinjo ka baba yao opimo ni Cleo ok okucha joka rango gik mang'eny kaka nyathi chiemo, kaka nyathi nindo, kaka nyathi odak, gik ma nyathi timo gik mang'eny sana. Koro aparo ni mane ma ka gidhi oko kucha to giyudo. Kirango Kibet kaka gocho, opogre adier kaka nyocha ogocho e gine, nini, school games. Sani ineno ka en machua ma kata giketego mala. Tiyudo ka koro ok gin ma kata mabor go mala nikech ideas modhi okaw kucha kuom ndalo matin go ng'eny sana. To gino aparo na anya neno Germany under 17. Iwacho ni within 1 year gikawo World Cup to gikawo Euro Cup within a year or after 6 months. Koro iyudo ka mage development ma kapo ni wabedo nyalo bedo mwakawo CECAFA ni. Kendo wacho ni kendo e higa ma kendo kiny no wakawo kata ginene Cup of Nation mar under 18 one sawa. En dongruok. Senior team koro wanyalo yudo kwa watimo wagolo jomoko to warwako jomoko e yo mayot. Transition koro bedo mayot. Erokamano. Kendo transition mane wach maduong' ahinya mantiere kar kae ni gilal ga kanye e kinde ma gichopo kar kae. Baba yao kida medo gimoro e wiye ka ponono an akawo na pach mogik kae to bang'e adhi ane e tuke mag Harambee Starlets kod mano ma Botswana. Jotugo gi nitie kar ka to bang' thuolo manok iyudo ka jok ma kamagi onge kata adhula ma gigoyo ok en moro ma inya wacho ni gintiere malo. Waseneno joka ma hinyore e kinde ma gintiere e tuke kendo wacho ni injury gitimo gi e kinde ma gidhi nyime kod tukegi kapod gintiere piny koni kapok gidonjo e team maduong'. En ang'o timo tere kaka inyalo konygi e kinde gi pod? E, mana kaka TM nosewacho, nyithindo gi onego bed ni waketo kamoro achiel. To kik bed ni nitiere ng'at moro ma nigi interest ni TM nyaka gochi, Morris nyaka gochi. Ama ka wachopo e level moro mamalo ma koro idwaro ng'ato e national team, to kik bed ni koro Cleo ema nyaka tim nade? Cleo ema nyaka ket kacha. Kane gisebedo piny kacha ma oketgi kamoro achiel kowuok e under 18, koro ang'o mamono gi luongo gi e senior team sama gichopo e 23 and above mondo mi gi represent country. Koro iyudo ka interest mar ng'ato cha ema kogol kacha mowe vijande gi obed kamoro achiel, to aparo ni wadhi timo gimoro maduong' malich. Aya, erokamano nyakora Ramogi Jwang'. Kwa tuke ma kamago juma mokalo, tuke mag yudo osimbo kata yudo otiko mano mar dhi tugo e tukego mago mag iwacho ni WAFCON. TM nowacho ka juma mokalo mano AFCON mag joma mine. Ero, mano kama nitie kar kanyo. Kenya geto mar yudo otiko. Mano ka warango duokogo mano tuk Harambee Starlets kod Botswana ni nyaka sani obedo e yo machalo nade. Nyakwara Ramogi Jwang' duoko nowuok amodhi gol 1-1 kata kamano Kenya nowito opich achoma e dakika mogik mane koro omiyo tugo norumo kamano. Juma mwachako nyakwara Ramogi Jwang' piny Kenya dhi bedo karakore kod Botswana ka gintiere pinygi mano ma Botswana. Nyaka sani nyidendi osetugo e yo machalo nade? Coaches ka achako mana kodi Morris. Ochal nade kirango paro mantiere oko kendo mae nyalo bedo ni adier mar wach kata ooyo, unyalo yie kata unyalo tamoru. Coach mar Harambee Starlets dibed ni en gi ting' maduong' ahinya. En gi clubs mopogore opogore motiego nyaka mag school, entiere national team, entiere club mago league. Dibed ni en gi gik mang'eny momake manyalo miyo results bedo mopogore gi gino ma jopiny geto. Nitie wasungu wachoga no she's biting More than she can chew. More than she can chew. Koro nini aneno huruma sana no coach. Coach ni timbe karibu abich at least. Na ber konya bedo kota kod timbe arieche bedo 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 yo mayot sana. Lakini handling team karibu abich tek sana. Tayudo ni timbe go each team especially in its own way. Kila team coach omi jukumu mar nyaka win that match. Yeah. Back to team game ma Botswana kod Harambee Starlet. I believe no wadhi loyo Botswana either on penalty, game ni nyalo ok draw alafu waloyo on penalty because team marwa kata squad ma dhi Botswana ok en squad marach ahinya. In fact home kan in Kasarani noripo bed ni walo Botswana by maybe 3 goals to 1, but football kaka kisungu wacho is a game of mistake. Yeah. Aya, erokamano baba yao kapok adhi ir TM. Yeah. Gima chiek kar ka Beldin Odemba nyalo bedo ni en gi ting' machalo nade ni team masani karange go Botswana pacho ka nobedo matek nyaka e penalty mane wayudo e dakika mogik. Ikete kama chal nade korakore kod Botswana ka gintiere dalagi? Kaka coach, mae to koro awache kaka coach, ting'ni oduong'. Oduong' nikech iyudo ka samoro in under pressure to idwaro ni ibe igol results mondo i maintain kuma intiere. To opek gi yo mane? Opek ni imako team to preparation mari ema dhi bagi. Iyudo ka imako mae, jogi be manyi koni, joka be dwari koni. Koro iyudo ka preparation mari ok inyal focus e gima idwa timo cha e team achiel. Koro iyudo ka ibagni, iket ma, iket ma, iket macha. Koro mano sama isedhi e pap misetimo mano ok inyal yudo results midwaro. To gima ang'eyo go gi coach Odemba ma be ayudo ka en ema oywa, akia ni en ema oywaya to akia ni en nyithiwa gi ema ywaya dhi e pap neno nyiri sama tugo. Iyudo ka mistake manotimo last en quick mondo mi orekebisha. Koro ko approach game ma next iyudo ka noserekebisha. Kendo kanyo e kuma anyalo miyo go coach Beldin e pak. Nikech iyudo ka ma otimre kawuono, ko approach game ma next iyudo ka en gimoro mopogore kabisa. Makosa manotimre ka oloso. Koro an I believe ni mpira mana kaka coach wacho en game mar mistakes, but ki limit mistakes magi obedo matin to the more ma opponent mari obedo gi mistakes mang'eny mane chance mari mar timo ang'o mar punish opponent. Koro an positive wadhi loko results ka wadhi kocha. Ka ochopo Botswana ma be piny Kenya nosechopo kanyo odiochieng' manyoro. TM tugo ma kamano noloso e kinde mokalo kendo wacho ni kaka girakore macha ne wantiere kod Rising Starlets sani koro waneno duoko ma bende Harambee Starlets bende koro ndiko. Omi paro machal nade? Bende nitie geno mano mar Harambee Starlets donjo e tukego mago mag AFCON? Cleo geno nitiere to geno an koro chung' kamoro achiel ni burden ma Ademba nigogi chuno ni ka ok en federation kata the people concerned nyaka orang kaka inyalo bedo ni in e school in e under 15 in e under 18 in e senior in e Kenya Police ok aparo ni onyalo tiyo kamano aparo ni onego bed ni Ademba mondo amua okay in bindho asewacho asebedo kawacho ni nyiri nyaka bende koro wami mijing'o mar mondo gibed e technical bench mondo gin bende gidil gi wechegi mag nine mpichegi but aparo ni it's high time ka federation dwa miyo gimiyo Odemba Ademba contract ma full time contract manyiso ni bro miye time ma ok obi bedo koro ma ing'e ni koro chalo ng'ama iye dwa bedo malach to bende seche moko ok nyal bedo makosa mari nikech ji bebe pod tin joma nie nini mar nyirigo aparo ni federation dwaro ni mondo o uplift nyiri koro aparo nobedo koro gima aparo nikech sama idhi coach club idhi coach nini nitiere seche moko biro chopo kama kata mana luongo jotugo dhi chako bedo ni ma nikech iyudo ka seche moko kata kama ikoch kaka team mar club mikoch no ginyalo miyi pressure mondo yawa nyathiwa ni ber dak iketnwa go national team kacha ineno koro chako bedo gi interest moko chako bedo tichako bedo gi pressure ing'e ka nyocha ochake nochake maber ne en focus ne en independent ineno onge mana nokaw nyithindo ka to okele senior to okele nini starlet koro aparo ni gima nyaka watim Cleo mokwongo gini timre ga nyaka e senior marwa mar national team iyudo ni coach en coach ma okoch sani to kaka sani wan gi break ni en korgi okia kata ni itugo nadi wami Ademba time Dongo wacho no manyo osiepege kaka coach ma France Kenya odhi ogo friendly e wacho ni ok expect notim otim friendly in a local way kaka local coach nyalo bedo ka paro en Kenya sani manyo kaka gidhi bedo gi friendly match gi France to Kenya odhi ogore gi Brazil Kenya odhi orakre kata kod Italy e kinde mabiro gidhi bedo nade gima penji Cleo nini friendly idwa go gi jomage friendly ni igoyo gi joma ikuongo ineno ko impressi gi mistakes ma gineno mondo mi kikawe tinyise ni bwana nya neni kaka kata kaneno mala kata ni mala tema sani dhano wuoye sana nya wan Machakos to nya neno mpira manyi loyo cha nya en kama nya neno chung mari nya neno gima kama ineno idwaro France to tayari France under 17 mari osedonje final manyo gol mana gi penalty ineno in iwacho ni idwaro friendly idwa goyo gi jomage idwa goyo gi jomiseneno koso pok ineno koro ma is high time Cleo coach Ademba federation ka ginyalo miye permanent job odil kata kapo ni en mana nini nikech kata kiyango loka kucha inyalo yudo ka maybe ka ng'ato ka coach trainer senior to maybe inyalo yudo mana ka club moro ema en godo but ok inyal wacho ni inyalo bedo gi timbe 5 Cleo kata mana sani kata mana in seche moko iyudo ni komiyi tich ma in pile ka pile nyocha ndalo moko nitie nigi break ka koro kaka ng'ama dhano emomiyo iwinjo kaka imiyi break koro ok inyal bedo ni in kiwuok ka sani kaka nyo owuok na odwa ng'e ni Kenya Police dwa tugo nadi sama owegi ka odwa wene ng'a pache ni igone nyaka simu ni huyu player yuko tufanyaje matiende focus mare dhi wuok kacha Ademba mondo focus gi our team our ladies kata kimiye ma nyaka andago waonge gi problem but obed strictly in national teams ma obed kata under 15 no under 18 gi senior no to obed maber ni o follow up kata koketo ng'ate ma ng'ato wacho ni to ing'e ni kisewuok ichak idhi club idhi luongi e boardroom seche moko ginene result ne ok otimo maber ichako somni ni ing'e ni ka wadwa kama focus mari manyi dhi focus idwa dhi Gabon iyudo ka dhi ginene koro it's high time Cleo watem Kenya ka watem ni ng'at achiel otemo bede gi tich achiel kaka iwinjo kiwacho ni ok ni in ma idwa keto ma idwa keto ma ok inyal golo result go te koro it's high time wane federation mondo orang gimoro bilano mondo gimiya Ademba contract ma en o deal ma sani onego bed ni kata kapo ni nyiri gocho kaka Talanta Helani onego bed ni kodhi Gabon to nitie jo scouts mage moseketo kama koduogo to oseyudo ne nyiri moko 3 4 kendo mochako omedo e squad mare mantie kar kacha. To ka en odwa duogo focus mare en league ni Kenya Police nigi fixture mana to koro wet jo talent ka Talanta ka ok odhi Super League. Ok omanyogi. Yes. Aya, en paro moro malong'o mabe nitie kar kanyo koro moga jwang' warangi yo machal nade ayo maber ne Harambee Starlets ka gidago kod Botswana e juma mwachako sani ne gisechopo kawuono gigoyo orako margi odiochieng' ma kiny wabiro kelo ni duoko ma kamago bende kabiro achiel kachiel nyakwar Ramogi Jwang'. Wadhi e okang' machielo wadonjo ne league ma pacho ka nyakwar Ramogi Jwang'. Ang'e ni ka to paro biro mopogore opogore Gor Mahia ero koro oidho mesa. Gor Mahia koidho mesa tiende nang'o? Table chalo kama. Mokwongo iwacho ni kinde ma koro giidho giidho ang'e ni duoko mag league mamoko bende pod biro to sani Gor Mahia oidho oidho mesa. Iwacho ni gin ewi mesa. En gi Arsenal giwinjo mamit, giwinjo wega. Iwacho ni kama gintie malo kanyo iwacho ni it's so lonely on top here. Ni ng'ama nitie malo ka kendo manyalo donjo ka mondo mi okonywa ne e gigi duto. Wane ane table no bende nyakwar Ramogi Ajwang' kaka ochal. To nyaka sani wang'eyo adieri mar wach ni ochal nade nikech mano e, e kama wantiere sani. To Coach Morris, mae kama ne Gor Mahia geno ni obede ka league chako to nyaka sani ka ochopo mana kae bang'e iwacho ni bang' tuke 13 okete kama chal nade nikech ero magi koro e duoko ma bende nitiere kar ka ma bende waneno duoko kaka table no bende ochung'. Gor Mahia namba 1, Posta Rangers nitie kar ka, Kakamega Homeboyz bende koro nitiere kar kae. Iwacho ni e thuolo mar 3 bang' tuke 13. Loch mane Gor Mahia oyudo to wito points 3 duto mane Posta Rangers owito malit to mane mor jogor. Table kaka ochal inyalo kete kanyo sani. Okay, league en marathon. Lakini Cleo an 100% sure ni ka league orumo wadhi bedo top of the table. Kaka sani wan top of the table, mano e result madhi bedo ka league orumo. Ma ok apar ka nitie pogruok moro ok dhi bedo ka. Ok apar. Baba yao, paro no pogre koso? Paro en achiel lakini nitiere kamoro ma adwa na agwenyra kodi matin. Sama iluongo joma ni serious man ewi mesa, wega luongo Arsenal. Dongoro dembe ma koro make maka kar ka. En sama iluongo joma ni serious mabedo ewi mesa ni nyalo kawo gimoro to kiluongo Arsenal. En obedo kanyo korito ni wuon go. Aruche, nyakora Ramogi Ajwang'. Gor Mahia nie mesa. Arsenal omako lemono mana matin. Kamano, table ochung' koro table ochung' maber. Ma aparo ni kinyalo temo imany clip moro kane wawuoyo kipenja ni wanyalo bedo kanyo bang' games adi. To nanyisi ni wakuong wachak wuoyo e mpira bang' games ma wasegoyo 13. Koa kanyo koro eka wabo chako game mpira ochako, KPL ochako. Haya, nyakora Ramogi Ajwang' to ginene kar kanyo. Mano e kaka table no bende chal. Gor Mahia namba 1, Posta Rangers, Kakamega Homeboyz e thuolo mar namba 3. Mano kama wantiere kar kanyo. KCB nitiere wiye kanyo, Bandari, Murang'a Seals odhi nyaka namba 6. Murang'a Seals ne namba 2 bang' Posta Rangers. En ang'o motimore? Table ochung' nade? Pachi mogik kanyo kato bang'e wanane results mamoko TM. Kileo nanyisi kwachako nini choni ni Murang'a Seals gin timbe madonjo to ok odwa nobi odog e lum. Koro odwaro point ma mapema. Mago jo mid table. Mago jo mid table. Koro kata ka sani chako goye tineno ka pod ok en marach, oduogo mana 6. Kitambo goye maybe onyalo ng'ang'ana mo ochop namba top 10. Koro aparo ni mano e ginene to kirango league Cleo, aparo ni koro it's high time our coach wasechopo top of the table. Mano koro e kama wabete. To wa wache matin winjo baba yao wacho ni wan washikilia tu. Cleo, Do mana kaka nutime last time. Cleo top of the table as per now. Ida wuoyo Arsenal En sani. Arsenal gi ginene. Wach Arsenal wabire. Haya, haya. Mar Arsenal wabire, mano chenro moyiedhi mbele kaka Mano pok moyiedhi. otieko chenro. Koro Gor Mahia o deserve. Kendo gima atemo wacho ni ang'eyo ni baba yao ni machiegni gi coach. Tem inyis coach kama koro wachope ni no turning back to no looking ni ok irang chien mari. En sani koro wadhi mbele. Kik ochako wach ni koro odwa chako yumba yumba gi squad. Squad oket mana Austin obed abeda kama entiere no. Austin pod kik omul. Nikech Austin sama entiere kanyo to nitiere kaka omiyo en e Messi marwa sani. Chieng' mowuok kendo wachako nikech wan to jogo wacho gande ni sama player nitie morwako jezi no mano e maru. Sama koro owuok koro ok en ng'ato nono. But at this moment Cleo Austin osebedo ka nigi vital otugo vital role mondo mi omalo sign. To gima awinjo kiwacho ni sijui offside nini Omala en mani very quick. Is very quick. Mak wanyalo yudo mana midfielders kata ka nani Austin nyalo medo gia matin. Mo Omala wuok kani tap to gi osechiwo pass kata Rooney. Momala wuok kani to osegolo ogolo cross. Aparo ni weche moko mag offside offside gi biro rumo. Omala sani osechako ji position himself. Nikech konyalo timo gino nyaka national team, otime Gor Mahia. Wan wadhi maber. Aparo ni Cleona anyisi mokwongo bende ni wan nitiere timbe ariyo ma osebedo ka chandowa e Kenya ka. En Ulinzi gi Tusker. Ulinzi chal ka gima en 50-50. But koro Posta, Murang'a Seal, gin to pod wagine. Team ma waneno ka kendo dwa chako biro ka gima kimbele mbele matin. En Kenya Police lakini en wadwa deal kode. Wan koro wadwa deal gi joma wan wadwa rango mbele. Joma biro koro e tokwa koro ok wadwa rango. Aneno ka Tebo osekawo kore kendo koro wadhi mana mbele kamano. Ang'e na chopo mondo mi ang' arang ane weche mag Arsenal mabiro kar ka to kata kamano nyaka Ramogi Jwang' tuke 50 osekalo nyaka ne Jonathan McKinstry bende koro ochak bedo kocha mano mar Gor Mahia. Osedhacho yo machal nade nyaka Ramogi Jwang' nodonjo kacha higa mar 2022 kod ariyo mano dwe mar aboro mana ka wachiegni kanyo gi wechego mago mag yiero mano ka nodonjo e pacho ka kendo jakom kaluwore kod mbui margi manoketo kar kacha e mbui mar X Jonathan McKinstry wacho kanyo ni kanodonjo Nairobi jakom mar Gor Mahia mano Ambrose Rachier nokone ni gima biro timo ka en kawo okombe kendo kawo okombe ema nitie kar ka to wamiyi squad ma en lean ok en squad moro ma otegno ahinya to koro en kuomi mondo mi ine kaka itegi kama intiere kar ka owacho ni en mor mare noseyudo okombe ariyo kuom adek mantiere kacha monego bed ni okawo e thuolo mag bedo gigi duto kowacho kar kanyo ni gonde moselo e kinde ka en jatelo kanyo kaka jatend Gor Mahia e wechegi mag tuke goals moselo kanyo romo 71 goal difference mantie kar kanyo owacho ni plus 42 wacho ni gonde magisebedo ka giloyo bende ni malo ahinya clean sheets magisebedo godo mano itielo go duto ka guard nitie nyaka jagol masani romo kata 29 ka win percentage nitiere kanyo e thuolo mar mamalo ahinya ka en atamalo 58. Kiwacho ni pogruok mosebedo e kind Gor Mahia kanochako gi sani bende kama osechope onya bedo nade? Win rate mare osemedre kata kod atamalo 58. Inyalo wach ni en lokruok mar paro mar coach koso en gima chal nade manyalo kelo lokruok machalo nikech kata jagol bende oloki to waneno ka jagol kata koloki ka guard pod nitiere oko pod entiere training kata pok oyudo game mare e yo makare pod aneno ka goals conceded bende odok piny kane McKinstry pok odonjo Gor Mahia ne concede gonde mathoth ahinya ka irango kata 42 sani gin 29 clean sheets ne gin 19 kinde ka sani gin 29 goals ma bende oselo kinde ka gonde ne tin 49 sani goals moselo are nodonji 71 dobed nade ka loch mane iloyo kinde cha kaluwore gi season ka nobedo kind dwe mar auchiel higa 2021 nyaka tarik 31 dwe mar aboro higa mokalo Gor Mahia nolo gonde nolo nyadi 12 baba yao nyaka sani Gor Mahia oselo mana dibich are ni McKinstry donji sani to wang'e ni pod wan gi unbeaten en lokruok mag jotugo koso lokruok mar paro mar coach to onego mi coach thuolo mar tiyo e yo machala nikech waneno koro osetieko season achiel odonjo e machielo kendo wadhi neno kodhi bedo the longest serving coach e Gor Mahia koso ochomo kama odhi bedo kanyo Kanyo to ok anyal wuoyo ahinya but gima an ang'eyo gima ang'eyo ni wan kamoro maber ma jotugo oamua ni majamaa wadwaro gini wawuoguru oko kata obed mana notek machalo nade wawuoguru oko mondo watim achiel ariyo adek madwarore lakini kiduogo ing'iyo be konchiel samoro iyudo ka sama un e tokwa kocha en pressure moro ma makelo gimoro maber nikech iyudo ka mistake moro kata ne dwa timore tiyudo ka ji girekebisha haraka haraka koro bedo ni watuge to watuge ka wang'iyo ni kendo kiny ng'at man machielo madhi step in to makosa ma kik waduogie Cleo en makosa mane watimo ka wagocho gi Bidco koa kanyo kata be nok awinjo ka an sawa pok awinjo ka pod an sawa nyaka sani koro sama wasebiro e mesa e mbele kanyo koro gima onego bed ni watimo wajiw ajiwa mondo mi wamed mako kanyo kik wadog e mistakes mane watimo Aya, koro Mugja mondo mi kik wadog e kinde machalo kamano sani koro tebo duoko e league ma pacho kae chalo nade wadaneno kanyo achiel kachiel tukego kaka ne gibedo kaeto bang'e paro mogik e league ma pacho ka wan gi dakika 10 ma nyaka bende wakaw thuolo mar neno ni wagoyo Man U wagoyo jo Arsenal iwacho ni gol mane giloyo kata odiochieng' manyoro ne gichal nade ero tuke nitiere kar ka wachak gi league ma pacho ka FKF PL nyakoro Ramogi Jwang' Bandari gol achiel Muhoroni Youth wuok nono kendo Gor Mahia nogogi kinde mokalo Kakamega Homeboyz nogo Bidco mane othago Gor gol 1-0 Police FC kod Murang'a Seals gonde ariyo Mano ka gintiere kar kacha. Logarusi ochako tiyo yo makare koso entiere kama chalo nade. Mano mag Murang'a Seals. Wane duoko mamoko. Bang' tuke 13, Nzoia Sugar FC ne olo kod Sofapaka gonde 3-1. Puoch gi pak ne Sofapaka gisebedo ka gitemo ahinya kata kane gocho kinde mokalo ka gintiere alap ma Machakos. Ero kanyo neno ka Nzoia Sugar nowuok 1, Sofapaka gonde 3. Kariobangi Sharks gol 1, Gor Mahia gonde 2. Mano tero Gor Mahia nyaka e thuolo ma namba 1 e lig ma pacho kae. Shabana FC kod KCB owuok Amodhi. Amodhi gi ng'eny go, ne gidonjo ka giwuon yo, donge? Opek koso chal nade? FC Talanta kod Ulinzi Stars. Ulinzi Stars noyudo duoko maber gonde 3-1 ka Posta Rangers ne ogo kod City Stars gol 1-0. City Stars bende nitiere e lemo moro mamalo ahinya. Mano kama entiere kar kanyo kinene ni e thuolo gi bende ka duoko mosebedo koyudo mano mar City Stars gisebedo gi duoko mabecho 2 mokalo kamoro bende go mamalo ahinya kama gintiere. Coaches, Morris, ochal nade nyaka sani duoko ma kama? Duoko mane mano buogi, mane ok obuogi to mane mano mori mokalo kato bang'e mane bwo dakika achiel mondo mi ang' wasud kendo wane ane duoko mamoko mantie. Okay, an duoko mane obuoga mar City Stars. No ka expect ni ginya surprise Posta Rangers. Yeah, lakini en opira. Opira yamo nyaloko. Yeah. Wacho ni udunda. Udunda. Aya. Mano buogo Morris, TM. Ochal nade kineno duoko mantie kar kae? Mano buogi mane wacho ni ma to ne wadhi chamo. Ka ji donjo e pap. Odhi nade? An gi Kasongo wacho ni sani en mana apat. Pat wacho ni athalo mata dhigo, akawo mata dhigo. Mane ji donjo e pap to wacho ni mata dhi kawo. Ma dhi kawo. Cleo manyo mora to kendo buoga en mar Posta gi City Stars. Nikech Posta osebedo kimbele mbele mbele waka sana. Gisebedo kierere moro matin to nyonge ng'ama nyalo expect ni iluonge ga ni the Lion of Nairobi. Nyogo gi 1-0. Koro kendo omiyo at least chuny oyweyo nikech kirango bende City Stars no kata our former SG luongo ni Jabuya gin e joma jotelo kanyo. Koro nitie kaka wayudo fuong'ruok moro. But gima manyalo wacho mana kama bende ibiro wacho ni okay, team ma kendo be aneno ka gin Kenya Police. Kenya Police kargi kanyo to mondo mi ologi ok ibedo mayot nikech nasenyisi ni paw gi no tin. Lakini en standard mar FIFA. FIFA oyie kipimo 2 mag pap. Koro kacha to kidonjo nyaka gigoyi. But gisetemo oko bende giselo 1. Matiende ni gibiro. To na kane Longa Russo odonjo, nanyisi Cleo kande ni nitie gik modhi loko matin e Kenya Police. Ma be nyaka onyalo miyowa gine moro. Onyalo miyowa competition moro kanyo. But wan to koro wasewuok no wasewuok. Gima iwinjo ka nani owacho, ma Ibra Baba owacho e wach mar pango pap. Aparo ni kata an game mar Bidco no nyaka sani pod a feel ni point go nonego bed ni mawa. Nikech ne yo monoloko godo squad nok ber. But aparo ni coach no ose nini osefwenyo. Kendo nitiere gik moko Cleo matimore ga maparo ni nitie joherawa moko to kata na jo achiel kuom offices kata jo technical bench mawinjo gik mwawacho ka nikech gik mwawacho ka ineno ka mostly iyudo ka giloko. Koro aparo ni en mor marwa ni kwa wacho ga gimoro ineno ka kata e gor kanyo ineno ka gik moko lokore. But anyalo wacho ni kendo Sabana nonego bed ni gikawo Pamzo. To Pamzo nyapano giwinjore. Koro ne nitiere osiepwa moro be kijana nyocho okocha gogo Darajani gogo NSL. En ema aparo nyo shikilia. Nyocho wuoyo kode to nyisa ni no shikilia. Koro aparo ni gidhi but ok gidhi maber. But aparo ni ok rach, league ok rach. League ok rach. Baba yao, minda medo wiye kanyo machuok e weche mag duoko. Duoko mano gine nen mar Ulinzi. Nikech nyo yudo point 3 away. Kiluo kisebedo king'iyo kaka Talanta gocho e macha result manyoki tarajia ni kata kanyo odhi win to nyi expect no owin 1-0 moro. Nikech Talanta osebedo on form maber king'iyo results kaka osebedo kogocho kila weekend. Koro nyok wa expect ni Ulinzi nyalo goyo Talanta 3. Mane duoko manyo buogwa. Mar ariyo mar Nairobi City Stars. Ung'eyo gima City Stars en. En team ma obiro ni in e form to ung'eyo kaka odil gago. Wan gi historia matin kode kaka ochando agor chien kanyo. Koro kaka City Stars no en to nya tarajia ni onyalo win 1-0 no ama game orum draw. Koro mano to nyoko bedo marach ahinya. Erokamano ahinya. Koro Jwang' Simba wacho Simba wa Nairobi ng'ano kuma gintiere kacha City Stars ne gidhi e yo makare nyakoro Jwang' kendo duoko makamago achiel kachiel Ramogi TV chenro manono weche mag tuke okinyi ma kawuono. Iwacho ni ka in e form ibiro gi goyi kok idwa igoyi mana kaka Manu bende oketo ji kinde mokalo kata kamano kik adhi mar Manu ahinya yiera mondo mi wadok ane koro e league mano ma Ingereza mano liga ma EPL. Koro ochal nade nyakora Ramogi Jwang' kirango duoko gi bende kama gintie kar ka dakika odong' mana 3 kende to dakika 3 gi wadani mondo mi ka wagoyo ok ni wago ng'ato kata kwanono weche mag tuke kwanono mag Man City, Arsenal, Man U, Liverpool akete oda machal nade wanane table no mondi kaka table chung' sani nyakwara Ramogi Jwang' Arsenal e thuolo mokwongo, Liverpool obiro e thuolo mar 2 ng'ama nong'eyo bang' tuke 14. Aya akachak kodi kocha Morris ikono yangre yanga sani tim mar maki Aston Villa be wacha wacha sani. Okay. Aston Villa namba 4 gi chal mar table ni kaka ochung' kato bang'e ang' waneno duoko mantie ka watieko gi weche mogik bende kantiere kata. Oh, an ja Man U lakini ber kawuono kawuono de wamede gi win. Mana ok wajabedo kwa perform maber kaka Manchester. Result marwa Kiingereza wacho ni mixed result. Lakini kata kamano wan kod Man City. Okitaona. Yeah. So kaluwore kod tembo kaka chal. An sure no Arsenal at the end of the season ok ginyal tieko namba 1. Top contenders gin Man City kod Liverpool. Kod and Aston Villa. Aston Villa. Ginya dhi kumoro maber ahinya. Aya baba yao. Koro kaka Arsenal ilwar ga lwar e lowo kanyo to koro koro mokwongo inyalo chopo kanyo e sama owinjore. Kapok watieko, dakika odong' 2 koro ti gi thuolo mar dakika 1 e yo makare. Koro mana kaka nanyisi ni sama iwacho jok man serious manyalo bedo ewi mesa, obedo ewi mesa norito chai omadh chai mondo otiek. To nitiere ng'ama obet e mesa toloso mana wach. Koro bwana mobet mbele kanyo no, en obet kanyo noloso weche. Omaka maka matin. Omaka maka matin. Koro nitie ng'ama dhi biro e mesa kanyo ma madh chai no matiek. Nitie geno. Nitie geno. Koro gi table kaka ochung', table kochung' maber ahinya kaka wang'eyo nikech iyudo ka Aston Villa, Tottenham gi Newcastle. Nanyisi ni sani mpira odhi mbele matin. Modern football mitugo sani kata bed mana ni en team man piny kabisa nomako Manchester, nomako Arsenal, nomako Liverpool, nyaka ang' nochand jogi kabisa. Ineno gima ne otimre kuom Liverpool. Mane mpira. Mane mpira sani mitugo sani. Koro sama ibiro e pap kik ipar ni maendigo nasetiekra go koro achak mana pango machielo. Mano ok timre sani e EPL. Rashford cha onego bed abeda bench chuth. Manchester cha ta koro onego bed mana ni wa disband team cha. Nikech maka ok onego bed ni mpira mitugo ei Manchester. Koso gin e ng'ani. Wabo biro ane. Wang'e ane kosegogi mbele ka kendo. Juma bor. Bayern be ni mbele ka. Chelsea wan go diere ka. Odhi bedo yo machal nade. Wach mogik e wechegi mag duoko. Ang'e duoko pod nitiere kar kanyo koro Ramogi Jwang'. Wane ane duoko go mantiere kar kanyo mana mondo mi koro ka wayudo wach mar TM imedo mari gi wach mogik aduoko ka wach mogik mana nyiriri 30 waduto mondo mi ang' watieke. Duoko chal kama nyakora Ramogi Jwang' ka warango kacha duoko mano bedo e weekend mana dwaro results mago mag EPL ma bende nitie kar ka ma bende ang' wadani mondo mi ang' wayudi kanyo achiel kachiel. Duoko mantiere kar kanyo nitie mag West Ham gol 1-1 gi mano mar Crystal Palace, nitiere mar Manchester City gonde 3-3 ka girakore kod Tottenham Hotspur ma bende norumo kacha odiochieng' manyoro. Mago duoko mineno kar kanyo. Machielo mantiere kar kanyo kora Ramogi Jwang' Brentford gonde 3-1 mano ka oloyo tim mar Luton Town kaachiel koda ka weche mamoko ma pod nitie kar kanyo kora Ramogi Jwang' ang' wayud ane thuolo mano mar neno mamoko ma pod biro okinyi ma kawuono. Ang'e ni duoko a thoth ahinya timo mos ne ok wanyal yudogi kanyo giduto kaka nochan gi. Kata kamano wang'e kaka ne gibiro. Arsenal oyudo duoko margi mano weekend mano morumo kar kanyo ne go Wolves gonde 2-1, Brentford gonde 3, Luton gol 1, Burnley gonde 5, Sheffield United 0, Bournemouth 2-2 gi Aston Villa, Chelsea gonde 3-2 ka gigocho kod Brighton, Liverpool gonde 4 ka girakore kod Fulham, Gonde mane olo weekend ne thoth ahinya. Wach mari kotenore kod ligi kama sani ochung'. En mor machal nade ne Langi, Willis Odembe kumoting'o Ochieng Emmanuel bende. Acha, jok nende gi Alan Obiero gini jochung' mar ewi mesa. Sani Gi wach wabet- mogik. Sani wabet wuor wagolo, ok wanind gi wuor sani. Cleo gima nyaka wapenji baba yao. Owacho ni Arsenal madho mana chae to wuok. To ng'ama tieko chae ni? Mano ok owacho nikech en oja Manchester United. Matiende ni onego wach ni kara Manchester madhi tieko chae. But gima anyalo wacho Cleo gima nyo omora nye en Everton. Nikech Everton bang' kosemagi point 3 ne gidhi e nini mologi nyo gichak giduogo giloyo ma iyudo ka kendo koro gin malo mar Burnley. Ma koro kendo gin namba 3 koa piny. Aparo ni mano fight maber, mano dhaw maber mondo mi giduoge e league nikech aparo ni gima koro gin gitemo mondo kik dog e lum. Last time ne gidog e lum. Mar ariyo Cleo en comeback mar Liverpool. Liverpool ni kendo team mosebedo kamora sani nikech kata kineno kata gonde ma giloyo ok en kata mana gin gondegi mana oko mar box, oko mar box to gin classic. Kendo nitiere gin gi nitiere gi agency moro ma gin godo to gi ndhadhu moro ma gin go gi mpira ma kata kineno kata ok i-support gi tiwinjo kaka mpira no, yo moflow nikech every time sani koro gin apani games 5 gin ga piny to gichwado comeback kendo gichak gino gichak giloyo. Koro iyudo ka mano en gima ber to gi Man City. Loyo ing'e ni Man City for the first time nya neno ka bang' ndalo mang'eny nyokwongo logi goal. Mostly gin ka game chakre ga gin ema gikuongo ga Gin ema loyo. gigoyi. Gin ema gikuongo goyi. Koro kiduogo e nini, koro kiduogo equalize. Koro manyisi ni Man City nitiere problem moro mosedonjo ka korka defensive. Nikech they are scoring, loyo to giloyo ndi, but ok gidefend. Matiende nitiere weaknesses moro mosedonjo kanyo maparo ni Pep nyaka rang ni to ang'o matime nikech oko sani koro ok onyal wacho mana ni De Bruyne, akia ni maybe De Bruyne, nikech ing'e ni kata apart from holding kata creative midfielder be pod nyalo miyo kelo loopholes. Nikech the more mi create, e the more mi ipunguza gi to iyudo nafas minyalo chiwo go pass. Koro aparo ni mago games ma nyomako wang'a kendo weekend nyodhi maber. Erokamano Kendo ahinya. kapok atieko ne KDF Polycarp owacho na mosi owacho na nowa maler kabisa gosiepe waduto mag rupiny Erokamano. e weche tuke. Wabro manyo bi embo bieche moro kono weche mag fitness. Erokamano. Ae, Emmanuel bende iwachne ni wamor. En owera bra kanyo kik baba yao kik ket chunye. Wan odomna nindo kanyo nyaka next year. Wan tijwa kae koro en mar neno ni uwinjo marach kata ka untiere ewi mesa kar kanyo. Nikech nyocha aneno ka koro Wednesday nyocha aneno ka un gi Chris. Nawinjo ka Chris wacho ni oko kudhiga oko. Koro kuneko. To seche koro kendo kalatas nego. Koro mano te mpira. Aya, wantie kanyo koro moke jwang' podi wach mogik ma koro wadwa yudo kar kae. Coaches Morris, wach mari mogik okinyi ma kawuono nyabedo mane kotenore kod tuke gi duto kata league ma Ingereza bende kotenore kod duoko ma bende ne wayudo ka. Okay, league ma Ingereza anya wacho ni en tight. Onge favorite kapod league dhi mbele. Sama koro ochopo kama league koro chiegni rumo koro kanyo ema wanya neno ni number 1, 2, 3 ama 4 achiel kuom gi nya tieko on top. Lakini as per now ok wanya wacho ni Manchester City dhi win ama Liverpool ama Chelsea ama Aston Villa ama Newcastle. Yeah, sani pod en open. En open. Yeah. Kata Man U wanyalo kawe nyakora Arsenal mogedwa. ok wach kata Kwa kitanga Arsenal onge gi. Aya, baba ya wach mari mogik nyabedo mane. Wach mara mogik awache to kendo adhi nuoyo nigo. Anyisi ka pile. Liverpool en obo na go chuodho mineno goyono. To at the end of the day iyudo ka en gi points adi? Points 3. Ero goyo mosebedo kogoyo chuodho no ineno ka sani en namba di? Namba 2. Koro en team ma sama un relax ni Liverpool ok nyal golo results modwaro gi system ma play ma sani otugo cha tiyudo ka results bira bira. To team manyalo wacho ni anyalo miyo team of the week en Manchester City nikech king'iyo mae ndigo en kosegoyi Kings of Comeback gin gana en gana Manchester no kende. To nyo prove ne joka ni kara ka wuok e town achiel to unyalo timo gimoro ma the same. Joma ni upidho paro mana. Exactly. Koro iyudo ka nyo Jo concede Manchester. nyo concede bepe haraka within 45 minutes nyo se concede bepe ariyo. Koro mano gima nyaka odog mana e mesa mondo ong'i maber. Yeah. Aya, erokamano nyakora Ramogi Jowang'. Kendo duoko go kanyo, mago duoko ma bende otimore e odiochieng'no manyoro. Kaneno Man City gondo 3-3, mano kaka girako Tottenham Hotspur kaachiel koda ka duoko mamoko ma pod nitiere kar kanyo. Sama duoko go pod medo ringo kar kanyo, yiena mondo mi agoni erokamano kuom kete kar ka Odhiambo Joseph Kombo, Cleophas Mosna Welo, kendo nyisna gin ni the mighty Manchester United pod pek meli, uyie. Ah, mano to pek meli. Owacho adier. En Aya, mana ni sa- Benta Charles Meli watching from opogore, Karen, meli Nairobi. mane? Chieng' mubedo jo Arsenal adek ka. Kitambo kisasa wacho ni mesa mesa aina gani? Arsenal nie mesa mane? George Ambasa, Arsenal owuok kanye e redio Ramogi ka Gor kende ema nitie kar kae monego bed ni warango. To dak uluonge wacho ni manyo wocha, yani Manchester. Awinjo yo makare kocha Ambasa ka Nairobi Isili. Erokamano. George Morris kaachiel koda mathoth, erokamano kuom ote ma kuom kete mbui magwa mag Ramogi TV e Facebook X kaachiel koda mano mar YouTube ni oter live kodi. Erokamano kuom kete kar ka. Nata e chenro ma kawuono ja Manchester achiel e chenro okinyi ma kawuono katayi kaachiel koda ka coach Morris antiere kae kod Ibra Baba Yao kaachiel koda ka TM Willis Odembe an nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokiew nyaka Chisango kawuono kata Manchester go kata okogo en e yo makare oriti masani med neno Ramogi TV. Unapanga kufanya nini do? Mi napanga kulipia watoto wangu fees ya next year yote. Yes, Nyambura and Shiko. This is your check. Aki siamini Mokaya, I'm so grateful I to love you how, sasa. I love I how am excited so you grateful. are. I love how excited you are. Viusasa wametusort na Wakenya wote tafadhali tujipange na Viusasa. It's a real deal. I have this goodie bag that usually tell people at home to jipanga with. Hii ni ya Nyambura, hii ni ya Nyambu. Asanti, Nyambu, asanti. This is yours. Asanti sana. Ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Riekni mag goyo wi tado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka iyiero kit wi tado midwaro ne dalani, penj mondo miyi waranti ma ondiki. Odak ndalo buora kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, aboteri kuom dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro chuth. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge e chenro mar pado manyien nyakwara mugi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso kucheli muone chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Tanto Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore, Rabuon ni apidho apidha iluongo ni sura mbaya. lony, tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, cha sama idhi moye, to nimedo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta mana e Ramogi TV. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gin be kik giluor. Ng'eyo en teko, to kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela Nitie program moro mabiro miluongo ni ni penj laktar. Ah, ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wa Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny ma nigi dhano molony, ma nigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaduo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa ariyo okinyi. Kik bayi. Nyako Ramogi, erokamano ahinya en okinyi machielo, okinyi mar wuok tich ma bende chenro mar kaka wanene koro biro ni achiel kachiel kokalo e wang' jowi mari migeno Ramogi TV kaachiel kod nyakalondo mar Ramogi FM. Odiechieng' ma kawuono nyako Ramogi, wadwa ni wago mbaka kendo wang'i gigo mosetimore e konde mopogore opogore mag piny Kenya mayango chal mar pinyni kaka en. Par ni chenro ni en chenro ma itayo kod nyawadwa Victor Otieno Makajuma kata VOJ. Kata kamano kawuono antiere kae loe ka wadwa ni wang'iye mago mosetimore manyalo nyiso ni to warie kanye kaka oganda, warie kanye kaka piny to lek mar pinyni bende chopo kaluwore kod kaka gik moko dhi nyime. Odiechieng' ma kawuono kata okinyi ni nyakwar Ramogi, yiena mondo arwaki ni machiegni e lo ti mar kaka wanene. Pile ka pile kibedo ka ise ng'iyo kaka wanene kata bedo kiluwo kendo iwinjo kaka wanene gi twak mare en twak makelo lokruok kendo nyiso kaka piny ringo. Senior J Bonyo jabedo e twak mar kaka wanene kata kamano kawuono ni to okechore matin kata ongechore matin gi chien en gi weche moko ma bende chuno ni nyaka oring odhi olosi kaluwore kod nyasi ma bende nineno kwa bedo godo mar Ramogi at 2 mano Ramogi TV at 2. Senior VOJ bende nitiere wadhi bedo kode ka nyakwar Ramogi kata kamano kawuono waywaye mana e yor mbui obiro bedo kodwa ka e yor mbui ang' onyiso ni entiere gwenge mage ma koro kaka wanene en bende osebedo ka oluwo weche ma ka kod kacha matimore e pinyni. Roslyn Obala kaachiel kod Fredrick Ogweno bende kawuono ni nyakwar Ramogi kaluwore kod chal ma ok nyal geng'o ok gine ginyal chopo. Kata kamano wan kaendi kod jachung weche iluongo ni nyakwar Perez Ken Muga wan kode iye ka kendo adwa ni mondo kapok watudore kod VOJ nyakwar Perez machiegni ahinya kendo amosi kamor okinyi mar wuok tich. Erokamano ahinya. Yes. Aneno ka igolo Victor e kom, iduoke e gweng'. Koro mondo obi achiel kachiel e yor mbui. Victor, fwambonwa mar kor gwenge ting'eyo ni kamoro amora ma piny orunie to nyaka bed ni nitiere gima otimore mineno. An ing'e nagocho ne okinyi to awinjo ka simbe chal kok donjo. Awacho niya to ma nitie sigand nyinam Homa Bay cha. Wuoyi ni bo nindo dala dier. Adwa ni VOJ ang' nonyiswa ni to sigand nyinam mane timore Homa Bay dipo ni nochope nikech ing'e ni ka koro ionge ka to nyiso ni in kamoro. To en ok en nyar nam, en wuod nam. En wuod nam to koro ing'e ni sama koro ing'eyo ni kinde ka kinde Ken kane wadongo kata e kor gweng' tiyudo ka samoro inyisi ni kow ng'ane kata kor nyaminu moro manyako tinyisi ni kowe. E, koro samoro VOJ nokowo nyinam mondo odhi winj ni sigand nyinam chalo nade. Kamano ahinya. Machiegni e twak marwa Ken, kendo wageno ni ka waseyudo VOJ to wabiro tudre kode achiel kachiel e mbui mondo wang'e ni to orune kanye. VOJ, awachuoyi ka ojiro kendo walungi ka ni to dipo ni ikonyi nam e twak margi manyo obedo mar sigand nyinam. Oruni kanye VOJ okinyi ma kawuono mar wuok tich? An adiwacho ni piny ka ruto gi mage, oruna e gwenge ma opogore opogore. Kendo kawuono ni endi an e county of endless potential. An kamoro mabuto matin mar mondo mi watwag gi joka nyanam e okinyi ma kawuono. Ang'e ni nyasi mar nyinam nyobagi nyoro e kendo kaka wuod nam mongirore ne en nyasi ma dho Kiswahili luongo ni nyasi babu kubwa. Aparo ni nyakwar Perez to kod Bati. An aja Homa Bay County koro dho Swaya obet ka gima nokier koda matin. Kata kamano amor ahinya mar bedo kod okinyi ma kawuono e chenro mar kaka wanene mondo wago mbaka gi joka nyanam e nyakalondo mar Ramogi kod Ramogi TV. Erokamano. Erokamano ahinya VOJ. VOJ wacho ni nitiere gwenge mag Homa Bay, kata kamano ok onyisowa hie kama wacho ni piny orune kuonde mopogore opogore. Due to security concerns. Due to security concerns. Koro onyisowa ni nyoro nitie nyasi ma babu kubwa. Babu kubwa. Nyasi mar adhai ma nyo nyinam ochako e pore wechegi ka ging'iyo kaka ginyalo makore lwedo. Par ni kaka waneno biro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV kaachiel kod Ramogi FM nyako Ramogi mana kaka iwinjo ka VOJ owache wan ka Iloe gi kweth machielo mar kaka wanene ka wan kod Ken Muga e studio ka mondo wagane mbaka. Ken Muga, ok wadwa ni wadhi ane ok wakethare sa, wadwa ni wadonj ane wach mar twak ma bende nyiso kaka piny dhi. Kendo kae wache kaka wanene gi pachwa kaka jofwambo to bende kaka samoro jopiny bende nyalo paro ni owinjo bed ni obedo. Ken, wach mar lipot mar NADCO. NADCO ni en aput mano ochuogi bang' weche mano otenore kod yiero mokalo. Ahinya to niwacho ni en pek mar ngima. Bang' gol ripod ni wach ni weche mag duoko ngima piny ok odwa muli ahinya. Gima chal ka gima okete pek en wach mar ng'iyo ni to weche mag yiero gi olos e yo machalo nade. Nikech hie kiwinjo kigo mbaka VOJ thothne iwacho ni yiero ka ok otim makare kata ka ok oket okenge makare gi lai mopuch to samoro dipo ka ywaruok nyalo bet. Ng'ato wacho ni odhi kode duto ne wadhi dwarwa te to koro ng'ama onego le to oting'e te maonge ng'ama odierne kata gimoro matin en bende odog. Samoro guogi nolepo ma nolawo le ni ma samoro gimoro emoduode olwar piny to en ema nodhi mako le. Koro ka le osenegi to iyudo ka ng'ama oneg kocha koro dhi kode te. Ma en wach mosekelo ng'ur. Ken, wach mar lipot ahinya kotenore gi weche mag pek mar ngima. Ok ang'e ni in inene nade nikech ng'ur osebet. Oganda osewacho ni ok odewa wan ka waaye gi lwetwa. Ing'e ni ne wachake kaka ng'we siasa. Kata kiweyo mondo ji ne dhi wuog madhi e ndara mokwongo, siasa ema nokelo ndara. Nikech ji nodhi e siasa motimo yiero ma bang'e no ne nitiere ng'ur. Bang' ng'ur, sirikal machielo cha nodonjo. To siasa pod nodhi nyime ma bende ne yango ni sirikal mantie ni ok nyal tayo chenro mag e yo makare. Ma bende ne nyalo report, ma bende ne inyalo sir kod bedo ni ne nitie achiel adek mane inyalo siem ni wacho ni sirikal pok otimo maber e thuolo mar kata ka dweche moko adek mokwongo. To kane ing'iyo to Azimio ka kweth mane kwedo sirikal ma nyaka sani bende ne nitie kod gima ne ginyalo siemo ma gis jopiny dong uneno ka jogi nyiso nyawo ahinya to korka weche modok korka dwaro mar mondo mi ratiro obed e chenro mag yiero To kaachiel kod wach motenore kod pek mar ngima. Bende pek mar ngima ni en mana gima koro nobiro mana bang'e ni koro gini ok osebiro kama waring kode en bende odonje ei dwaro ni. To ne ok en dwaro maduong' ahinya mar siasa e kindeno. En ena dwaro mar jopiny nikech piny nochako bedo matek kaluwore kod weche mag medruok osuru kod midhiero ma kamago. To kane ing'iyo ng'anyogo, gima duong' ahinya mane Azimio ne oketo nyime e kindeno ne en wach mar ratiro kod korka weche mag yiero kod bedo ni yiero inyalo tim e yo maonge mibadhi, yiero ma inyalo tim e yo ma huyanga. Kapo ni osetim yiero to inyalo luw ni to yiero noluwo chenro mae kochakore e chakruok mare nyaka gikone maonge ng'ikruok e diere ka. Miwacho ni samoro noyier, okwen, olendi. To samoro kar kweno ka nitie ng'ama wacho ni to ne nitie. Idwa ni mondo kapo ni otim yiero tigolo yiero ni oyier kama, okwan ombulu kama, jaloch oland kama. Koro magi ne dwaro margi. Dwaro mar jopiny be ochako biro kanyo mar pek mar ngima. Kane ji dhi e twak ma Bomas mokawo dweche maromo 3 kama, to gima ne wuok oko en ni wadwa ni mondo pek mar ngima kete opara manyime kata miyo okang' mokwongo e twak ma kamagi. Sirikal korka kore to wacho ni gin ging'eyo ni pek mar ngima en gima sirikal timo e yorege mopogore opogore. Ahinya to kane giwacho ni koro gichiero sectors machalo mar pur mondo mi ngima obed mayot. Ging'iyo kaka chal mar piny ringo, ahinya to kaluwore kod nengo mar mwandu machalo mauta kod mamoko. Kendo gitemo timo weche ma ka gi kacha mondo mi pek mar ngima odog chien. To koro sirikal nok ng'iye ni koro en gima inyalo bedne e mesa tiloso sechego. En gima ne giwacho ni gin gibiro time kaluwore kod bede migepe mag sirikal. Gima ne dong' kacha mane nyaka go e twak motegno ne wach mar siasa. Mar ni ng'ato koseloyo to owuok odhi gi ring'o duto, koso ng'ata ng'ama oloyo cha be pod inyalo ket kamoro, ipodo ne lemo moro. To kata kiwe mano, ng'ani koseloyo to ng'ama chielo moloyo cha ithiri athira koso obedo kod duol ma nyalo siemo ng'ama oloyo ni. Koro mano ema nowacho ni kweth makwedo sirikal. Koro nwadong' gi siasa ema koro mi pek. To e wang' jopiny to jopiny neno ni pek mar ngima ema omi pek. Ripod cha kane owuok to ineno ka achiel kuom jodito mag Azimio ma en Kalonzo Musyoka nobiro kod nobedo kacha ma en bende obedo achiel kuom jogo mane odhi opuodho kendo mokelo ripot. Kendo ineno ka koro Azimio ne wacho ni wan wayie kod mokelo ni kata kamano ne nitiere kod ng'ikruok achiel e adek. To ka de bed ni pek mar ngima nomi pek e twak kata e thek mane dhi nyime, to kata bed mane ne gik moko 99 beyo, to achiel no mar pek mar ngima no ne rach, to ne gitamore ma gisiro report. So nyisi ni gima nomi pek ahinya kacha ne en weche modok korka siasa. Ma ne iwacho ni pod inyalo ng'i kaka inyalo tim. Nikech jogi ne ok obedo kucho ma ok giwinjore. Ka ne ok giwinjore ni pek mar ngima inyalo fuong' nang'o, ahinya to kodok korka weche mag osuru ma ijuogo kuom mauta, weche mag osuru moko mijuogo kuom teko mwatiyogo machalo mar stima kod mamoko. Weche motenore kod paro mar chik, motenore kod chik manyien mane opuodhi ma weche mag omenda e pacho kae. Ka ne ok ginyal winjore e mano kendo gindiko kacha maler ma gigo seyi ni ka to ok wanyal winjore. To nyisi ni onego bed ni report ni ne tamruok chakruok mare kane ochopo. Nikech ok unyal winjoru e ma to mae mane wamiyo pek ahinya. Koro gini wachako gi e tiende kata koro wakethe chuth. Ineno ka gin giduogo gi yie. Matiende niya, gima nomi pek ka ne en siasa. Ma Azimio ng'iyo ni koro matin nosewuok, koro ma waring go, moro cha ero giwacho ni gibiro loso kendgi kata wabiro ng'iyo kaka iloso mano nyime. To king'iyo pekne en ni gima nomi pek ahinya ne en siasa. Ineno ka siasa kacha cha thuolo mar jakwed sirikal wuok thuolo kendo gi jolupne 2. Thuolo mar jatend jotend migepe kata prime minister wuok kacha. Koro mano nyisi ni kapo ni niwacho ni ipogo lemo ne kweth makwedo sirikal, to kweth mar Azimio yudo thuolo mar mondo mi gibed ni gin gi ng'at gimoro makwedo sirikal mongirore, kata nitiere jolupgi 2. Koro jodito moko madibed ni iye kanyo kata ji 3 oseyudo lemo. Thuolo machielo mar prime minister ni, kata jatend migepe bende yudo thuolo mare, to en bende koro mano ikawo jodito 4 oyudo lemo kanyo. Gintiere kod joma miyogi arita, gintiere kod omenda moket tenge matayo apisego gi mamokogo. Koro samoro ginyalo wacho ni koro koro wati gi apisegi mondo wasun sirikal oduok pek mar ngima. Mano koro siasa ema koro irwako e iye. VOJ, aneno ka kaluwore kod Nyakwar Perez ka Ken Muga, en ni Nitiere kaka jopiny to ok omigi wach mane giparo ni dhi bedo maduong' ahinya okete tenge. Chal ng'ama welo nie ot kata jotedo nie ot to joma rito chiemo ni oko tinyisogi ni rituru arita chiemo pok ochiek nikech joma rito chiemo gin oko gin gima gineno en iro to kare iro ni oketi chiemo nosechiek jomoko osechako chiemo iye kacha ka giduogo to giduogo ka gise yudo ka ginigi osebedo maber. Dipo ni mae chal gima otimore ni inyisou ni wantiere ka waloso gini mondo pek mar ngima ofuongre to gima dhi wuok kacha en iyudo ka lemo ema chal ka gima idwa chuo ka josiasa mokwongo dew kapod joma nowinjo bed ni yudo fuongruok mar pek mar ngima ni rito. Nyaka pek mar ngima riti kaluwore kod duoko mar twak ni VOJ. VOJ inyalo keto microphone mari mondo mi obed makare nikech ok iwuo waneni to ok wawinj kiwuoyo. Inyalo keto mic mari mondo obed makare. Erokamano ahinya George Bati. Kaka nyakwar Peres otemo dimbe en ni mokwongo nyaka wang'e ni to ne wachopo ka nade. To maduong' moloyo en ni yiero ka yiero bedo gi mage. Ji nokwedo yiero kata Azimio ne ok oyie kod loch mar jatend piny Kenya masani Dr. William Ruto. Ma achiel kuom gik mane thothne jo Azimio nowacho ni gidhi e ndara kane gibandho ratiro e weche mag ombulu ma waluongo ni electoral justice. Kata kamano gino nochako nyuolre kaluwore koda weche mag campaign manochwakore higa mokalo chien ka bende Azimio ne temo sundo piny owacho ni duogeuru weche mag pek mar ngima mane jopiny bende ne ywago. Unyalo paro chien kacha ne ji nie ndara kendo ji ne rwako sufuria e wigi kaka ranyisi makende ni ngima ne obembogi. To gima duong' ma japiny samoro ne gombo ng'eyo kokalo kuom twak mar Bomas of Kenya ni bang' twak ma kamano kaka isedimbe no ni nyalo bedo ni jomoko ne nie jikon to ne gineno mana ka iro dhuolore to gi suya mar chiemo to kamoro chiemo ni ka ni toke ji manok kende machal ka gima koro nie tawo chamo chiemo ni. Mano nyalo bedo adieri makende nikech inyalo paro chien kata ka twak ne ochakore hie hie. Wach mar pek mar ngima ni ne oriye ariya gi thuon bang' ka lipot ma Ohiu nowacho ni kamoro ne ok odhi bedo achiel kuom agenda mane gidhi twakie. Bang' ka jopiny nosego nduru ne gichak gidok kendo kwayo thuolo kendo timo lalruok gi principles magi. Mano Raila Odinga gi jatend piny Kenya Dr. William Ruto kweth ka kweth. To gima duong' ahinya ma ji onego bed ni koro ng'eyo, it is not in the best interest mar Azimio mondo sirikal duok pek mar ngima. Nikech ang'o ma jo Azimio biro wuoyogo gi jopiny? Pek mar ngima ni omako jo Azimio, joma nogone jo Azimio ombulu gi joma ne ogone Kenya Kwanza ombulu. Ok en gombo mar jo Azimio ni mondo sirikal otim kinda mar duoko pek mar ngima chien. Nikech kamoro gini biro mayo gi gima iluongo ni political capital kuom jopiny mosebedo ka luwogi. Machielo ka en ni Bomas to osebet gisego mbaka. Yiero ka yiero kaka nasewacho motelo bedo gi gike mopogore opogore. Kane ji odhi e yiero higa mokalo chien, ne en piem ma iye ne tek tweta. Azimio ne ywak koni, Kenya Kwanza be ne ywak koni. To gima duong' ahinya ma aparo ni lipodni kaka mamoko be osebedo ka nitiere, nitiere gima waluongo ni trend moro ma osechal ka gima nene Kenya ka. E yiero mar higa mar 2007 mane ji ogore molak nyaka higa mar 2008, ne wabedo kod gima niluongo ni National Accord and Reconciliation Act. Twak nobetie. Kofi Annan, the late, no mediate. E yiero mane luwe, ne wabedo kod koko bende Kenya ka. Of course, Kofi Annan nopayo makende manyien ma migepe moko maluongo ni institution reforms nochako betie, gik ma kamago nochako timore ma bende koro waneno olemo gi e sani. To wachako wabedo gi yiero moro machielo, waneno kanyo ka jakom Raila Odinga kaachiel kod mane e retire sani, mano migosi Uhuru Kenyatta, nobedo piny mos kaka joma dongo mane giyalo wach ma giwacho ni Kenya duong' molo ng'ato ang'ata. Mane gibedo piny to ang'o makelo koko, ang'o makelo midhiero, ang'o makelo miero, ang'o makelo ywaruok e kind dhoudi mopogore opogore mar jo Kenya ka. Nofwenyo ni en mana weche mag yiero. To ne magi te ninyalo los nade mana e twak. Ok opogore gi mano otimore higa mokalo chien. Twak mar Bomas ni ne chal ka gima okweyo liet mar siasa manyo nitiere. To kata kamano gima ji koro penjore ka niya, to twak ma kamano bende dhi duoko pek mar ngima chien. Gima aneno ka en otegu maduong' ahinya ma otweyo jo Azimio gi jo Kenya Kwanza ka, en ni chal ka gima jo Kenya Kwanza otemo contain kweth mar opposition kata Azimio la Umoja kaluwore koda liet mar siasa mane gijimbo kinde mokalo chien. Nikech ka giwacho ni gidhi chopo ofis mar official leader of opposition e pacho ka, Structure mar katiba marwa gie sani ok oyie ne mano nikech wan gi leadership mar minority gi majority e bunge mar Kenya. Minority in essence chal ka gima goyo opposition role mar ng'iyo ni sirikal tiyo nade. Mano emomiyo kata jakom mar Public Accounts Committee thothne wuok from the minority wing king'iyo structure mar bunge marwa. Ma koro chuno kaka jolony ma ochung' ne weche mag chik osebedo ka poro e Kenya ka nyaka ne ripod ni gol. Iwinjo ka giwacho ni ma biro chuno dhi oganda dhi e referendum mak mana ni pok oyalo gima ne chando jo Kenya. Jo Kenya thothne ne siro wach mar dhi e ndara nikech weche mag pek mar ngima. To nyaka sani kata obed ni piny owacho ma sani osebedo ka wacho ni ooyo ne gikelo mbolea ma nengone bet ogonyore ne jopiny ma kamoro keyo nobetie pacho ka ma kamoro nengo mar mogo dok piny. Kuonde moko naneno kiuse siling 200 podi, kuonde moko jatend piny Kenya wacho ni siling 130. To mago to gin mana weche, to mak mana ni pok ochopo kama dwarre. To gima duong' ahinya man chak aneno kendo ni kamoro jo Azimio bende ywak komopogore. Martha Karua kuom thuolo mokwongo nowacho ni en owuon ok oyango ripot ma kamano. Kata mana bura mane jo Azimio nigo mar PG margi manotimore Jaramogi Oginga Odinga Foundation ne onge. Mano e yor siasa ka nitiere gima ong'iso. Jatend DAP Kenya mane en minista machon mane ochung' ne weche mag defense Eugene Wamalwa bende nyadinwa kata kanyo en e gwenge mag Western Region nyocha ka ne ochako tielo ni gimomiyo en owuon ne ok o-endorse kata ne ok oketo koke e paro mar ripot ma kamano en nikech weche mag pek mar ngima ne onge. Ma koro miyo japiny bedo gi wuoro nade ni to ne en duoko pek mar ngima koso ne en mana kolo moko kuom weche kata obedo ni ang'eyo ni weche mamoko nitiere moko mane komiti ma kamano ne dhi kolo. Mak mane dho wagunda wacho ni time will tell whether gini biro konyo japiny kata ooyo. Nikech wasebedo kwa ywak ni Kenya is overrepresented. Kichako imedo ofis mar leader of opposition, ang'e ni jorieko mamoko mochung' ne weche mag chike gi weche mag governance ng'iye mopogore opogore. An kaka nene, taparo ni gini en mana okang' makende mane kweyo liet mar siasa nimar kata jakom kanye loso nyiwinjo kowacho ni en okang' ma bende ber. Ok no report no to ber kaka en no, to en okang' maber mar kolo moko kuom weche ma osebedo ka chando oganda jo Kenya. Mak mana ni to obiro duogo ir jopiny mondo olarre gi jopiny ni to jopiny paro nade wi report ma kamano bati. Mak mana ni wach mar pek mar ngima to is not in the best interest mar Azimio mondo sirikal oduok pek mar ngima chien. Nikech ka otimore kamano, to en ang'o ma gibiro gerego kata gibiro dhigo ir jopiny. Nikech mano e gima gisebedo ka gitiyo kaka political tool margi ni sirikal mar Kenya Kwanza obembo ji gi weche mag ushuru, obembo ji gi weche mag pek mar ngima. Unyalo paro kanyo ka jo Azimio motelo kacha ne wacho ni ne gidwaro ni pesa moro mijuogo mocha duoke piny. Yes. Gima dhi konyogi kanyo e wang' jopiny en ni weche ariyo. Housing levy mane court bende nyo wacho ni en tok chikni kata obedo ni sirikal nomi ndalo buora moko mondo otim regulations ma bende biro miyo gino bedo gi mbi mare kata ngufu mare moro kanyo. Mak mana ni Azimio nyalo bedo gi gima waluongo ni political capital moro e wang' jopiny. Ni ooyo, wan ne watemo dhiro gigi, mak mana ni jo Kenya Kwanza ne bet ka gima otamore. Nikech weche mag cost of living bende on the flip side is a matter of policy mar sirikal manitiere. Erokamano ahinya VOJ. An gima ang'eyo kaka wanene Ken en ni ei siasa onge gima timore atima. E piny mar siasa onge gima timore atima. Nyaka bed ni nitiere gima miyo gimoro nyaka timre. Ka waneno ka pek mar ngima ok omi ondamo kata thuolo mokwongo e wach mar twak manobedo e lipodni, to wach ni pek mar ngimani koro iduoko ne ogai mar Azimio Raila Odinga kod jatend piny William Ruto mondo gin bende ging'iye ni to gin yo mane ma inyalo duok godo pek mar ngima. Nyiso ni ma mokwongo jotelo ariyo gi omi thuolo mar dhi nyime lalruok. Lalruok e weche ma samoro ne ok nyal ket e mbele aput mane obedo ni. Koro ginyalo bedo piny kendgi, ginyalo gore simu mondo ng'e ni to in to kacha ni nene nade ni macha watim kama. Koro iyudo kaka idolo weche moko ma ok odhi e nyim aput, ma ok odhi e nyim japiny. Gibiro wacho ni ma ne wawinjore ni mondo otimre, ma mondo otimre, ma mondo otimre. To kaendi bende nitiere samoro kadi moko manyalo tuge. Mar ariyo, mana kaka VOJ owacho ni mondo Azimio obed gi political capital, Nyaka bed ni nitiere gimoro ma gimakore godo ma gidok godo kuom jopiny kata ma ginyalo dhi godo nyime. To bende kineno ka nitiere jomoko mawacho ni gin gi pogruok ei Azimio e wi wach mar lipodni, ma bende nyalo mana keto ni mondo Azimio ni obed motegno giwach ni ah, kaka ng'ani nene ni kata kaka jogi wache ni wanyalo riwore kodgi e yo achiel. Kik gibed ni giyie kode te kata kopo ni kweth moro nitie moyie kode to kweth moro nitie mawacho ni wan to pod wadong' gi jopiny gi mondo jopiny ne ni pod ok owegi gi Azimio to king'iye adier to winjruok moko to nitie mosebetie. Mar adek, kwang'iyo chakruok mar gini Ken, ne nitiere kweth ahinya mawuok kuom sirikal mane wacho ni ma en gir ketho sa. Mano oting'o nyaka jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Mano wacho ni en kong'iyo gini to oneno ka gini en gir ketho sa. Owinjo bed ni jogo were gi ng'anyo mondo giwe sirikal oti omany kaka duoko nengo ngima piny. Ang'o momiyo ne en gir ketho sa? Dipo ni ne ging'eyo ni samoro duoko ni ok dhi bedo mamulo japiny ahinya. Mano emomiyo awacho ni ei siasa gimoro amora matimore nyaka bed ni nitiere gimomiyo otimore. Nitiere kore gi atache. Yes. E, nikech ing'e ni kata king'iyo gimomiyo samoro kata Azimio dibed ni we thuolo moro en ni kik giwach ni koro kata kik wachre ni koro e, ji osebedo piny osetwak weche oserumo koro e, usetieko ma koru nyicha aneno ka jatend piny be wacho ni wamor kod report mowuok no wabiro timo duto manyalore ahinya na kaluwore kod bedo ni nowacho ni kata mana budget mar chenro mag jotend migepe mag wuodhe ma ka gi kacha duok chien. E, koro en nowacho ka ni kata kudwa ni mondo med duoke, med duoke ahinya. E, koro en nowacho nopuodho report. To nafas moro kaka iwinjo wache no, nowene ma thuolo en gi nafas gi Raila Odinga mondo gibed piny ka koro jodito ariyo. Manyisi ni dibed ni gigi ninyalo tiek te e mesa kocha. To nyisi ni gimachielo mane miyo jogi chak bedo piny mondo mi gigo mbaka ne onge. Matiende ni Azimio gini koro thuolo margi mar dhi nyime kod yware kata chandore gi sirikal ma kae kacha gi buche ma kae kacha koro rumo. Koro en onyalo bedo ni en ojanja moro komachielo to ei Azimio ka be siasa be pod nyaka tugie. Nikech ing'e ni ji ikore ne higa mar 2027. Kapo ni giduto ne giyie ni wan wasiro report to samoro iyudo ka ng'ama ne dong' gi mbi ne en mana ng'at achiel ma en Raila kata samoro gi Kalonzo. To Martha Karua gini samoro dong' maonge koro mbi. Koro Karua be nyaka yud thuolo mare mar mondo mi en bogar e iye kanyo. Ginyalo bedo ni en gima giloso iye ka ging'eyo. To onyalo bedo komachielo ni en gima en owuon oseramo ni aa ok adhi gi jogi kama nikech koro nitie gimachielo ma jopiny pod penjore ma en pek mar ngimani. Kata en owuon ong'e mani gima lich ahinya mong'iyo ka en siasa. To ng'e ni siasa sani jopiny osewacho ni gin gidwaro wach mar pek mar ngima goye mbaka. Koro mano ema kad ma kapo ni pod medo dhiro, jopiny dhi medo winje. Koro en bende pod inyalo ywaye e mesa mondo okete piny mondo onyise ni ah en kama kama kama. Ting'e ni sechego en bende ka en lemo mipogo maduong' to nyaka oyud lemo moro maduong'. Obed ni korka siasa, obed ni korka gima ipodo, korka weche mag telo. Koro en aena ikruok ne 2027 to kiwe wadu ni koro isetiekori kode chuth. Kitiekori kode chuth to bedo matek mari mondo mi ichak iduogi, ichak soke kendo mondo mi jopiny ne ka pod nitiere mbi ma intiere godo. Koro thuolo ma giwe matin mar ni ji ariyo gi odhi obed mondo owuo, en thuolo ma king'iye siasa, en thuolo ma konyo Raila gini mondo mi mbi margi omed neno. Ani pod wadhi mbele gi lalruok. Ting'e ni komachielo bende en thuolo manyalo bedo ni hinyo ng'at machielo kisiasa. Ng'ama chalo jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma kuonde duto mosedhiye ok osebedo korwako wach mar twak ma kama nikech owacho ni donjo mar jogi biro ketho sirikal. Kata sani kiwacho ni ichako miyo ngufu kweth ma kwedo sirikal, iketo negi jatend kweth ma kwedo sirikal gi jolupgi ariyo. Ichako iketo lemo mar jatend jotend migepe kacha cha murwako nyaka e katiba. Uchako udhi e okang' machielo miwacho ni mondo koro mondo mi tim ombulu mar paro kata referendum kapo ni mano dhi nochopo kare. Ting'e ni koro ing'iyo ni samoro siasa mag 2027 nitie jomoko ma mbi margi nyalo biro kalal. King'iyo Gachagua en ong'iyo mano e yo machielo mani gini dibed ni samoro nyalo medo hinya. Koro gigi duto gin kwano. Ting'e ni gima medo hinyo Gachagua e gima medo moro Azimio, Raila gi Lange. Gigi duto king'iyo gi mana kane iwacho onge gimoro amora matimore e siasa maonge kore gi atache. En kwan ma samoro osego mbele ni koro kwago kama ni koro wadhi adhiya wayie gi ripodno to kadwa machielo en ma. Nikech samoro ka giwacho ni koro watama atama report hi to jopiny be samoro ool gidhi e ndara to giluongo jopiny kiny ni wuoguru wadhi e ndara to jopiny owuok ji adek to joka ng'iyo to wacho ni ha dong jopiny koro ok winjgi. Koro kata uchak uduog gi kad achiel achiel mar dhi e ndara no to koro jogo ok chik kidi nikech ing'e ni jopiny noseweu korka ndara kanyo. Koro gin agina kadi migoyo e siasa ni koro kapo ni nitiyo gi ma kawuono, kiny itiyo gi ma, oruchi itiyo gi ma. Samoro ji ne ng'iyo ni a jogi kaka osebedo ka wuoyo ka gisiemo wang' jotelo ma kagi kacha ni gin ok gibi yie kapo ni ripodno ok owuoyo e pek mar ngima. Koro en gima ne ji oseng'e ni mano e lai midhi luw. Koro ka gibiro to gilokore ataro ni kare pek mar ngima ne ok wawinjo, jogi ok owinjore, koro jodito dhi bedo piny mondo giwinjre. Ma be ang'e ni en samoro twak manya kata kawo higni higni maromo 3 modong' go. Kata higni maromo 2 modong' go. To ji ochopo mana e yiero machielo. To samoro odhi to ogowo ji e yiero ka koro samoro chenro mag kaka ji dhi pangore ka dhi e yiero no opogore koro. Nikech samoro ndhogruok be nitiere e iye ka ma dundo nitie ng'ama ibiro kir oko ka tirwako ng'ama chielo ka, nitie ng'ama ibiro gol ka tirwako ka. Koro mano e kaka weche mag siasa gi timore. Emomiyo nasiro wachni mar chung' mar ni onge gimoro amora dibed ni timore ma ok ogore. Ken, VOJ bende ang'e ni winjowa. Adwa ni mondo wang'iye bende wachni ni king'iyo pogruok moneno e lipodni sama jo Azimio wacho ni ok girwake nikech pek mar ngima, samoro moko kuom gi wacho ni pek mar ngima ok ong'i. Kweth masiro piny owacho kata johera mag duond buche mantiere e piny owacho koni medo lemo ma ichugo machalo kaka mar Prime Minister kaachiel kod jalup jatelo maketo piny owacho tesre kaachiel kod komno hie mar jatendlo maketo piny owacho tesre ni ok giyiego. Ma ing'e ni koro ochal gima opogo oganda jo Kenya ni un koro nyaka ukwed ma nikech iwacho ni ngima pek. Ka ngima pek sani to ang'o momiyo imedo lemogi? Inyalo winjo ka jok machalo kaka Ndindi Nyoro gini chalo ka gima kwedo wachno. Giwacho ni ok gidwar ni mondo mi chak med kendo lemo mamoko ni gini okete mana weche mag siasa, japiny owe oko. Koni endi jo Azimio wacho ni gin gidwa ni mondo mi pek mar ngima obedie. Iparo ni ma nyalo kelo weche mage ei siasa ka koro ji dhi nyime nikech chal ka gima ji ariyogi oketo lai moro ni un nyaka uchung' gi koni, waketo ma mondo jou owuoye ma, waketo ma mondo jou owuoye ma, mondo siasa ni wamed kete kodhi mbele. Ok ang'e ni VOJ nyalo in inene nade kotenore kod weche ma otenore kod pogruok ma koro neno ni ochuog lemogi, jok ma jo Kenya Kwanza wacho ni wan to ok wayie gi lemo mochuoggi, jogi bende wacho ni wan to lemogi wamor gamoro nikech dhi kelo gimiluongo ni inclusivity mondo kik bed ni ng'at moloyo cha yombo kode te. To machielo mar pek mar ngima ni wan be waneno ka pok omuli ahinya gima chalo kama endi. VOJ ok ang'e ni yes. But kaka odimbe no, ing'e ni ma en tuk siasa kendo siasa emoketwa kama koro wantie ni. Koro we jo siasa ogo siasa kaka giparo no. To gima duong' ahinya kaka isetemo dimbe no en ni king'iyo kweth mar Azimio la Umoja gi Kenya Kwanza, nitie jomoko e igi ma kamoro ok mor gi kaka wechegi nobet. Rigathi Gachagua ka Ken Muga oselero kanyo, iwinjo kanyo ka kuom thuolo mokwongo osewacho nyadinwoya kabisa ni en owuon ok orwako ripot no kane otemo jaro komiti ma kamano kanowacho ni en ketho sa nikech ong'eyo gima notimore ne jatende e kinde kod Uhuru Kenyatta kane jatend jatend NAC jatend NASA gi kinde no jatend NASA gi kinde Raila Odinga kane omosore gi jatend piny mane rutaya Uhuru Kenyatta. Chal ka gima gini nyalo gole oko e weche mag paw siasa. Koro en bende nyaka omany amanya thuolo kata space mare en owuon mar siasa mondo ong'is oganda ni en bende en bende en gi duol e siasa mar Kenya Kwanza ka. To kata kamano ing'eyo ni nikech en gi josiasa, koro josiasa ma biro pangwa kaka oganda jo Kenya. Wan tijwa maduong' en biro bedo abeda ni koro warito ni gikelnwa gima nitiere. To gima duong' ahinya ing'e ni gini okwe liet mar siasa manyo nitie nikech ohala mang'eny ne okethore ndalo mag maandamano. Mano adieri mar wach manitie. To gima lit ahinya George Bati, yes, en ni nitie ji mang'eny mane owito ngimagi, moko kuom gi mwandu gi nokethore. Onge ng'ama wuoyo e wechego nyaka kawuono ni endi. Obed jo Azimio la Umoja, obed jo Kenya Kwanza. Koro ma en kama oketwa kama tek ahinya. Jatend IG mar polis nuwinjo kaka nowuoyo. To magi gin weche mana gombo ahinya ni bende obed addressed maber kabisa. Ni to joma nohinyore gi joma ne owito ngimagi. Be nitie ng'ato ang'ata madhi kawo responsibility from the government side nikech government kokalo kuom IG mar police gi that chain of command mar National Police Service nobedo gi migawo maduong' ahinya kuom midhiero manyo omako ji seche mane ji koro ng'anyo gi. To kata kamano wach mar pek mar ngima kaka nasewacho motelo, it's a matter of government policy. En chenro mar sirikal mar neno ni ngima ok obedo mapek ne oganda jo Kenya kaka koro entie sani ni. To gima duong' ahinya en ni Ma en tugo kodwa. Ken owacho wach moro ma gomo nasir kanyo. Owacho ni e siasa ka onge gima pore, gik moko ipando. Nyalo bedo ni ripod ni e duoko mar bura mane okelo kanyakla jatend piny Kenya kod telo mar Azimio la Umoja gi jatend piny machon mar Nigeria Olusegun Obasanjo. Ma e duoko mare. Koro wan tijwa maduong' kaka jo Kenya, wan tijwa en go ombulu kod rito gima josiasa pangonwa. Wanatupanga sasa. Ma e wach manitie. Pek mar ngima ka ng'ato ang'ata paro ni sirikal biro duoko pek mar ngima chien, ooyo. Nyose wach ni nyo giselamo ma koth obiro mapek ahinya ma ji obedo gi keyo maber. Mano e kaka ginene gin bende. To kata kamano diere mar wach, ngima to pod pek nikech osuru pod obembowa ka. Koth wuon chiemo kende. Victor wacho ni sirikal ne olemo. Mokwongo ne gichako gi lemo, kasto gidonjo e mbolea. Koro keyo obedo mathoth, omiyo ngima fuong'ore afuong'a kende. To ere miriambo kanyo? Un koth no ok unene. Ing'e gimachielo kendo ma wanyalo rieyogo kama Victor oweyego no. Yes. E wach mar koro pango japiny ni to gibiro go ombulu nang'o kata giikre nang'o e wach ombulu. Nitie wach ma apani pod idhi goye mbaka ahinya kendo kata kochakore jumani mae gima biro bedo kaluorore. Gimoro wuok ka ni ombulu mar paro kata referendum. Yes. Ing'e siasa matero ji e referendum en siasa makawo machiegni higa gi higa 2. Mondo mi ji ochop kama koro iwacho ni koro ombulu mar paro igoyo. Matiende ni idhi go siasa ma ji luorore e kor Kenya ka igo debe mar mondo mi sund sirikal opuodhi wach mar bedo gombulu mar paro. Yes. Kikawo mondo oket lemo miwacho gi ei katiba. Ahinya to lemono mar jatend jotend migepe. Kendo kweth man ei sirikal mang'e ni nitiere ji mabiro wacho ni wach ombulu mar paro no gidwa winjo. Nikech ochumi kaka chalo, ing'e ni ombulu mar paro kawo omenda bilionde modhuro. Kendo gidhi wacho ni en ketho sa, kendo gidhi wacho ni odhi thiro dongruok nikech thuolo ma koro igo campaign no koro dongruok ochung'. To kweth ma seyo sirikal to biro bedo ka dhiro mondo ombulu mar paro cha obedi. Koro matiende ni wadhi donjo e siasa koro hie. Kweth makwedo sirikal biro bedo kod thuolo maber nikech koro gin giketo sirikal ewi kokgi ma sirikal ok nyal timo dongruok, sirikal koro go siasa. To gin bende gintie gima koro ginyalo siewo ma en pek mar ngima mwawacho ni owe kacha cha mondo mi bi ti kode nyime ka. Koro kanyo ema gibiro bedo ka gitielo ahinya kapo ni ji ochopo kama koro idwa ni mondo sund ni ombulu mar paro ni obedi kik obedi. Wachopo e kidieny machielo ma koro ombulu mar paro no ero dhi chopo. Kweth moro nyalo wacho ni wan ok wayie kode, wan wayie kode. To kata ka kweth ma kwedo sirikal margi oyudo thuolo ni koro gin ma gikadho. To ng'isi ni giseikore ne 2027. Yes. Ma samoro sirikal ginyalo golo e loch. To kapo ni sirikal cha ema oyudo thuolo ma koro gin ma gilo ombulu mar paro, giwacho ni kare koro wan mwalo ombulu mar paro ni okay, wan pod wan gi mbi wan gi ji. To gidonje yiero mag 2027 giywayo nyaka jomoko mani kocha ka dong' ineno ka wan wan gi pek. Yes. To gidonjo to pod gikawo sirikal gidhi go nyime. Koro apani kama koro wachomo ni apani wachomo siasa ma dibed ni onyalo donjo e ng'iende kaporo wach mar ombulu mar paro ni okawe mokete nyime. Koro en achiel kuom gik ma nyaka jo Kenya ng'e ni en siasa mwadhi go nyime ka. Nikech ang'e ni ywak dhi bede wach mar ni to pesa ni kanye. To ywak dhi bede wach mar ni ok inyal wacho ni idwa chuogo lemo madito aina go nikech ing'e ni koro idwa bedo ka idwa chako yugo kaka sirikal tayo chenro mage. To ing'e ni kaka sirikal itayo osekete katiba. Katiba nowacho ni wan kod jatend piny, wan kod jalup jatend piny. To wan kod thuolo mar jotend migepe ma kwan gi nitie mahie mok kadhi. To wantiere kod lemo mamoko ma katiba opuodho. To lemo maduong' midwa soye e sirikal kendo nitie moko ma ok inyal timo kikalo ko e od bura nyaka to ti mana kod yo mar jopiny go ombulu kendo siro. To mondo mano timre nyaka go mana ombulu mar paro referendum cha. Inya paro kane ji odhi e mar machunga gi rabolo kaka ne piny obedo. Piny nodonjo e siasa to nodonjo e siasa nyaka 2007. To ing'e ni kaka nodhi obedo mapek ma koro 2007 to nodhi obedo ma koro en mag gwerruok. Koro ombulu mar paro ni kided ni samoro en mbaka minyalo go kata en wach minyalo tiel ma kwa chiewo cha to yiero machielo chopo. To Azimio be osego kwano ni ka yiero machielo chopo, ka waketo jogi modich ma yiero machielo chopo, to kapo ni gimawa, to wang' ni Wan gi thuolo ni kata mana kaka iyalo buche e doho maduong' mar Supreme. Yes. Kuom ndalo 14 manyocha ochiw cha, koro iye kacha cha ne wasewacho ni mondo gimedre gibed ndalo 21. Yes, kuom kowuok ndalo 14. Yes. To joma dhi tayo yiero ni be wasewacho ni koro ka ji nyicha abiriyo manyicha bedo aput mayiero jokanyo mag IEBC, wang' ni koro wamedo bedo ji 9. Koro nitie kwado mang'eny mosego king'iyogo 2027. Koro siasa gino en atamalo 99 siasa mag 2027. Nikech ng'ato ng'ato oikore wacho ni koro IEBC cha wadwa ni mondo mi obed e yo moro ma wakwong wang'i report mar kaka notim yiero mokalo. Then wang'i ni to IEBC ni ichuoge nang'o. To kata kapo ni ji odhi e yiero, ka ji ochomo yiero, chike mokadhi matayo chenro mag yiero go, mokadhi dweche 18 kapok yiero ochopo, kik ti godo e yiero no. Nikech samoro ng'ato nyalo biro to ng'iyo to wacho ni jogi bagona pap, we alok chik. Samoro kata jatend piny en gi ngufu. Koro mago te gitemo ka gima mondo gidin. Ka ji ng'iyo 2027. Koro jogi, gima nitiere ka ni en keto sirikal tesre ei siasa mondo ka weche odhi maber kaka gipange no, to 2027 to giter Kenya Kwanza pacho. An gi aparo weche ariyo kaso wadhi nyime. Nyakoro Muga medo mana paro ni ma en chenro mar kaka wanene biro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV kaachiel kod Ramogi FM. Okinyi ma kawuono mar dwe ndalo 4 dwe mar 12 2023 kendo wadhi nyime kod twak marwa ka wang'iyo kaka weche chalo. E kaka wanene Nyakwar Ramogi, wang'iyo weche motenore kod dongruok mar piny Kenya kod gik ma bende timore kaka wanene. Ken Muga gi Victor Makajuma. Ang'iyo gini ni mokwongo Victor wacho wach moro ni nyaka koro josiasa bed joratiro. Kik josiasa tug gi jopiny. Ing'e ni joma nowito ngimagi, nowito ngimagi e kos mar siasa. Wach mar ng'anyo nobiro kaluwore kod liet mar siasa tok yiero. Nyaka bed ni nitiere ng'at makawo responsibility, makawo ting' mano ni joma nowito ngimagi e lai mar ng'anyogi, ma notimore nikech siasa. Lipodni nowinjo bed ni mulo ni compensation mag jogi itimo nade. Ohala manokethore, poni ni nitiere gik ng'ato mane duka ne owang' kata gima chal kamano, kata jok moko mane oyudo hinyruok, weri gi joma nowito ngimagi. Nitiere ng'at mana samoro oyudo hinyruok ma ok nyal dhi e tije ma pile pile. Owinjo bed ni ninone nikech sirikal owinjo bed ni nitiere gi nonro gi. Non mondo ng'i ni jogi iduoke ngimagi mane gintiere motelo ne ng'anyo ni e yo machalo nade. Mane ka koro inyalo wacho ni idewo japiny kaluwore kod kedo moro amora modwa ni mondo mi okedi. Ineno Kenya ka sani, piny Kenya kata jo Kenya pod nodonjo ne jowagunda mano ohinyogi kata okelo midhiero e kinde mag kedo ne loch mar piny Kenya mar Mau Mau. Idwa ni chulgi nyaka sani. Ang'o momiyo sirikal mar jopiny to ok nyal kawo ting' mar joma dipo ni ohinyore, joma dipo ni owito ngimagi sama gikedo ne kos mar ngima makare ne piny ei pinygi? Aparo ni wuondruok ni ka. Josiasa nyaka koro bed joratiro. Ginyiswa ni ma e yo ma bende waketo sama waduoko piny pek mar ngima, sama wachugo lemogi, joma noyudo hinyruok gi joma nowito ngimagi kata joma nowito jogi, ma e yo mwadhi miyogi godo chudo margi. Mar ariyo, e wach mar referendum ka, aneno ka nitiere gik moko ariyo manyalo betie. One, mokwongo, en wach ni tuk pesa nyalo betie. Tuk pesa nyalo betie nade? Tuk pesa nyalo betie Ken nikech sama siasa omakore cha, kaka niwacho ni jomoko dwa lombo jomoko mondo gine ni gin e gima gin gi kwan. Ka tuk pesa dhi betie, josiasa dhi mewo, jopiny dong' ka chandore nikech ging'e gima gidwaro. Mar ariyo, sirikal nyalo wacho ni pesa mane wan go ok nyal romo referendum. Wadwa ni watiyo gi pesa ma Kenya gi e tayo referendum to wakawo hola kowuok e pinje maoko mondo okonywa chopo budget marwa. Sama ma otimore, gima dhi wuok ka wach mar mibadhi nyalo neno. So nyaka koro wang'e ni to gin ang'o gini ma kopo ni ji odhi e referendum dhi bedo maber kata dhi kelonwa ber, kaachiel kod gima kopo ni wadhi e referendum nyalo kelo pek. Nyaka japiny koro bende bed mariek mondo waket jotelogi e wi kokgi mar giriere tir, giwach adieri, gichop dwaro mar jopiny. Ka ng'ato oyudo hinyruok kata midhiero moro amora sama okedo ne dwaro mar piny, nikech gima okedne kawuono ema biro kelo ber ne ng'ama kiny. Sama remo chwer sani, samoro ng'ato biro yudo ber kiny. To kik wawe ni remo ni ochwer achwera kata mwandu ni olal alala, en ni nyaka bed ni nitiere ng'at ma nitiere telo gi sani makawo responsibility ken. Aparo ni mano en gima koro nyaka wabed godo clear kaka oganda mondo jopiny ong'e ni ma e telo kata e piny mawacho ni piny madongore kendo. Ok ang'e ni in to inene nade kaluwore kod wach mar hola bende waseneno ka nitiere ka. Referendum ni. Awacho ni an kaka nene onyalo nyuolo wasetiyo gi pesa mang'eny kata wadhi tiyo gi pesa mang'eny e referendum mondo mi wachop chenro mag dongruok nyaka wakaw hola. Sama hola no biro, samoro iyudo ka ok oti kode e yo maber, mibadhi ochako nyuolore ka. Yes. En adieri nikech ing'e ni ka sani jo Kenya guonyore gi pado. Sirikal owuon be ema koro guonyore moloyo nyaka jo Kenya wegi. Kaka nasewache motelo chien, en ni wang'iyo wach mar ni ibro wach ni budget onge minyalo kaminyalo riye ombulu mar paro. To kapo ni nyaka chun to jomamoko ka be biro yudo siasa ni joge machunowa ni mondo watim referendum kata watim ombulu mar paro to waonge pesa. Koro chuno ni nyaka wadhi waol. Koro pod en mana e siasa ka. Ting'e ni ka gisemanyo ratiro kuom jopiny, gisekelo ywak margi kuom jopiny ni to be pesa waonge godo mana olo olo mondo watim godo ombulu mar paro ni. Kanyo ma ng'ato yude thuolo mar ni dong jopiny oseng'e gima nyaka timre. To kuo moko be nyalo bedie kanyo. Mano to nitie. To gima ng'eyo ni kapo ni dwa ni bag ombulu mar paro, to pesa to ok nyal tamo sirikal mibagego. Sirikal ong'e kuonde magole pesa, kata kokole mana oko. Pesa nyalo bedo maonge to pod nitie kaka inyalo mindruok kode ma ket agulu moro kanyo magolo agulu, pesa agulu moro kanyo makete matimego. To gima lich ka ni tuk pesa en ga achiel kuom yore mag yawo thuolo mag mibadhi mondo mi onenie. En bende en thuolo mar luoko pesa yore moko mochido ma samoro pesa mowinjore bed ni dhi e yo moro e yo maratiro koro imindni kode kata okale agulu moro marach kata e lwedo marach. Kuo bende nitiere ka kodok korka weche mag ikruok kata ne ombulu go. Nitiere kuo mar mwandu mag jopiny ma ka gi kacha ma samoro ng'ato yieko nikech kindeno koro thuolo ji odich gi weche siasa mok ng'i kaka chenro mamoko dhi nyime. Koro kanyo iyudo ka samoro ng'ato oyudo thuolo nikech koro ok menye ahinya samoro jatende moro odich kata samoro apisas matayo chenro mag nono kaka chenro dhi nyime odich gi gik mamoko. Koro thuolo no dong' tema ji kwelega. Inya paro kane ji dhi yiero mokalo, kane sirikal ne odonjo giwacho ni kinde mane ji timo yiero, mane ji timo campaign gi yiero kata irito duoko mar ombulu cha ne kuo dhi nyime. Koro mago jabedie e kinde ma kamago. Erokamano ahinya Ken Muga kaachiel kod Victor Otieno Maka Juma. Adani wakawa ne yweyo ka wadhi nyime kod twak marwa. Par ni ma en twak mar kaka wanene odiochieng' mar wuok tich nyakwara Ramogi okinyi ni. Wan ka kod Ken Muga kaachiel kod Victor Otieno Maka Juma ka wanona ne weche ma osebedo kadhi nyime e paw siasa kaachiel kod chenro mopogore opogore mag sirikal. Twak mamoko ma bende wan godo nyakwara Ramogi kapok wa duogo ka wan kod weche mag keto e lwet joket mwandu kata ji giwegi moko kuom bede migepe mag sirikal ma en wach ma bende koro idwa ni mondo jopiny ogol e pachgi giwach ni to gin ang'o ma gineno. Nitiere bede migepe maromo 11 ma sirikal oseketo e lai mar chiwo e lwet ji giwegi mondo ema koro tagi. Maendi keto piny Kenya kama chalo nade weche mag dongruok, weche mag telo, weche mag ndiko ji e tije ma kembegi kata bede migepe mag sirikal gi nyo timo ne oganda ma Kenya kaachiel kod bende chwalo osuru kaluwore kod yuto magi ne sirikal mondo ojiw agulu kendo bug agulu mar omenda mar osuru mar sirikal matayo dongruok mathur ka. Wadhi ane yweyo nyakwara Ramogi ka waduogo kaka wanene pod wantiere godo ka kokalo e Ramogi TV kaachiel kod Ramogi FM. Kik idhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Hebu nishow hiyo process. This festive season, safiri salama. Form ni digital. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia form za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili bado wacho niya, aliye juu fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo Owuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng' nyaka saa apar odhiambo. Mane Ramogi TV. Explain the justification for the continued use of corporal punishment. I think my life has been very colorful, lots of twists and turns, nothing that I've ever expected. I never expected to go blind, to be honest, when I was young. When I was a teenager, I never expected to work at the BBC in the UK. I never expected to become, a nationally acclaimed award-winning winning singer, songwriter. And I never expected to become a politician. That's when I went to an ophthalmologist, and then they told me something is wrong. It's not natural how your eyesight is declining year in, year out. So they did some tests. After a few tests, then I was diagnosed officially with glaucoma. I'm a level up upper building. The water don't need to look for waves. Swim. I was a kind of kid who wasn't very expressive out loud. I wasn't able to really speak my feelings Your and thoughts. stuff. So I would used to write them down. And from there, having that sort of skill set, I then realized that if you just put some music to a bit of poetry, it's basically a song. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Erokamano nyakwa Ramogi, mana kaka nanyisi motelo ni wakawo mana yueyo matin e kindeni to koro wadhi nyime koda yudo bende ote kata duoko mari pachi bende kotenore koda wach ma wasebedo ka watwake ka mar duoko mar lipot mar NADCO kata National Dialogues Committee ma bende nyocha ne obedo e kind Kenya Kwanza kod Azimio mar ng'iyo moko kuom weche mane iwacho ni nitiere kod thuokgi mane chuoyo chuny oganda jo Kenya kendo idwa ni mondo ti godo e rieyo piny Kenya. Ken, ng'ato wacho ni referendum dhi bedo matek kaluwore kod current constitution. Wanie pure presidential system, omiyo parliamentary system dhi loko basic structure doctrine. Mano kaluwore gi janeno moro ka ok onyisowa pache. Onyango wuod Gombe wacho ni Ramogi TV e yo maler kendo e yo makare. Omor ahinya kod kaka wadhi nyime. Kaka wanene, osuru mawuok kuom jotich ka kembe mopodho madhi ka mawuok e ne osuru mawuok kuom jotich ka kembe mopodho madhi ne sirikal bedo maonge. Koro piny owacho onge mano, ong'i mano. Aparo ni wuoyo kaluwore kod weche mag keto kembe e lwet ji giwegi. Wach machielo ma bende ayudo ka en ni Wilberforce Otieno wacho ni aneno Ramogi TV ka nitiere anniversary towers ka. Mokwongo, let me wish Ramogi TV happy belated birthday. Ariyo, an kod moro mogundho kare meso miyo young people kaka VOJ Bati kod Ken Muga gini opportunities. Youth leadership is key. Owacho kamano. Wach NADCO was just a political arrangement. Jo Azimio ok nyal wacho wach cost of living nikech mano is the only strategy mondo giwuo godo kod jopiny. Adier cost of living en policy issue ok dwar twak moro amora. Awacho ni apenj na VOJ kod Nyakwar Perez ni to who will oppose referendum and who will propose referendum since both KK and Azimio has embraced NADCO report. Mano ane kaka nene. Mano penjo ma Wilberforce nitiere koni en kaka ong'iye ng'ama dhi chwalo dwaro mar dhi e referendum kata ng'ama dhi kwedo referendum. Nyakwar Ramogi orna ote mari namba 2 3 6 0 0 mondo inyiswa ni to in iwuon iparo nade kapod wadhi nyime kod thuolo mar twak ewi wach mar lipot mar NADCO ni. Ng'ama dhi siro kata ng'ama dhi kwedo referendum. Mano Wilberforce openjo un gi VOJ. Apani an anyalo wacho ni mane omiyo koro en siasa. Nikech kata mana penjo mar ni ng'ama kwede ng'ama sire no. Koro mane en. Koro mane ombulu mar paro no. Ka ning'iyo higa 2005 kinde mane ji ochomo manolos nyaka Pentagon, inyalo paro? Yes. E kinde mane wan obedo gi Raila Odinga, kweth mane oting'o koda ka Uhuru Kenyatta gini, Charity Ngilu gini, te nodhi konchiel. To Kibaki ne odong' kocha gi lange be ma dundo. Koro ombulu mar paro to nigi siasa ne bet opogore. Nikech entie siasa moro miyombo go koth sechego. Ma iwinjo ni to pek dhi kanye to ng'ano nyono kanye to ng'ano nyono kanye to ing'iyo. Nikech ing'e ni go kode kwan mar ni watem ane tiendwa ka. To dibed ni Azimio gi nyalo sundo ni mondo gin makoro gibed ni gidwa ni mondo tim ombulu mar paro to sirikal nyalo wacho ni ombulu mar paro to ke wadwa ni mondo tim. To gidhi nyime gidhire kaka twak. Kata kapo ni ok otimore to siasa mare to neno. Siasa mare mar luoruok ma ka gi kacha kitemo nyis jopiny ni yieuru gino timre, jopiny dwa ni gino timre, sirikal tamore ni gik timre. Koro en gima apani pod mbaka ne tut. En gima mbaka ne pod tut. Ok en gima yot ayota kamano. Nikech kata mana jood bura mag Kenya Kwanza giwegi ng'e ni nitiere joma bo chung' motegno ma ok ochung' motegno. Ka Gachagua owacho ni en ok odwar ombulu mar paro to en bo piacho joge mawuok kono. To jatend piny bo wacho ni en oyie gi ombulu mar paro kaka an mane manyalo reso Kenya. En bo piacho joge obedo godo. Mano ing'e ni koro mana siasa moro e rang'iny machielo. Koro en gima pod nyalo nyuolo penjo gi paro mang'eny. Wasebedo ka wawinjo wach ma Wilberforce openjo mar ombulu mar paro ni ng'ama dhi sire gi ng'ama dhi kwede ni. VOJ wasebedo ka waneno ka nitiere weche moko ma bende liekore. Wanyalo mana tude kod weche madhi nyime sani nikech sama dipo ni ji ochopo e referendum to weche nyuolore mathoth. Ma endi e kama ilose yiedhi ma ji kwang' godo koro e yiero ahinya to koro yiero mag 2027 ma wachimo bang' yiero ma nyo okalo ni. Samoro iyudo ka nitiere weche ma kaka ne wuoyo duond buche mondo olos duond bura achiel masiro kata maketo piny owacho kare maloso sirikal mondo gibed kod mbi kaachiel kod bende keto okenge mag neno ni samoro duond bura maketo piny owacho tesre bende obedo kod mbi ma maka mare. Weche mag referendum gi dipo ni en gima inyalo keti mondo ng'i godo ni ka nitiere joma idwa gweth oko to gwethgi oko e kinde ni machon mondo ji olos lai makare mag sirikal mabiro. Koso en ena gima itemo losi mondo paro ni obed abeda paro ma dwaro mare maduong' en mar konyo japiny kaluwore kod gik mosebedo chien. Erokamano ahinya George Bati, wan kama tek ahinya. Gie sani waonge kod gima waluongo ni functional IEBC. Ung'eyo ni commissioners term margi norumo. Wan gi selection panel moro mane jatend piny Kenya masani William Ruto ne owalo dwe mar 2 higani ma osebedo ka dhi nyime kod tijgi. Kata kamano NADCO ne obiro machal ka gima ochako tijgi. E report mar NADCO ni ne gilieko ni yar selection panel ni wan ket wang'wa. Mak mana gima duong' ahinya kaka nasewacho motelo kacha ni yiero ka yiero bedo kod gima ji oyiengore. Yiero mar 2007 ne wantiere kod rallying call mane nitiere. Yiero mar 2013 ne en wach mar ICC kind William Ruto kod Uhuru Kenyatta. Yiero mar 2017 re-election mar Uhuru Kenyatta ne wantiere kod rallying call ni gitero jakom kanye Bondo. Iwinjo ndalo mane NASA wantiere go. Samoro yiero ma higa mokalo ma 2022 bende wantiere kod rallying call mar dwaro Kenya manyien gi jo plan. Yiero mar 2027 be nyaka manya manya gimoro mwaluongo ni rallying call mabiro bet gima duong' mong'ong'ore ma oganda jo Kenya biro bedo ka luwo ni mae wach manitiere. Ochalo gik ma trend ga e X kata Twitter ma iluongo ni machon cha. Koro ma chal gi ma en manyo ndach gima ibiro tigo e yiero mar 2027. To maduong' ahinya, be wan gi nyalo mar bedo gi referendum sani? IEBC wantie kod by election monego bed ni koro itime e wards moko e Kenya ka, kaachiel kod constituencies mamoko monego bed ni itime yiero. To ok nyal timo nikech waonge gi functional IEBC. Ng'ama chik omiyo thuolo mar timo referendum. IEBC nigi tije adek. Katiba wacho kamano, apani en article 88. Obed by election, obed the general election, gi referenda. Ka waonge gi IEBC to chal ka gima en gima onge. Mak mana ni samoro ot mar loso chik, legislature, biro konyowa ng'eyo wachni matut ahinya. Article 255 aparo ema oriedo ni en ang'o gang'o kata gin gik mage, rapim mage kata ratil manyalo miyo paro moro manitiere oter e lwet jopiny molongo ni lok katiba kata amendment mar katiba. Wan gi parliamentary initiative apani 256 kata 257 kanyo, I'm not so sure about it, but wanyalo ng'iyo anena. To bende wan gi mwandu manyalo konyowa timo referendum. Ok apar ka wan go. Kaka sani wantiere kod priority areas mamoko machalo joma ne floods ohinyo. Higa manyien wantiere kod jopuonj mag JSS ma weche gi pod omoko. Wantiere kod weche ma bende pod chando Kenya mang'eny ahinya, especially weche mag pesa pesa gi. Bende wantiere kod nyalo mar dhi ombulu mar paro. Ang'e ni josiasa mantiere National Assembly biro wacho ni oyo, ma en mana chakruok mare. Mak mana ni gima duong' ahinya, jarieko moro nogo mbaka kawacho ni the cost of democracy is too high. Garama mar demokrasia ni malo mokalo. Koro biro chunowa achuna nikech wapuodho katiba ma bende bere mokalo, ma iluongo ni progressive, ma bende dongore, gik moko lokore kaka saa bende medo sudo, gi kit ngima dhano bende lokore kinde ka kinde. Koro biro chunowa achuna ni mondo wane kaka wanyalo kawo ting'ni mondo walos Kenya maber ne tieng' mabiro. Kamoro tieng' masani moting'o Raila Odinga gini, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, President William Ruto gini, ok bi neno kamoro ber migombo ni Kenya obedie mabiro nyime ni. Samoro tieng' kata nyikwawa, kata nyikwa nyikwawa mamoko ema bende biro neno ber ma gini samoro nyalo kelo. Mak mana gie sani to waonge kod nyalo mar timo referendum nikech garama gini ni pek mokalo. George Bati. To kane pok udhi e yweyo, yes, en gima chanda ahinya e pacha ni to en ang'o machandowa e Kenya ka? En ni chike malong'o ma waonge go koso? En luwo chike moketi kata chike moketgi ema luwo gi tamowa. Nikech kinyalo paro ka Ken nowacho kanyo ni NADCO achiel kuom recommendation margi kata weche mane giyalo en ni ere kaka wanyalo keto luor e duond buche mag siasa mar nyayo demokrasia mowinjore. Wantiere kod ofis mar register mag duond buche mag siasa. Otimo ang'o? Wan kod chik miluongo ni Political Parties Act ma bende Uhuru Kenyatta kane pok odhi e yweyo apar nobedo repealed. Notimne amendments mamoko. Mago chike manitiere. Kenya nigi chike mathoth ndi, to kata kamano tabu mosebedo ka nitiere en luwo chike moketigi. Ng'ato ka ng'ato kodonjo ofis to oneno kaka onyalo tuoto chik moro manyalo rite kinde ma en e ofis no. Kosewuok ofis, ng'at machielo be kodonjo to neno kaka onyalo tuote matin. Mak mana ni judiciary mosebedo ka konyowa. Ng'ato nawinjo kowacho kanyo ni wantiere kod gima waluongo ni presidential system. Of course entiere. Kata kamano dwaro po nitiere mar temo ng'iyo ane to wanyalo loko kit telo mar Kenya ni nade mondo mi okony e thiedho midhiero mosebedo kamako Kenya kinde ka kinde. Mano momiyo iwinjo ka jomoko bende lieko ni kotime kaka idwa time ni to kamoro nyalo kelo inyalo luom presidential system gi parliamentary system mar mondo mi one kaka Kenya nyalo dongore mbele. En wan e phase mwaluongo ni wan e trial and error. En aena tema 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 tema. Kamoro temo ni ema nyalo miyo wabed kod kata mana system mar hybrid moro ma bet opogore gi systems mitiyogo e pinje mamoko maoko mondo okel ber ne oganda jo Kenya duto. Kaka nasewacho motelo, wan tijwa maduong' kaka jogo kura en rito. To wan kama rach ahinya nikech pesa onge. Referendum to biro mono kata mana gik moko dhi nyime. Ok wanyal keto Kenya bede e mood mar siasa kinde ka kinde at the expense of service delivery. Ung'eyo ni President William Ruto kaka nogo campaign en wuoyi manyalo londo piny kabisa e yor go campaign. Kapo ni gini obiro e yor referendum kama, to pare apara kaka obiro wuotho e tung' piny mangima. Iparo ni wach mar referendum ni VOJ kaachiel kod Ken donge nyalo miyo jatend piny kod sirikal masani yud gima gimbe gimakore godo ni wan referendum ni mano mono watiyo omiyo koro sani yienwa uru mondo ka koro wach ni waduogo e yiero ma 2027 to koro wanyalo bedo gi thuolo makare kendo ma nyalo miyo japiny samoro doknegi kata bed ni ngima ne tek kendo jo Azimio ne watemo dhiro wach mar tek mar pek mar ngima ni mondo jopiny oyiengre korgi. Yes, VOJ. Mokwongo chal ka gima referendum en gima koro ochomo tir. Onge two way about it. En gima nitie nikech nitiere fuondi moko ma katiba mondo olok structure marwa mondo oket kata mana office mar opposition leader ni. Biro chuno ni nyaka wang'i anena waleg anena katiba marwa mondo ne kaka wanyalo bedo gi system mopogore ma biro terowa e referendum. To ma ok en okang' mokwongo. Mak mana ni of course jatend piny Kenya nyalo wacho ni oyo weche mag referendum ema nyo omona tiyonu maber ahinya. To referendum ni notwe lwete pesa mar National Treasury koso no referendum okawo plan mar Kenya Kwanza okete bwo mesa koso nang'o? Apani referendum to biro bedo ka nitiere to but policy mag sirikal nyaka ring. Sirikal chalo nyange. En kata gik moko nitiere to nyaka oring aringa. Of course wantiere kod internal gi external shocks moko manyalo go sirikal kaka the political environment manitiere. Mak mani president kaka symbol of national unity man goteku matayo Kenya ni en bende koro nyaka ong'i anena. Of course challenge ma en godo maduong' ahinya en ni bedo ni oja siasa kendo jasiasa mopuonjore e ling'any mag josiasa mopogore opogore e Kenya ka mangima. To onyalo wacho awacha ni oyo an jokama higni 5 manyo orumo gi gima nomona tiyonu kaka nadwaro en weche mag referendum ma bende opposition ni ne oketae. To kata kamano en Kenya mane ma jo Kenya dwaro? Mano e penjo ma ja Kenya nyaka koro go chunye peksen. To be ja Kenya oikore ne referendum? Be e gima ochuno sani koso wan gi options mamoko manyalo explore mondo walos godo governance structure marwa? Erokamano ahinya VOJ. Mana kaka VOJ nene nyakwar Ramogi en twak maliw ahinya kowuok kuom yawuot Luo ma an godo ka kendo wamedo kolo weche ma nyiso kaka piny nyalo ringo kawuono gi ndalo mabiro. Kaka wanene jatend piny Kenya masani Dr. William Ruto riek moloyo jogi nikech ong'eyo pachgi duto. Mano Elda Mugambo ema wacho kamano. Wacho ni kaka Victor wacho ni Ruto osesomo siasa, osome kowuok kuom Moi, othurore kuom Raila Odinga, owuok kanyo, ochako donjo kuom Uhuru Kenyatta, nyiso ni osebedo e piny owacho chiegni 3 machien gi. Omiyo ong'eyo kaka gigi timore ma koro sani en jatend piny. Koro Elda Mugambo wacho ni chal ka gima odwa bedo mariek mohingo jogi. Bati mosna Ken Muga kaachiel kod Victor Juma. Mano iluongo ni Nyakomita Victor wuod Kabondo Komala entiere gwenge mag Kibirayani kanyo emonenowa kendo neno kaka waneno mor ahinya kod twak. Ma en twak mar kaka waneno nyakwar Ramogi biro ni achiel kachiel kokalo e nyakalondo migeno mar Ramogi FM kaachiel kod wang' jowi mari mar Ramogi TV ka bende wakelo ni weche ma omakore kod dongruok marwa. Wadonjo ni weche mamoko Ken. Kwawuok e wach mar lipot mar aput manyicha nochuogi mar go mbaka kendo lalruok e gigo manyalo miyo piny Kenya dongre bang' ng'anyo kaachiel kod ywagruok e wi weche mag pek mar ngima gi telo makare miwacho ni jatend piny Kenya William Ruto ne ok ochako maber gi weche mag osuru. Wadonje weche mag miyo sirikal yuto. Ing'e ni sirikal nigi yorene mang'eny mag yuto. Sirikal yuto kokalo kuom choko mag osuru mawuok kuom jotich, johala, joket mwandu kod jok machal kod mago. To bende sirikal timo ma kowuok kuom joma en owuon ondike tich kokalo e bede migepe ma opogore opogore mag sirikal. Wan kod bede migepe mag sirikal ma ochuogi moko ochuog kaluwore kod pend chike ma thurka miluongo ni Acts of Parliament. Moko bende gin moketi mondo mi okony chwalo agenda mag sirikal. Nyalo bedo mag siasa, nyalo bedo mag yuto, onyalo bedo mag mbi mar piny owacho. Nitiere bede migepe 11 mag sirikal ma kaluwore kod bad migawo mochung' ne weche mag omenda neno ni kaber to winjo bed ni iketogi e lwet joket mwandu kata ji giwegi. Iwacho ni bede migepegi ok osebedo ka miyo sirikal yuto. Sirikal bedo gi pek. Gimomiyo sirikal nyalo bedo gi dwaro mar keto bad migawo moro e lwet jaket mwandu kata ng'ato owuon en ni mondo mi oduok piny budget mar sirikal ma otiyo godo ka otero chenro mage kokalo e bad migawo ni. Bede migepe 11 ken kokete lwet ji giwegi. Nyiso ni sirikal ojok gi bede migepegi koso sirikal neno ka oonge gi nyalo mar siro bede migepegi ma samoro kelo ohala ne yuto mar agulu mar sirikal. Kata kapok adonjo kanyo, aneno ka jawach elo jatend piny, elo kar jot mar jatend piny Hussein Mohamed wacho ni jatend piny odhi limo ndalo 2 India. Yes. Kochakore kawuono. Mano tenge. Jatend piny wacho ni omanyo tego uchumi mar Kenya. Omanyo yore mag yuto nyalo medore go ne Kenya. Omanyo yore ma Kenya nyalo medo makore godo kod pinje maoko, osiepe. Ka Kenya nyalo makore kod joket mwandu manie pacho ka gi mago maoko. Kaka Kenya nyalo choko osuru e yo motegno mar mondo mi lek mar keto uchumi obed motegno ochop kare mondo dongruok otimre. Yes. Koro mano gima duong' ma jatend piny wacho ni oketo nyime. To ema japiny bende dwaro ni mondo oket nyime weche mag dongruok. Wach mar keto kembe mag sirikal e lwet ji giwegi. Yes. Nitiere kidienje mopogore opogore ma osebed kitimego. Nitie moko ma kinde moko anya paro kaluwore kod chik mokalo cha, ne yie mar ni inyalo tim kodesa. Kata leasing mane inyalo tim ne kembegi. Pod en mar sirikal to nitie ng'ama okawe taye kuom thuolo. To nitiere chenro mar uso. Nikech ma sani miwacho ni ma chalo koro uso, ikawo ng'ama ouso, nikech koro ting' mar tayo kambino mangima, choko yuto gi gimoro amora, itaye e yore duto, chulo jotich, mago duto koro dhi ne ng'ama koro taye cha, ma en wuon go. Yes. Koro ochalo en, iwacho cha ni koro uso kambi mar sirikal. Pinje osebedo ka time, kata mana pinje mag jowagunda time, nyaparo kata ka kambi mar ndeke mar British Airways, yes. Nouso e higni moko mag 80 chien kucho. Mondo mi ne sirikal oyud kaka uchumi mar kambino nyalo dongo, kendo uchumi mar piny nodongi kokalo kuom yuto mawuok ei kambi cha koro taye e yo makare. Kenya ka ma ok e chakruok mare, nikech kochakore kata higni machien mag 80 kinde mane Moi gini nie telo, ne ineno ka gima nego e mbaka. Mano ochuo chuo ka nyaka kod ka chenro mar kaka inyalo ket kembe mag sirikal e lwet ji giwegi e yo moro ma kojolo gi yore mamoko mopogore opogore. To king'iyo kata higa mar 2016, yes. Sirikal mar Uhuru Kenyatta gin bende ne gin kod chenro ma idwaro ni mondo mi kembe moko buora ne ket e lwet ji giwegi kata ne usgi ne ji giwegi mondo tagi. Mak mana ni mano ne ok ochopo kare kindeno. To sani king'iyo sirikal ma sani ni owacho ni achiel kuom yore ma koro ginyalo chopogo kare dwaro mar yuto mar Kenya en ni nyaka to koro gius kembegi. Mokwongo, kembegi ok osebedo ka kelo yuto ne sirikal. Yes. Mar ariyo, kembegi osebedo ka miyo sirikal pek kaluwore kod gope ma oluorogi ma ka gi kacha. Iyudo ka sama kembegi kawo hola kata gidonjo e gopegi, sirikal emisingo nikech en kambi mar sirikal. Koro ka en mar sirikal to koro kata kimiye hola nodwa chulo jotijege nodiwo kapok gichulo kata dweche moko, to sirikal emichiwo kaka misango. Matiende ni kapo notamogi chulo to sirikal emi koro ipeyo. Yes. King'iyo report mar chenro mag hola mag kembe mag sirikal gi, iyudo ni kachop dwe mar auchiel higa mokalo, mano iko omenda mag 2021 2022, ma ok tin ne bilion 145 kadhi nyime. Ne en gope mane ibandho kembe mag sirikal. To ma nyisi ni en hinyruok maduong' ne sirikal. Sirikal ng'iyo ni ka koro sani ginyalo keto tenge chenro mar reso kembegi e weche ma yore mag chulo negi hola gi. Ni koro kembegi nyalo chung' kendgi, ginyalo loso mwandu kendgi, ginyalo loso lwasi mar tich ne jotich maggi kendgi. Gima koro sirikal timo ni loso negi lwasi maber mar ohala. Ing'iyo ni to koro chike mwaketo mag juogo gichalo nade, to koro kembegi chung'. Sirikal koro yuto kuomgi mana kaka de yuto e kambi moro amora mar ng'ato owuon. Koro mae kaka sirikal ng'iye ni koro kwakete kama, to kwabi tiyo gi omenda mathoth mwasebedo kwatiyogo gi, nwaresogo kembegi. Nikech inyalo ng'iyo ni kambi machalo mar Kenya Airways, yes. Kinde moko nobedo gi gope ma nochulo sirikal mondo ochul moko tin ne bilion 70 gi wiye mar mondo mi tem reso kambi. To iyudo ka nyaka sani pod nitiere penjo mang'eny to be nochier kata pod to en nade. Koro magi gin achiel kuom yore ma sirikal ng'iyo. Inya paro kinde mar Uhuru Kenyatta gini bende ne gitemo mondo mi gitem chiero kembe mano chuno ni gitiyo nyaka kod jolweny mondo mi gichier kambi machalo mar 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 ring'o mar Kenya Meat Commission. Kenya Meat Commission. Yes. Koro nyisi ni sirikal osebedo ka sandore mokalo e lwet kembegi. Ng'e ni kae ma mibadhi nyae inyaye nikech samoro en gir sirikal rameny moro machiegni onge koro ji ne yudo ka ne gituombe iye kanyo. Josiasa be ne bire to koro gin ma gikawe orak gitime achiel adek. Koro mibadhi osebedo ka ng'eny e iye kuondego. To sama ng'ato owuon okawe koro en mwandune, chalo koro mwandune ma koro en mong'iye achiel kachiel. Ong'iyo ni an gi jotich maromo nade, to jotich gi ichulo gi pesa adi, tichulo gi tarik adi, to waloso mwandu maromo kama, to wawaro maromo kama, ohala en maromo kama, osuru wachulo maromo kama. Koro nitie ng'ama ng'iye ma kata ma koro mwandune. Ma ng'ama wuok oko ma samoro dwa ni mondo obi obi gi riekni ge moko koro bedo ma onge. Koro sirikal ng'iye kamano. To an wuon aneno ni en yo maber. Gima koro nitiere ka en ni to chenro mar keto kembegi kata uso kembegi ne ji giwegi itime e yo machalo nade. Ang'e ni ne chik nyocha osekadhi matayo chenro mar uso ma kamano ma koro sani oketo od bura tenge. Jatend migawo mar omenda koro nitiere kod thuolo motegno kata nitiere kod teko mar diero mawach ni wadwa ni mondo ma gi ma gi ma gi ma wausi ma ok okadho chenro marabora ka kinde machon ne nitiere cha. Mano nyicha ne gisekadho ma paro mar chik noter ma jatend piny bende nopuodho koro en chik mabiro bedo katayo chenro mar uso kembegi. Koro gimachielo mantiere ka en ni ing'iyo ni dibed ni samoro ng'ato nyalo wacho ni iuso kembe mag sirikal to en mowacho ni us kembegi ne joket mwandu, en e jaket mwandu moda kawo kembe kata mana 10. Yes. Kind 11 go en koro okawo 10 timeke. Ma owadgi moro nitie moro, nyamin gi moro nitie moro. Samoro gin gi nyalo adieri mar kawo kembego. To samoro kokawe e yo moro ma ok uyanga maber to inyalo po ka bang'e kanyo be ochako podho apodha. Nikech kata mana kembe mag ji giwegi pod podho apodha. Samoro ng'ato kawe e yo moro maber ok en gimoro ni mondo omed dongore godo kata omed dongo mondo obi okel ne Kenya yuto. En odwa timo gi gire moro ma mar kadho akadha to be wach ma kanyo kadhe. Koro bang'e iyudo ka jotich owito tije, joma nosechiwo mwandu gi ne kambi gin be pod koro gibendho abendha to gin oseket e lwet ji giwegi. Koro gin penjo mathoth mar ni to gin yo mage mitiyogo mondo ne ni ng'ama yude en ng'ato maber ma oromorego kendo en gi ratiro mar yude ma ok achudhe ma wang'iyo go ni ema nyaka to kaw gigi. Alright. Erokamano ahinya. VOJ, wang'eyo ni sirikal nitiere kod ting'. Sirikal nigi gima waluongo gi dho ngere ni obligation ne japiny. En gi ratiro mar neno ni japiny obedo gi ngima makare. To ngima makare gi bedo mana kopo ni lai ma opoch oketi, lwasi makare mar ohala kaachiel kod gik manyalo miyo piny bedo gi dongruok. Wakaw kuom ranyisi moko kuom kembe moketi e listi mar mondo oketi e lwet ji giwegi kata usne ji giwegi. En mar ochung' ne weche mag odundu mar golo mauta e dho wath ma Mombasa katero nyaka e pinje ma libamba ma bende en achiel kuom mise ma ongirore ahinya miluongo ni Kenya Pipeline. Par ni ma en gima piny Kenya tiyo godo achiel mokwongo e bedo gi influence kata oteku mar lombo kata mana pinje ma libamba ni kudwa ni mondo watim ma to nyaka usirwa lwedo e ma gi ma mondo eka wamiu ma. Ginyalo bedo gi winjruok moko kata ogiri mitimo gi pinje ma libamba. Nyiso ni en gi political influence ok mana e Kenya kende kata mana e pinje mamoko ma libamba. To ma koket e lwet ng'ato owuon nyiso ni koro the political influence ni koro owuok e lwet piny owacho kendo oket e lwet jomamoko. Ma nyalo thiro kata mana mbi mar piny Kenya gi pinje mamoko ma libamba ma bende koro wapiem godo e yore mag dongruok. Ok ang'e ni in tinene nade? Erokamano mos ahinya. Ing'e ni kawuono an e lwasi mopogore. Koro jo-Kenya moko matindo ka siemna ni aneno ng'at machal kodi TV. Koro mago bende nitiere. Kata kamano wach maduong' nyakwar Mugajwang' en ni ma ok en chakruok kaka Ken Muga osewacho. Sirikal mokalo chien noseteme. Ndalo moko ne wantiere kod Privatization Commission ma bende ne otimo kinda mar wuotho e tung' piny mangima mar ne choko pach jo Kenya mar ne keto kembe mag sukari gi kinde no. Apani Henry Obocha ema ne en jakom mar komiti ma kamano kata commission ma kamano. Kaka yo makende mar temo neno to sirikal nyalo loso kembe gi okelnegi ohala koso ne dhi bedo nade. To maduong' ahinya George Bati en ni Kenya ok en chula. Wan kod pinje moko moluorowa ma IMF, International Monetary Fund. To gik maduong' ahinya ma nya somo kuonde moko nikech tij fwambo ni bende chuni ni tim research maduong' ndi. Ne oyangore ni okang' ma sirikand Kenya manyien ni odonje ni en achiel kuom obligation ma IMF noketo ne piny Kenya. To gima chanda ahinya en ni to sirikal notiyo gi ratil mane kata criteria mane mar diero kembe 11 gi. Nyalo bedo ni gin kembe moko osebedo ka loso ohala koso nang'o. Wang'eyo ni midhiero osebedo ka nitiere kembe mag sirikal gi. To kata kamano bedo ni chien kacha bunge mar piny Kenya notwo toko ni gidhi bedo maonge kod duol mar go not kembe mag piny owacho gi. Ne en both maduong' ahinya nikech bunge wayiero joka mondo ochung' e lowa. Ng'ato ka ng'ato dok e constituency mare ni to un kambi mar KPC ni udwa ni ogoye note koso obed nade? To chako kowacho odok go e bunge to wacho ni jok ma oyiera nigi to e wach ma kamano. Mak mani wan aket wang'wa to kadipo ni kembego adieri ok los faida kaka sirikal wachono, to koketnegi strategic partner moro manyalo miyo kembego olos pesa, olos ohala, to nyalo bedo maber ahinya. Nikech ing'eyo ni thothne osebed ka iwacho ni private sector ema osebedo ka osebedo ka bedo gi gima waluongo ni sound management. Nyalo bedo ni sirikal bende ndiko ji ma kamoro gin jota tije mag kembegi, ma kamoro onge kod gima waluongo ni the business sense manyalo miyo kembegi obed gi some turnaround in terms of wechegi mag loso ohala koso nang'o. Koro an aparo ni en okang' maber, mak mana ni koro nyaka none matut. Ang'eyo ni minister mochung' ne weche mag pesa nye osego chapa mondo mi jopiny ogol pachgi kaluwore kod okang' ma sirikal koro nigo ni. En gima ber ahinya. Koro jopiny giwegi ema owuok oko, state and non-state actors mamoko, NGO, civil societies owuok oko, to wanon matut ahinya ni what is in it for the common mwananchi. En ang'o manie ei gini ne raia ma kawaida. Ka en kambi mar KPC ma chiegni gi jowa mantie Mombasa, ka en kambi moro amora manyo oket 11 manyo oket go, joma nitie machiegni kod kembego, nikech jogi gigo kelo gima waluongo ni economic impact ne joma odak e alwora mag kembego. Nyaka kuong ginon matut mokwongo kapok gigolo pachgi ni usgi kata kik usgi. To gima duong' ahinya ni ber ni sirikal ong'eyo ni public participation en very key. Kuom mano jopiny obed abeda thuolo ogol pachgi kaka gineno okang' ma sirikal koro nigoni. Tabu manitiere ma kamoro ji be osewuoyende en ni jomage madhi bedo gi thochgi mar nyiewo kembegi. Nyalo bedo ni gin achudhe moko mane sirikal mobedo abeda kamoro marito ni go olang' ni koro oseketgi e mnada, idwa ketgi e lwet ji giwegi, to gin ema koro gisesedo gi pesa modhawo kendo ginyiewo godo kembegi. Nyalo bedo ni gin agina josiasa ma bende dhiro wachni. Kenya ka jopiny ni kendgi. VOJ owacho ni Kenya ka jopiny ni kendgi. VOJ nitiere jowa moko ma bende osechako golo pachgi kaluwore kod wach mar keto e lwet ji giwegi kata uso kembe mag sirikal kaka wanene ka. Ang' nasomi moko kuom otego ang' uwinji. Gin be gisechako golo pachgi e public participation margi e kaka wanene. Kata kamano Ken, sama VOJ wacho ni jo Kenya ni kendgi, josiasa nyalo bet nitiere achudhe moko ma samoro dipo ni ochung' achung'a kamoro angecha. Penjo maduong' ma bende nyalo bet kae ni sama iuso kembegi, kopo nono ni josiasa ema okawogi kata jomoko machiegni kod josiasa okawogi kasto gichako loso ohala, to sirikal owacho ni koro kembe mane wauso ka ochako loso ohala, koro gichako gichung' mongirore, koro wadwa kawogi kendo mondo wachak waduog koni. Donge ma nyalo bet ni nitie kaka itugo kod japiny ei gini? Ang'e ni sama itimo uso to winjruok jabedo. Kendo en winjruok makawo thuolo malach, iketo sei ma ka gi kacha, joma singore nitie. To kodok korka wach mar kawogi kendo gidok ne sirikal, ang'e ni mano to nyaka winjruok bedi. Ni kapo ni idwoke to idwoke e yo mane? Nikech ma to ing'e ni en uso ma ng'acha ma koro kawo ting'no. To en winjruok ni to winjoru machalo nade. Gima nitie ka ma Victor temo wacho maber manyalo go bathe en ni kigo kwan mar uso to rode moko ma bende ne owinjore bed ni ikonyigo gi paro maliw be idino. To bedo matek ne japiny mondo mi obed kodi gadieri. Emomiyo koro achako awacho ni japiny ni kende. Nikech koro kane wang'eyo ni ne bedo matek mondo mi us kambi mar sirikal. Yes. To nokete matek kamano mondo mi kik ng'ato owuog ni koro jwa timo kode gima odwaro. Monyalo chiewo kiny to ouse orucha. Eh, ka de Fred ni kang'e ni dog miyi ngero machalo kaka ji ma kodak e ot, miyo gi dichuo. Ing'e ni dichuo nyalo bedo gi ngufu mochwego dhano, to kata in owuon simbi miseng'iewo mitiyogo ni, ing'e ni kapo ni idwa ni mondo iuse kawuono, to iluor aluora nikech samoro min odi nyalo penji ni to simu iuso nang'o. To ok nonyalo goyi, to nitiere kaka ne osechwe piny moket nitiere mbi moro ma embe entiere godo. Ma samoro embe onyalo jierni mong'isi ni we iuso simbi no, to in ing'iewe gi pesa ni to ok iuse. Nikech koro osebedo gir, koro en gir ot, koro ok en mari kendi. Mwandu mosedonjo e Kenya ma, ma sirikal tayo en mwandu jopiny. Koro ok en mar sirikal no. Nikech ing'e ni sirikal en kalo ka yamo. To mwandu cha, eh, piny to pod odong'. Eh, e wi mano, king'iyo ranyisi mar eh, ot machalo KICC, ing'e ni KICC osebedo EBCO mar Kenya. Yes. En ok en aena kambi sirikal. Kata kiwacho ni uso kembe, akia ni onego omiye kata nying machielo. En nyadhi mar piny. Eh, en nyadhi mar piny. Yes. Ma ng'ato kowuok ka ni koro idwa use, to japiny nyalo penjore ni yawa kayude kamoro minyalo kwede gino. To samoro thuolo to yaw ni japiny nyalo golo pache nyaka tarik 11 dwe mar 12 donge? Yes. To japiny ng'iyo ni de bed ni samoro mbunge ne omi thuolo mar mondo mi odhi ogo nduru e wachno to do otero wach cha e mbunge mondo oter nikech samoro neno ka koro obor gi kuma inyalo chwale paro. To japiny do otamore ni ah, KICC no to weye uru mondi gik ma aina go. Nikech ng'eni sama idwa chako uso eh, mana kana ng'isi ni de, de, de Fred bed ka en ma jachiwo ngero bila go. To do ng'isi ni kichako uso gik moko e ot, inyalo uso mipo ma ka ichako kodo ka uso nyaka lewni matindo mag eh, ng'ama idak go. Nanga machogo. Eh, mana machogo. Koro nyisi ni kineno ka samoro ng'ato ochako uso achadha achadha, kata jaduong' kochako uso lo achadha achadha e dala, to onyalo po kouso nyaka orundune kama ncha opidhe alot cha. Mipo ma ka koro odong' ni koro kama ogede cha ema otuotore kende modong'. Koro idong' ma msingi mari koro yot. Onge gima inyalo hawo mondo imaki. Kata kapo ni kech owuok, idwa ni mondo iyar badi mondo ing'wede alodi moro ka ji ng'wedo. Kata samoro irie badi ituome pi e kisima moro mane ikunyo kacha. Mago te iyudo ka koro to iseuso gi ma in idong' ma kituotori kacha. Koro in yiengi yot. Koro wanyalo bedo kod piny machalo kamano. Piny ma sirikal onge kod mise motegno e yore mag yuto mare en owuon. Ni nyaka to koro kuong ogen mana kuom choko kuom japiny ma samoro tayo ohande. Eh, ka en owuon ok onyal timo chenro machalo kamago achiel kachiel. Koro gin weche ma, makelo penjo mathoth. Japiny eh, pod dong' ni en kende. E, nikech eh, kata ka ne ikalo chik mana ma koro biro bedo katayo kaka nyiewo ma kata uso ma kembe gi owinjo bed ni timore, tiyudo ka ne nitiere to ni to japiny ni kawo pache e kiwango mane nikech kama samoro kama oluonge bura moro ma diwachi kamoro moluonge chokruok moro ma diwachi ma japiny nyalo siemo onge nyaka sani. Tiwacho ni koro imiyo jatend migawo mar omenda ting' mar ni kosefuolo nowacho ni ni kambi maloso nyuka cha koro sani idwa use ne George Bati. George Bati ema iuse ne ma ma ng'ama pinge koro onge. Koro samoro George Bati no bok en George Bati mang'iewe. George Bati ni obiro abira kaka nying to nitiere chief moro gi assistant chief moro manie tok kambi no ma samoro gidwa tiyo kode e yo moro mopogore. E wawuoyo nyoro kwa watwak kodi matin e seche mag otieno e wach mar luoko pesa miluongo ni wash wash ni. Jatend jalup jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni ni sirikal chal ni kagima koro onge thoche. En owuon ogo dhoge piny kowacho ni sirikal onge kod thoche, chal ni gini koro sani omuomore mokadho. To ng'e ni kembe gi kuonde mitime kata mana ohala ma kamago. Ng'ato nyalo kata kawo kambino, en koro tiyo kode e luoko. E, ma e kuma koro kama koro e, okawe pesa to oolo kuome e, divai moro ma, mar luoko no. To oloke to koro obedo gimachielo minyalo timgo, inyalo timogo dwachgi. Koro inyalo lok kambigi obedo gimoro mopogore nikech sama okawe molwar e lwet achudhe moko ma osebedo ka tayo ohelni marichogo, to koro kuonge mitime ohala marichogo. Iyudo ka samoro koro oloke en gima ok nyal konyo piny. En gima medo mana nyodho piny. Koro magi jatimre. Nyicha waneno kata kane ji okawo pok mar tayo kambi machalo mar Mumias gini. Tiyudo kar mondo odongi to omedo mana nimo. Koro kete e lwet joket mwandu kata use ne jaket mwandu ok onyiso ni koro mano ber madhi biro achiel kachiel. Samoro nyalo bedo ni koro wadonjo kama rachie mogik. To chakruok mar paro mar uso gi kane piny dongruok mar piny ne chakore. Ne en gima ne ing'iyo ni en gima ber manyalo konyo chiero uchumi. To koro marwa mar Kenya ni to mantiere go ema samoro dibed ni ng'ato penjore ni dibed ni marwa ni to ok en gima nyalo konyo chiero uchumi. Adieri makende ni sirikal to dwa ni mondo oduok chien kwan mar omenda ma gitiyo godo e chulo gope gi hola ma kamago. Riwruoge machiwo omenda kata machiwo kony mag omenda, hola mag omenda machalo bengi mar piny ngima World Bank, machalo IMF gini, bende bedo kod luoro kapo ni sirikal ok nyal bedo kod nyalo mar chulo gope e yo makare. Nyalo bedo negi maber kapo ni sirikal oketo kembe mage e lwet joket mwandu mondo mi geno bedi ni pesa biro bedo ni nitiere ma kata kapo ni nitie hola mochiwo e yor winjruok to pod inyalo duokgi. Mano to nitiere. To dibed ni gikone to ok wanyal chopo kar gik mawacho gi te. Ginyalo bedo ni gin mondik e buk, iwacho ni on paper, to adieri mar wach. To be idhi ketgi e tim kaka owinjore bed ni iketogi ma wayud ber bang'e. An ga gi penjo mabiro penjo un gi VOJ ni to en lwasi marach ema osemiyo kembe mag sirikal ok tim maber, koso en ni kembe gi giwegi piny ema onyorogi? Nikech kopo ni lwasi nyalo bedo marach, to samoro lwasi nyalo bedo marach kata mana ne joket mwandu. Waseneno ka kembe mag ji giwegi kaka niwacho motelo, kendo VOJ be nowacho, kembe mag ji giwegi bende osepodho. Nikech samoro lwasi e piny ma itime ohala ni ok ber. Dipo ni en lwasi ema nyaka wang'i ahinya ahinya kapok wakawo kembe kendo wachako uso. Koso wang'e ni wan wadwa ni mondo wares uchumi marwa, wawuog e gope mang'eny ma samoro diyo sirikal gi, mondo warikni gi timo ma, kata kopo ni jopiny golo pachgi. Mar ariyo, sama oket kambi kata ous kambi ne ng'ato, ng'ato nyalo biro gi nengone nikech ma koro kambine. Onyalo wacho ni an joga koro achulo omenda machal kama, kata bed ni nitiere chike miluongo mag International Labour Law. To nitiere jomoko ma samoro kaka e piny Kenya ka, samoro nitie jomoko ma ok dhi kode ahinya. Nyi ineno ka kata ka chuk dar, e kanyo owachi ni koro winjo bed ni ichako chul gi omenda moro. Kuom thuolo malach mokalo chien, nitie kaka kembe mopogore opogore mag chuk dar kata kembe mamoko chulo ji kaluwore kod kaka gin giwegi gineno ni jogi tiyo, imiyo ng'ato osara kaluwore kod samoro bende imiye kaluwore kod ni in wat ng'ato. Inyisi ni koro in wat na Ken, koro in koro wamiyi maber nikech in idoko nyathi ot, aoch wat ilore mos. Gik machalo kama, dipo ni en lwasi ema otamowa chopo kama kembe mag sirikal dongore kendo kelo ohala ne sirikal mondo kik usgi, koso en aena ni koro wan jok ma gombo mondo sirikal ofuong' pek ma gin godo gie sani. But ing'e ni ok apakra ni en penjo, en owinjore bed ni en gima koro wang'eyo waduto ni lwasi maber ema ywayo joket mwandu. Nikech sirikal keto lwasi maber ne joket mwandu manyiso niya, chike matayo chenro mag ohala e pinyno gin chike makare ma ok bi hinyo kembe. Chenro mag osuru gin mago manikare ma ok hiny kembe. Chenro mag chiwo konyruok mawuok e sirikal ni samoro kidwaro lisen ma kama timiyi e yo maonge mibadhi ni nyaka ichak imi ng'ato mit bilie koka miyi. Gik ma kamago bedo e yo mayot. Chenro mag yudo chiro to kaachiel kod chwalo mwandu nyaka e chiro. Mano iwacho ni lwasi makare. Nderni sirikal ogero. Inyalo golo gimi ilose kambi ka to chopo e chiro kuma dwarore e yo mapiyo. Pewe mag ndeke tiyo maber. Inyalo golo gimoro kigolo kata iringo ifuyogo e kor yamo kikelo kuma kama. Koro lwasi e gima duong' mogik ma piny moro amora keto nyime eka mondo mi weche mag ohala odhi nyime, odhi mbele e yo makare. Kikawo sani kata kapok wang'iyo kembe ma sirikal usogi. Nineno ka juma mokalo kata jumbe ariyo mokalo chien, kembe mopogore opogore ma pacho ka ne chiwo milome ne jotijegi ni weche ok ber. Kendo ohala duono e kembego. Nchi neno ka kembe mopogore opogore mag fwambo, kembe mag loso mwandu, moro ka moro ne chiwo ripot mare ne jotijege mag giko higa ni ma kaka wabedo marach ni watemo duto mwanyalo kaka kambi mondo wane ni wamedo loso ohala mondo jotijewa kik wit thuolo mag tich. To mano en ranyisi ni ka wachako samoro wachako higa to kembe mang'eny dhi golo ji e tich. Matiende ni lwasi ok ber, yuto mar kembe odok piny. Osuru ineno ka sani go ji nyadiriyo nyadidek. Ng'eto ma sirikal ng'ado go osuru kata osuru michuogo ma ka gi kacha, kembe mag ma ok mag sirikal gi ok mor godo. Riwruok mar jondik ji e tije bende nyicho koseywak ni kaka weche chalo ni biro chuno ni mondo wariemb jotije, waduok kwan mar mwandu ma waomo mondo walos go mwandu, to nyisi ni kata mwandu miloso biro bedo kadok piny. Koro lwasi ok osebedo maber e bwo telo mar Kenya Kwanza, mano to ok dwawuondre nyaka ne gichaki. Mak mana ni gito ging'iye ni obedo marach sani, kech watemo lose mondo obed maber e nyime. Mano to mbaka machielo. To gima duong' ni nyaka sani to lwasi ok osebedo maber. Nitie kembe mane oseringo kata ma koro sani ok ta chenro mag-gi. Waseneno kata ka kembe moko mane kinde mokalo notegno ahinya e weche mag chai. Iseneno kosebedo gi midhiero ma ka gi kacha moko koro gwe mana ng'wech ma ka. Kata mana sirikal mamoko nitie moseringowa korka ohala maggi mane giketo kodwa. Matiende ni lwasi ok osebedo maber. Iwinjo ka piny Uganda gini koro thirni kata mana mauta margi idwa go kwan to koro gitime e yo mane. Nyaka mane tiyo kod Kenya kaka ndara mikadhe kikelo mwandu, sani koro manyo yo ma koro ginyalo badhore godo gituot Kenya oko nikech samoro lwasi ok ber. Lwasi nyaka bed maber mar tayo chenro mag sirikal. Nikech ka koro sani jaket mwandu isegone osuru samoro nyadipar molo kaka nong'iyo golo motelo, to nyisi ni bedo matek mondo mi oket mwandu kanyo. Inya paro kinde mane wabedo kata kod tabu kane jomoko mane kelo konyruok mag yedhe ne jo Kenya. Kane owinjo ni koro gin bende ichako igogi osuru moro mapek, ne gidhi ging'wony ma wabedo kod chandruok mokalo. Koro nitiere gik moko ma nyaka sirikal keti piny mang'e ni ma to nyaka kata mana joma ng'iyo kembego. Kapo ni gin joma oriere mok ni gin achudhe moko mopondo mana mag sirikal to gipondo, to gibiro penjo penjo aina go. Ni to koro ma wadwa ng'iewo ni, to lwasi to keto no machalo nade. VOJ, ageno ni intiere kare kendo iwinjowa. Awang'iyo wach mar lwasi koso wach mar ni kembegi ema ok osebedo ka tiyo gi lai moketi maler mar mondo giyud lokruok manyalo kelo yuto ne sirikal, mondo wadhi nyime kod yudo dongruok ma owinjo bed ni kembegi yudo. En ni lwasi ema ok wasebedo go makare ma koro miyo chuno sirikal, nikech kopo ni lwasi ok ni kare to kata dang' bed mani oketgi e lwet ji giwegi, kata dang' bed ni ousgi to pod lwasi ni iwacho ni chiero ni nyalo luwogi aluwa ka gir kodhi moluwo ng'ato. VOJ. Lwasi ok osebedo maber ahinya nikech Finance Act ma koro watiyogo sani. Keno olieko kanyo nitie kembe moko ma sanja ma sani koro osebedo ka oro milome mar temo duoko chien rang'iny mag tich ma gisebedo ka gitimo nikech chal ka gima garama mar rito kembego otamogi. Kapo ni lwasi nyalo bedo maber ahinya, samoro nitie gima sirikal ong'eyo ma kamoro wan raia gi jopiny kamoro ok wang'eyo, emomiyo ne gibiro gi paro makende mar gombo keto kembe maromo 11 e lwet ji giwegi. To gima duong' ahinya ma samoro en ni wamigi thuolo wanane ni olemo mane ma gino dhi nyago. Of course wasebedo ka waneno ka jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta notemo ni kembe moko ma kamoro ne ok los ohala kaka Kenya Meat Commission ne oketo e lwet jo KDF. To waneno ka gisebedo ka gidhach maber. Jatend piny Kenya manyien ka nodonjo, bet nobiro gi paro mopogore, to kata kamano ne chal ka gima noweyo Kenya Meat Commission kod mamoko e lwet KDF mondo ota tich kuom thuolo ma ogwaro mabiro nyime ka. To maduong' ahinya kineno milome mane jatend piny Kenya ne somo kata bang' keto koke e State Lodge ma Kisumu, chik ma koro waluongo ni Privatization Act ni manyien 2023 ni, achiel kuom gik mane gitemo lege iye ni maendi biro konyo bero yore mag tije mag kembe mag piny owacho mar kelo ohala. To gima duong' maparo ni giketo kanyo maduong' ahinya ni pesa shares mag sirikal ibiro usi, pesa no ibiro ket e consolidated fund. ma sirikal nyalo tayo godo chenro meke. Taparo ni mano en okang' maber ahinya. Mak mana ni koro mae kama koro ofis mar Auditor General gi mamoko biro konyowa mar temo keto wang'wa gi jofwambo gi keyo mano an kod in gi jowetewa mamoko mar nyiso japiny kaka weche koro dhach. Jopiny nigi thuolo mar golo pachgi. To kapok wagolo pachwa kaka jopiny, wapenj ane to winjruok manobedo mar SGR cha be osekete public? Gi mamoko bende osekete public? Ka koro wach mar mo manyo Kenya onyiewo gi pinje moko machalo Saudi Arabia gini ka ema weche gi pod mindni. Dho swayo moro keto ni ka thuol nosekayi, kiseneno ka thuol oroch kata mana e bungu kamoro, tinyalo remo nyalo kayi kayiem nono. Koro magi luoro mamoko ma kamoro wan go kaka oganda jo Kenya sama sirikal bedo gi paro ni mak mana ni koro wamigi amiya thuolo wanaket wang'wa wananon ka gisetimo kamano. Erokamano ahinya VOJ kaachiel kod Ken Muga. Wadonje ni kama koro watieke to kapok wadhi wadwa donjo e wach mar weche mag somo lai mar somo mar junior secondary manokelo ni koro nitiere kidieny mar primary nyaka klas grade mar auchiel bang'e no ji donjo ka donjo e junior secondary kendo gidhi kamano kamano nyaka gichop e mbalariany. Wach ma osekelo ng'ur ka en wach mar ndiko jopuonj, chulo gi osara, keto gi e orak makare kata miyo gi tich mongirore gin weche mosebedo. Kata kamano kapok wadhi e mano to but sirikal oayo oyuma kembe gi osebedo kinde malach. Ruto dwaro mana hinyo jo Kenya, pesa mobayogo oko to nitiere mago noromo chiero kembego. Ka ok watang' to ibiro uswa wate e Kenya ka. Mano brother Fred Makori kawuok Manyera, Suna Migori wacho kamano. Erokamano ahinya. William Nyadawa kawuok Kakamega wacho ni wach mar keto parastatals e lwet ji giwegi ok wanyal yiego. Mago are our national heritage that we can't lose because of political interest. Nyalo bedo ni nitiere conflict of interest e wachni. Mano en bende kaluwore kod kaka onene. Eric kawuok Kabondo Komalo wacho ni mosna Ken kod VOJ otek kama koro chopeni nyaka uso kembe apenjo ni to youths biro yudo tije nang'o mano bende en be kaka openjo kanyo Batima David kawuok Anding'o Panga adier piny tek sani erokamano ahinya mano e kaka moko kuom joneno magwa ma bende neno Ramogi TV kendo winjo Ramogi FM gie sani ni kod paro machal kod mano. Wadonjo wach mar somo mar JSS ka koro wadong' gi dakika matin kende to watieko twak marwa mar kaka wanene chenro ma kawuono nyako Ramogi tarik 4 dwe mar 12 2023. Somo an kaka nene chal ka gima koro siasa odonje. Kopogore kod siasa mar sirikal, siasa mar koro jotich giwegi. Jopuonj mapuonjo e junior secondary nyaka nyocha ne chuoge giwacho ni ok osebed ka gi ok gisebedo gi lwasi makare. Gineno ni samoro moko kuom gi wacho ni wan ok wadwa ni wabedi e primary nikech wanok tichunowa mondo wadhi wapuonj nyaka e primary. Moko bende wacho ni oketwa kod tich mang'eny. An kaluwore kod tiegruok mara owinjo bed ni apuonjo dho ngere kata gi sigana weche mag sigana mag pinje kata historia to keta ni koro adhi apuonj kwano gi dho oswayo ma ok gima alonye. Wamiyo nyithindwa tiegruok maweth weth. Riwruoge mag jopuonj moro ka moro ywak kore. Dwaro ni jogi obed ka jo Kuppet, jogi dwa ni jogi obed ka KNUT. Ken aneno ka samoro kaka an anene, wan wawegi kaka piny wadonjo kama koro wathiro e tieng' mabiro. Abro ng'iye korka ratiro mar japuonjre. Ang'e ni king'iyo pinje mathoth ok thor loko chike matayo chenro mag somo mapiyo aruya ma kinde duto. Ka ji dhi e campaign tigo kode campaign, kwethni kabiro bang' higni 5 chak go kode campaign. Somo owinjore bed ni somo gi arita kwe gi thieth ok owinjore bed ni kata ni go campaign. Owinjore bed ni en gima oselosne chikege mataye kendo mol mos nikech kuondgo eming'iye to ngima chalo nade. Yes. Ja nyathi odongo ka entie kod rieko eko gowo maber. E thieth be nyaka obed mangima eko gowo maber. Arita mare be nyaka jiw. Mamoko ka to koro inyalo gogo siasa maka gi kacha mar koth mar lamo ne koth gik makamago. Kuppet gi KNUT to osenyiso oko ni gintiere kod pogruok ahinya to kaluwore kod wach mar junior secondary ni. Nikech king'iyo Kuppet wacho ni jopuonj mag junior secondary ma be ineno ka juma mokalo ka ne bedo gi ng'anyo ma ka gi kacha Yes. e counties mopogore opogore ma pacho ka. Jogo owinjore bed ni tayo chenro mag puonjo nyithindo mag JSS ka gin e lwasi mar sekondar. Mano ka Kuppet nene. Jopuonj mag JSS bende ng'iye ni nitiere kaka noketgi e yore mag tije ma kojolo. Gidwa ni mondo TSC oketgi e ndiko mongirore kata permanent. To gi chudo maggi bende ket e yo makare kendo ng'i lwasi margi mag tich. To gima duong' ka ni japuonjre gikone to ni kama nade. Ang'e ni nyaka sani wasego korwa ni jopuonjre manyicha ne ochako grade mar 6 ma koro nodonjo e grade mar 7. Yes. Osebedo ka yudo ber. Apani mano dibed miriambo. Nikech kane wachako ne wacho ni wachaka chaka ber biro bang'e. Higni 2 kero koro kadho. Pod ok obedo motegno kaka ne ipare. Koro Kuppet bende nene ni samoro dibed ni kaka ne osechaka gi ngiri magoha gini mosenindo. Ni ne gikuong giketo klese e skunde mag sekondar mondo mi ne bi tigo kod jopuonjre madonjo e junior secondar. To ne dhi konyo kod gima ne dong' ni ne ikawo mana mwandu mowinjore bed ni itero ma itero e laboratory go. To koro jopuonjre yudo gik ma ginyalo tiyo godo. To bang'e ka sirikal manyien odonjo to ochako kelo lokruok kaluwore kod report ma bende nochiw kod aput mane nono chal mar weche somo mane ochiw gi jatend piny. Mane giwacho ni kaluwore kod kaka waseng'iyo owinjore bed ni junior secondary ni koro wakete mana e skunde mag primary mobedie. Koro mwandu samoro ne onge nitie ne onge moromo mane nyalo konyo e tayo JSS. To mak mana ni osesingnwa ni weche biro dhi maber. Nat to korka kore to ng'iye yo mopogore. Nat ng'iye ni kaluwore kod nonro ma gibende ne gitimo bende gisiro godo report manogol kod kweth mar Professor Manavu gini. Ging'iyo ni skunde mag primary nitie kod thuolo moromo mar rwako jopuonjregi. Lwasi mowinjore bed ni iketonegi. Giwacho ni skunde mag primary gi nitiere kod klese mane nitiere motelo mane itiyo kaka klas 7 gi klas 8. Yes. Koro mano klese ne nitie. Gima koro nimedo kacha nimedo ni to kuonde ma itime tije kata itime puonjruok mag lwedo mag laboratory go gin ema koro nichuogo gi. To Nat be chak ng'iye ni lwasi ma nyithindo gi bedo ka gin e primary ka ber moloyo kikawogi midhi isogi e sekondar. Koro nitiere ywaruok ma ka gi kacha. Nat ng'iye ni owinjore bed ni jogi bedo e primary ka, to Kuppet ng'iye ni owinjore bed ni jogi bedo e secondary kocha. To gima duong' ni to japuonjre to koro ni kanye e seche ma ywaruok ma kamagi nitiere. Ageno ni kata gin bende ka giyware korgi koni to giketo ratiro mar japuonjre nyime. Nikech ja TSC, JSS japuonj kwayo sara, orak motegno. To japuonjre to kang'eyo ni to kama entiere to eti ng'iye yo machalo nade. Gima owinjore bed ni jogi ne kedo ne motegno e twech achiel, Kuppet kod Nat, en ni mondo mi wayud gik miluongo ni equipment mag somo mar JSS ni. Obed ni ketogi ni gisomo ka gin e sekondar kata ketogi gisomo ka gin e primary. Gima duong' ni gintiere kod mabul moumogi kaka ot ma ginyalo bedo to gisome. To be gin kod masinde mowinjore bed ni gisomo gigo. To be gin kod jopuonj mowinjore bed ni konyogi e tiegruok ma kamano. To be gin kod chenro gi buge mowinjore bed ni gitiyo godo. Gi kit somo mowinjore bed ni gisomo. Koro mago owinjore bed ni sani ne jogi ng'iyo. Neno winjore ka gigwere to gigwere e lai ma kamano. Koro gima duong' ka owinjore bed ni jogi gwere ni to jopuonjre gi to gin gi Bunsen burner kata kowinjore bed ni ging'e ni Bunsen burner en ang'o. Yes. To be gintiere gi buge mowinjore bed ni gitiyo godo. To be gintiere kod kuonde ma kata ki utimo weche mag pur nitie puodho moro kacha rundu ma oyienegi ginyalo dhi pithe mondo ng'e ni to gini kodongo to chalo nade. Yes. Koro magi gik mowinjore bed ni ne wakedo ne sani. Aneno ka thuolo koro ma oang'o to VOJ adwa ni igole duondi ewi wach mar JSS ni kaachiel kod lai ma bende koro kelo ng'ur kowuok kuom jopuonj. Ken wacho ni ng'ama koro dong' kende kaka kanisa bedo kiwacho chakre chon ni japiny dong' kende. Ken to wacho ni koro chal gima nyathi ma en japuonjre ni modong' kende e ywaruok ma koro neni wach mar JSS ni. Japuonj ywago kore, riwruoge mag jopuonj bende koro ywak koni gi koni, moro ka moro ywa pien korie kore. Japuonjre koro dong' kende ka. Erokamano ahinya George Bati. Ok osebedo mayot ahinya to puonj gi pak ne jopuonj manyo okawo thuolo mar chako puonjo jopuonjre mag JSS. Ang'eyo ok osebedo mayot ahinya nimar kiwuoyo gi jopuonj moko gisebedo ka giywak ni nitie kuonde moko ma gi othung gi subjects ma gipuonjo. Kwan mane sirikal nondiko ne otemo ndi mar ndiko jopuonj to kata kamano pod ok giromo kado koda jopuonjre ma bende wan go. Weche osebedo mang'eny ndi to ng'ama hinyore kaka Ken Muga temo dimbe no en mana japuonjre. Higa ochiegni loko 2024 tarik 9 thoth sikunde iyawo ayanga kama nyithindo dhi gore ma jo JSS en gima pod miyo nyaka sirikal wich bar. King'iyo Professor Munavu e report mane ochiwo ne jatend piny, komiti mane jatend piny nogundho mar ng'iyo ni to gin yore mage madang' ber godo sekta mar somo. Achiel kuom yore mane gikwayo en ni JSS obed domiciled e primary schools nikech ne wantiere kod klese kod gik mamoko mane inyalo chak godo. Pod wan e process mar chako. Ing'eyo ni e kinde mag transition, e kinde mag lokruok, nyaka wabede kod jomoko ma nyaka di, jomoko nyaka ne lit moro e iye kanyo. Ok obed ga mayot kata mayom. To aparo ni magi gin gik maluongo ni just teething problems ma sirikal onego bed piny mos owinj anena. To ne japuonj ma bende nigi ting' koro maduong' ahinya mar puonjo jopuonjre, bedo gima rach ahinya ka nosingnegi ni koro gin terms mag employment dhi bedo permanent and pensionable. Nyaka wuono moko kuomgi ywak ni osachgi osebedo ka deko. Gima ber ahinya ni Teacher Service Commission notimo kinda mane ni osachgi obiro e wang' sa. Mak mana ni koro gima giywago maduong' en ni terms mag employment nyaka bed permanent and pensionable mapok otimore. To ing'e ni e kinde ma magi te timore, unions ariyo, mano KNUT kod KUPPET, bende osebedo gi ywaruok, ok en ywaruok mokwongo. Ndalo moko nawuoyo gi Akelo Misori, jagoro maduong' mar KUPPET, ni to nyalo bedo ni KUPPET ni nokele gi Moi, nikech KUPPET ni nodongo ndalo Moi, mane tieko teko mar KNUT, nikech ing'e ni thoth jopuonj mapuonjo e primary, thothgi gin e KNUT. Yes. To nong'isa ni ooyo ni ok en mano. Ne en mar neno ni jopuonj ma puonjo e ngas mamalo bende oyudo kod kama ginyalo poro wechegi kanyakla mar dhirogi e migepe mowinjore mag sirikal. To mak mani lwenjegi gi aparo ni ginyalo tieko e boardroom. Akelo Misori omanya manya Brother Collins Oyo, giwuo anena mar mondo mi gitiek ywaruok manitiere e kindgi moloyo to ne ni to jopuonj mag JSS bede e KUPPET koso bede e KNUT mondo mi weche mag somo kik bed gi ng'ikruok. To gima duong' ahinya ang'e ni higa manyien kaloko ka kaka ne gisebuogo ni gidhi e ng'anyo ni en gima koro inyalo kwe chon mondo nyithiwa kik bed kod tabu. To sirikal bende nyaka ket pesa moromo ne infrastructure mag schools, especially JSS ka. Kaka en owacho kanyo iyudo ka skunde moko ok ong'eyo kata ni Bunsen burner en ang'o. To puonj machalo chemistry gi ne gin mamoko mibiro chak puonj basic chemistry kata chemical science ni ibiro puonje e junior secondary school ka. To ka sikunde moko onge go to dhi bedo matek ahinya. En kwayo mara makende ni jo od bura ma odich gi kaka patrons mag CDF ang'e ni un gi leeway moro munyalo konyo godo kama rem nitiere mondo kony go anena kama fuok nitiere nikech biro bedo gima rach ahinya ni jopuonjre watere public schools to JSS ni bago gi nikech infrastructure mar school ok ber kabisa. Koro sirikal bende koro nyaka kete kata pesa moromo mar timo funding maber ne sikundewa mag public schools nikech private schools aneno ka osekwalo ng'wech kendo gitiyo gi mano kaka yor marketing margi. To gima duong' ahinya ni nyithiwa kik chandre nikech sirikal masani gi sirikande mamoko ne osechamo muma mowacho ni gibiro bedo gi ting' mar rito raia moro amora mok odewo ni in nyar ng'a, in wuod ng'a, inyathi ng'a. Koro nyithiwa deserve better, especially junior secondary schools ka. Koro pesa nyaka ket moromo. Mopogore kod mano wach mar capitation ni bende ang'e ni en gima bende biro gidore kanyo. Sama japuonj bandho ratiche, jonyuol kokalo kuom riwruok makelo jonyuol e Kenya kama ngima. Yes. Wach mar capitation cha, ang'eyo ni waziri noseoro circular ma bende wacho ni pesa gibiro oro e wang' sa ka sikunde pok oyaw ne chakruok mar term mokwongo. Mak mana ni jopuonjre mag JSS gi gin nobolgi e lwet nono kendo anyalo wacho ni gin nomigi raw deal kane koro gichako puonjore. Nadhi e skul moro yo Kisii kocha. Nayudo kanyo ka jopuonjre ni e klas. Gin mana gi jopuonj ariyo kende mag junior secondary school e population mag jopuonjre malawona 100 gi dire kanyo. Surely ma bende Kenya ma wadwaro adier kik waketh ratiro gi ngima nyithiwa mabiro nyime ka ok wamiyogi mise motegno e wechegi mag somo kokalo kuom JSS ni. Sirikal nigi ting' kendo ting' ma kamano koro nyaka gimak motegno mondo okony tieng' mabiro. Erokamano Nyabioje, aparo ni mano bende madibed wach mari mogik ni sirikal nigi ting' maduong' en ni neno ni tieng' mabiro ok ohiny. Ken wach ni mogik ka watieko mana machuok kende nikech sa koro ma wawang'wa. E wach mogik to ok abi loso e wach JSS kata ma waselosego. En mana puoch kod pak ma pod wadhi nyime gi timo ne Ramogi TV kuom nyono higni 2. Ineno ka nyasi ne lich Homa Bay. Kendo ne jopiny oyudo thieth. Bang'e to ngoma bende ne owako Siaya. Kendo lamo bende ochako bagi Siaya. Koro wadhi mana nyime koda chung' motegno kod Ramogi TV. Chenro wa duto mwakelogi gin mago ma okel kacha mondo ogol odoke it oganda, omi jopiny mor, kaachiel kod puonj bende. Wakawo paro mar japiny be, kendo japiny bende kawo pachwa. Paro ma japiny okelo bende wachako warwake lony, to wakelo gima koro nyalo konyo mokalo. Koro gima duong' ni wadhi mana nyime koda tiyo motegno kata obedo ni lwasi to samoro dibed ni ok ber ahinya, to kik wambek tol. Yes. Erokamano ahinya Ken Muga. Okila Luoch ma Jakiranda wacho ni omor ahinya gi twak mar kaka wanene. Awinda Furum Kisumu wacho ni nado kembe biro golo ji e tich. Kata kamano piny owacho ema osebedo kakawo pesa kuom kembego kiwacho ni gibiro duogo. Okay. Ang'o mabiro to en ng'ama biro ng'iewo kembe mag Kenya to osuru ong'aw malo kamano jowada ne johala kod yo kor koda ka kor lwasi pod ok obedo maber ahinya. Mano Fred Makori kowuok Suna Migori wacho kamano. Elusive Kenya democracy, the big lie. Wajinga Kenya kwisha sincerity. This government isn't sincere. Even after 1 year, it is still scapegoating the former regime for its lack of delivery on its promises or delivery on its promises due to incompetencies. Kaluwore kod ng'ani, sincerely, most of Kenya Kwanza leaders no osave regime mokalo chakre sirikal mokalo cha omiyo ok owinjo bed ni gipondo e wach moro amora, gidhi nyime gitimo gima nowinjo bed ni gitimo ne oganda jo Kenya. Wacho ni Kenya osebedo ka hinyore nikech weche mag ich lach kaachiel kod weche mag mibadhi. Mano kaluwore kod janeno Nyakwar Ramogi. Yiena mondo walor gi kanyo. Par ni weche kaachiel kod chenro mar kaka wanene obiro ni achiel kachiel kokalo e nyakalondo mari migeno Ramogi FM kaachiel kod televisen bende mari migeno Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich kochakore saa 2 nyaka saa 4 Nyakwar Ramogi waketo piny Kenya kendo wayango gik matimore gi kaka inene kowuok e mesani mar kaka wanene. Lo jowa mosiro chenro ma kawuono Nyakwar Ramogi kowuok kuom in ma bende ikawo thuolo mari kendo ineno kaka wanene ka igolo pachi puoch gi pak e lo Ken Muga, daktari kaachiel kod VOJ Victor Otieno Maka Juma Senior, puoch gi pak kaachiel kod yawa ma bende nitiere kweth mar kaka wanene ma ok nochopo kawuono, gin bende ang'eyo ni gineno kendo gibiro medo dhi nyime kod dhiro weche makelo lokruok gi yawo pach oganda kokalo e chenro ni Nyakwar Ramogi. Erokamano kuom yie bedo koda. An abedo ka ilo Victor Otieno Maka Juma, nyinga en George Bati, oriti masani. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709 767 000. That is 0709 767 000. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jwanka moro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ng'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakoro mago jwang' sukus kamwati memana kama. Kite mana Ngoma Owake. Nyinga en Papa Viken. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Sa apar gi dakika apar gabich nyaka sa apar gariyo. Warom. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur, generally. Egima jopur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek sa 1:45 otieno. Be in ing'e gima dhi nyime e kind ji ariyogo koso? Hoe! Ang'o momiyo koko ni ka? Eh? Ang'o momiyo penjwa kuma ji ni nitie? Meher, in itimona gima lich ahinya. To kuom gima itimono, ok anyal ng'wononi kata matin. To kendo ok anyal ng'wononi nyaka chieng'. Ok nipar ni jokorgi Meher nyalo... Wadwa bedo maber ahinya ka in ipenje ni ji nigi rana ni kanye. To ka en ok obo wacho ni gimoro amora marach mabiro timre to biro timore mana nikech en. Chieng' tich adek ka tich adek, En oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare, kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo. Abiro timonu ma. gima abiro timo. Ok notimo, jo-Kenya bo oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko ma bende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eko ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bayi. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Kama okinyi ma kawuono wadwa twak otudore kod romo mar kor lwasi, mano romo mar COP28 ma sani dhi nyime e boma ma Dubai e pinjego mag jo-Arabu. Romo ma kamae nochakore tarik 30 dwe mar 11 mano ma higani, kendo romo ma kamae biro bedo ka dhi nyime kendo odiochieng' mogik mar romoni biro bedo tarik 12 dwe mar 12 mano ma higani. Ka romo ma kamano kelo pinje mopogore opogore mano moriwo nyaka pinje mantiere e Afrika mar mondo mi gisum paro e weche mopogore opogore ma ginyalo keto e tima mar kedo kod lokruok mar chal kor lwasi mosebedo ka kelo midhiero ne pinje mopogore opogore. Ahinya ahinya to pinje mag Afrika ema osebedo ka winjo pek kaluwore kod lokruok mar chal mar kor lwasi ma koro ikelo kod moko kuom kembe manitiere kwiri marach ma gigolo to dhi e muya mar alwora ma pacho kae kata dhi e muya e kor gwenge mopogore opogore e piny ngima kendo kelo lokruok mar chal mar kor lwasi. Ka lokruok e chal mar kor lwasi bende waseneno ka hinyo kata piny Kenya kae ka bende osebedo kokelo oro matamra gi nono, osebedo kokelo koth ma bende kochwe to jopiny yudo midhiero mopogore opogore. E kinde ma romo ma kamano dhi nyime, jatend piny Kenya William Ruto bende nochopo e romo ma kamano ma bende asenyisi ni dhi nyime e boma ma Dubai, mano e pinyno mar United Arab Emirates. To e kinde romo ma kamano, nyaka sani koro piny Kenya oseyudo omenda madirom bilion 680, ma en omenda ma bende ibiro bed kitiyo godo e pacho kae mar mondo mi ota chenrogo ma bende idendo kanyo kod dho ngere ni green technology. Ka bende omenda ma kamano biro konyo piny Kenya mar mondo mi omany yore mopogore opogore ma wanyalo tiyo godo kata mar yudo teko mano miluongo kanyo ni clean energy mar mondo mi wawe tiyo kod po nono yore mamoko mosebedo ka kelo kata racho lwasi ma bende wantiere godo. Kotudore kod mano, nyakwar Ramogi Ajwang', mano emomiyo okinyi ma kawuono antiere kod jalony e weche kor lwasi mano Clifford Omondi. Clifford Omondi ema obiro bedo godo kod twak mar mondo mi walerni ane ni to romo ma kamae piny Kenya onego bed ni wuok kod ber mane, to ber ma kamago ere kaka inyalo ketgi e tim mondo watiek midhiero mikelo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Machiegni ahinya Clifford, okinyi ma kawuono e twak marwa ichiew nade? Achiew maber Joyce. Erokamano ahinya kuom miya thuolo mondo abi atwag gi oganda e wach lokruok mar kor lwasi. Wagoni erokamano ahinya. Machiegni ahinya twak marwa. Nyaka romo gi Ajwang' in bende kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono, inyalo tudri kodwa kichwalonwa penjo kata paro moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 236 00. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kochako ayanga twak mar okinyi ma kawuono Clifford, ng'ato nyalo bedo ni penjore ni romo ni mar COP28 en romo mane kata tiende nang'o? Kwachako gi kanyo. Erokamano Joyce. Romo mar COP28 en romo mar piny mangima ma oriwo jotelo moa e piny mangima. En gima nochakore chon ka nitie riwruok miluongo ni United Nations Conference on Climate Change. Ka jogo motimo wach mar kor lwasi nobedo piny to neno ni kor lwasi medo kethore. Koro kuku mar burano noluongo sirikende ma piny mangima mobedo piny mowacho ni ma koro nyaka warom mondo watwagi kaka dwalos wach mar kethruok mar kor lwasi ni. Koro osebedo kodhi nyime higni ma ma higa mar higa 28 emomiyo iluonge ni COP 28. Nochakore kamoro ni Copenhagen in Denmark. Koro mano e iluongo ni COP 28. En romo ma ji alwora gi kaka inyalo kel konyruok e kethruok mar alwora ma timore e piny mangima sani. To koro wanyalo mana kwadonjo koro e twak okinyi ma kawuono iselero yo makare kata gimomiyo nochak romono mar COP. Sani koro ero wantiere COP 28 matiende ni nitiere rombe mamoko ma bende nosebedo mano motelo ne kata romo mar odiochieng' ma kawuono. Pono ne kinde romo ma kawuono koro obagi kata romo madhi nyime kochakore chieng' tarik 30 kendo biro bedo ka rumo chieng' tarik 12. Romo ma kamano ogeto mar ponono wuok oko gi mise mage ma wan kaka jo Kenya biro konyowa ahinya ahinya to e kedo kod lokruok chal kor lwasi. Erokamano. Gima iluongo ni climate change wuok e gima waluongo ni climate system. Climate system en alwora ma wantie moriwo kaka chieng' rieny, kaka yamo kudho, kaka koth chwe, kaka samoro wabedo gi ice, I don't know iluongo ni baraf e wi got. Koro climate system en o respect oluoro mana gima iluongo ni laws of nature. Oluoro gima iluongo ni physics kata chemistry kata biology ma together miyowa laws of nature. Koro romoni obiro nikech alwora kethore e piny mangima. To kethruok mar alwora biro kaluwore gi pinje maoko, pinje ma wagunda mosebedo ka tiyo gi mashinde madongo, gitiyo gi kembni madongo matero muya marach e alwora. Koro muya marachni kelo liet mang'eny. Koro lietni ema koro kelo lokruok mar alwora gi kethruok mar alwora. Iwinjo ka samoro ji nyo wacho ni wan gi El Nino. Kopogore gi El Nino, wan gi moro ni La Nina. Ma diere La Nina iyudo ka wan gi oro ma okethore. To diere El Nino be koro wabedo gi koth mokethore. Koro iyudo ni piny ok nyal, chon niwacho ni ing'e sama koth bochwe, ing'e sama koth ok bi chwe. Sani koro piny mangima ok nyal ng'eyo ni to alwora dhi chalo nade. Koro emomiyo sani ji romo. Koro e romo matimore Dubai, nitie gik mosebedo ka iwacho e piny mangima kuom higni 23 aboro mosekalogi ni mondo otimre to ok timre. Koro sirikende gi jolony oromo Dubai mondo winjruok obede machalo winjruok moro manyicha watemo bedogo Nairobi ka ma Afrika mangima noa gi duol achiel. Koro duol mane giago no ema gidhigo Dubai mondo giwinjre gi pinje wagundagi ni ere kaka wanyalo geng'o kethruok mar alwora. To kinyalo mana paro ne nyakwar Ramogi Ajwang' manenowa odiochieng' ma kawuono, romo ma bende nobag e pacho kae kod jatend piny Kenya William Ruto ma bende nokelo jotend pinje mamoko mag Afrika mar mondo mi gitwagi e wi lokruok mar chal mar kor lwasi. Po nono en duol achiel mane ma koro pinje mag Afrika onowuok godo ma koro gidwa dhi chwalo e romo maduong' ma koro okelo piny mangima kumoro achiel e kedo kod lokruok chal kor lwasi. Romo manotimore Nairobi mane iluongo ni Nairobi Climate Summit, jo-Afrika nowuok gi duol achiel ni nyaka miwa gima iluongo ni Loss and Damage Fund. Loss and Damage Fund en agulu mikete pesa ma jo-Afrika nyalo losogo alwora makethore nikech muya marach maa e pinje wagunda. Koro presidents te ma Afrika nowuok gi duol achiel ni gidhi twak gi jowagunda mondo wang'e ni to wanyalo yudo pesa ni nade, to pesa ni inyalo chule ne ng'a gini, to onyalo bedo managed nade mondo walos go alwora marwa makethore nikech ka alwora omedo kethore to mbele koni dhano ema dhi tho. Kaka ineno sani pi nego ji nikech koth mang'eny. Koduogo ni oro, oro be bonego ji to koro kata en sama koth chwe kata en sama nitie oro, chiemo dok piny. Ji bedo gi tuoche mang'eny. Koro duol achiel ne en ni Loss and Damage Fund inyalo lose nade? To gope ma jo Afrika nigo bende inyalo wenwa? To komiwa pesa mar climate change ni, timiyowago gi terms and conditions mage? Mar ariyo, jo Afrika nodhi kanyo kawacho ni un emukethonwa alwora. Mago pinje mag jo Pinje wagunda. wagunda gi. Un emukethonwa alwora. Wan wakethe matin, ng'enyne un emukethonwa. Koro gima wadwaro en ni wawuoge teko mutiyogo mar fossil fuels mondo waduoge clean energy ma ok nyal ketho alwora. Koro mano be gima chielo ma ji odhi winjore koni. Mar adek, Sani nyiwinjo ka ker wacho ni omiwa 680 million Billion. US dollars. Mago iluongo ni pledges. A pledge opogore gi pesa manie bank. Tiende no miwa singo ni wadhi timonu kama. To kuom higni 28 gi, singo gi osebedo kitimo ang'o? Kimiyowa gi. To chopo matin, ok gichop kare. Koro emomiyo jotelo gi wacho ni sani usemiwa singo. Udhi choponwago kare samani. Koso pod udwa wuondowa kaka uwuondowa pile. Koro mago e discussions madhi mbele Dubai moting'o presidents gi all world leaders mondo winjruok obede. Mondo wane ni waketo ngima oganda mokwongo kapok waketo dwaro mar yudo pesa e yor kembe kata e yor manufacturing kata e yor timo gik ma gitimo maketho alwora e Afrika ka. To mana kaka iwacho ni nyaka sani koro piny Kenya oseyudo omenda madirom bilion 680 monego bed ni imiyogi mar mondo mi okony joma nitiere pacho kae mar mondo mi giyud yo ma wanyalo wacho ni en yo makare kata yo maler to kendo nengo mayot. Mano mar wanyalo wacho ni weche mag teko mwatiyo godo pile ka pile. Omenda ma kamae bende iparo ni ibiro ti kode e yo makare mar mondo mi ogolwa e tiyo kod fossil fuels kendo koro okelwa mar mondo mi wati kod clean energy ma nyaka sani mano e kuku mar wach weyo tiyo kod fossil energy ma osebedo karacho kor lwasi mondo koro wati kod yo machielo ma ponono ok bi hinyo kata ngima dhano to bende ok bi hinyo alwora marwa. Erokamano. Pesa ni nyalo tiyo maber. Nitie bura moro miluongo ni Intergovernmental Panel on Climate Change ma kanolosi en bura moriwo piny mangima. To jolony kata jo science mag alwora noketo chike kaka pesa climate ni onego ti. Emomiyo sani iwinjo kiwacho nitie gimoro ni Floka Fund. Pesa monego chop e grassroots levels konya. Koro ka pesa ni osebiro ne sirikand Kenya, sirikand Kenya be nyaka tere piny ne counties. To counties be nyaka tere piny ne local community mondo oti ka gi piny nikech alwora ok kethre Nairobi ka kende. Alwora kethore chakre gweng' kuma nonyuolie dala kuchocho. Koro pesa ni idwa ni oti ka piny kabiro malo. To bende kaber, idwaro ni communities ema owach ni wan alwora wa kethore e yor oro. Alwora wa kethore e yor koth mang'eny makelo pi maywerowa. Alwora wa kethore nikech lil. Koro gin ema giwacho ni wan pesa ni wadwa nokonywa e yo makama e yo makama. To pek mabede en accountability. Iyudo ni samoro pesa kosea e lwet ng'at achiel odhi e lwet ng'at mar ariyo to koro mondo ji ong'e ni otimo ang'o kata odhi timo ang'o ok en gima yot ahinya. Koro weche machalo corruption donje. To wan gi geno ni ka pesa no osebiro to sirikal mantie kanyakla achiel gi sirikand counties boneno ni pesa no otiyo ma ka en pesa kunyo pi to kunyo pi. Ka en pesa pidho yien kaka nyocha jo Kenya pidho yien cha to pidh yien. To ok en aena pidho yien, nyaka wang'e ni pidho yien mane tipidhe nade. To kosepidhe, wadwa rite nade mondo odongi ma chieng' moro olos alwora obed gima kare. Nyaka sani piny Kenya bende osebedo ka kedo matek kod lokruok mar chal kor lwasi to kendo jatend piny Kenya William Ruto e kinde ma bende ne nitiere romono mano mar COP28 nowacho ni nyaka sani koro nitiere yore mopogore opogore ma ponono wan kaka jo Kenya wanyalo nyagore godo mar mondo mi waked kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Achiel kuom gi en tiyo kod lony manyasani minyalo bed ni igeng'o godo lokruok mar chal mar kor lwasi. Ere kaka inyalo ti kode e yo makare? Lony, lony nitie lony mang'eny manyasani mitiyogo. To e yor climate ka wan gi gimoro miluongo ni land based mitigation technologies. To e land based mitigation technologies wan gi gik ma luwore gi forestry miwinjo iwacho no. Mano lony manyasani mipidho yien nikech kopidh yien to yien nigi teko mar ywayo carbon dioxide kata muya marach maketho alwora cha. To oywaye to kendo en gi teko mar miyowa ang'o? Oxygen. Koro luoko alwora bedo maber. Wan gi agroforestry ma ipidho yien to be mano be puodho mipidhe cham. Koro mano dhi kelo ang'o? Dhi kelo yot e yo mar yudo chiemo to muya maber be wan go. Kaeto wayudo ni e lony manyasani kaka mar green energy miwacho ni wan gi solar mwanyalo tiyogo. Nineno ka sama nye wan gi climate change summit, Africa Climate Change Summit, ne ker oriembo mtoka mar solar, solar driven car. Ma koro sama oringo tineno kok ogol iro, nikech iro maricho go ema ketho ang'o? Ema ketho alwora. Emomiyo wabedo gi liet mang'eny, emomiyo samoro wabedo gi koth mang'eny, to emomiyo wabedo gi muya marach makelo tuoche. Tiwacho ni ka alwora omedo kethore, to ka gik higa mar 2030, to joma dhi tho nikech kethruok mar alwora gin ji 250,000. Koro iwuoro kaka en gima tek ahinya monego piny mangima omed tiyone matek ahinya. Kamano. Ilero kanyo makare ahinya. Kata kamano, ponono e kinde ma koro romo ma kamano dhi mbele, gin ber moko kaka mage ma jo-Kenya nyalo bedo kod geno ni biro wuok e romo ma kamano, mopogore kata kod omenda bilion 680 ma nyaka sani koro piny Kenya osesing wacho ni mano en singo. Pesa ma kamano ponono pod onge bengi. Pinje ma kamago osesingo ni ibiro bed kichwalo nwago. Bende iwacho ni osebed kisingo mathoth, lakini matin kende ema wuok. Romo ma kamano ponono nyalo sundo pinje mamoko ma thothne nitiere kod kata kembe maketho lwasi mar mondo mi ponono duok piny chenro mar tiyo kod kembe ma kamago we ketho alwora, kose geno mane ma jo-Kenya onego bed godo hie hie kaluwore ni wachni mar lokruok chal kor lwasi omako ji duto, ok en aena kata jotelo kende. Geno mwabedo go kaka jo-Kenya, iyudo ni nyoro gi nyocha nye nitie winjruok e kind pinje mag wagunda gi jo-Afrika. Mane winjruok obede ni koro sani nyaka gimed omenda. Kendo omenda no nyaka chop e wang' sa. Kendo omenda no nyaka ti. Pinje ariyo madongo mamedo ketho alwora gin Amerika gi China. Gin be ne giyie ni ka gidok dala to gidhi loso chike moko madhi duoko chien tiyo gi iro marach maketho alwora. Koro mano geno ma wan go maduong' kaka jo-Kenya. To wan bende nyaka wati matek. Momenda mobiro no bende nyaka wane ni otiyo mana e yor loso alwora. Omenda nyalo biro kata mana e county government. Onyalo biro to kosebiro to iyudo ni kar oti tich loso alwora tichako itiyo kode gimachielo. To mano dhi medo hinyowa. Dhi medo hinyowa. Omiyo koro wan kaka jolony, wawacho kendo wanuoyo ni science ok en gima riambo. Kowach ni alwora kethore, ji sani neno. Diere moko kane wakono ji ni El Nino nitie, jomoko nowacho ni El Nino no onge. Kawuono Jomoko nowacho nyaka ni en El Nino mar chieng', kaluwore kod chieng' mane rieny matamra gi nono. Ma pesa mane osegol ne ji wacho ni to pesa mane ogol mar El Nino cha koro onge gima odhi tiyo nikech El Nino timo ang'o? Onge. Ting'e ni wach science ni en gima itimo nonro kaka mar climate ni. En nonro madhi higni 35 katin. Koro sani kawacho ni El Nino nitie nyaka dwe mar 4, jopiny nyaka yie nikech an jalony. An ok awach awacha, atiyo gi rieko mar science gi research ma wasetimo mwayudo ni El Nino pod nitie. Koro ji nyaka ikre kendo sirikende wa be nyaka bed moikore ahinya ni pod wabiro bedo gi koth nyaka gimoro dwe mar 4. Kamano. Ahinya nyakwar Ramogi Ajwang' pod antiere e twak kae kod Clifford Omondi, jalony e weche mag alwora, kata jalony e weche mag kor lwasi. Watwak otudore kod romo mano mar COP28 madhi mbele e pinyno mar jo-Arabu kata e bomano mar Dubai. Chwal penjo kata paro moro amora biro bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kata kamano, yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, tok yueyo aduoga dhi mbele, kik idhi mabor. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 100,000 kila siku, 500,000 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka iyiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo miyi waranti ma ondiki. Odak ndalo buora kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, aboteri kuom dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro chuth. Mondo iyud wendani kaka Skiza tune mari, di mana star 860 star 418 hash. To pare ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Mi nshabiki na nade kuplace tena, nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge. e chenro mar pado manyien Nyakwara mugi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone. chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Bwana, tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Naweka kwa ile namba. Mi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Hebu nishow hiyo process. This festive season, safiri salama. Form ni digital. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na inshura. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono kama watwaka kotudore kod romo mar kor lwasi ma bende dhi mbele e boma ma Dubai e pinje mag jo Arabu. Wantiere kae kod Clifford Omondi, pod wantiere kode e twak mar mondo mi wawinjane ni romo ma kamano ponono onego bed ni kelo ber mane ne jo Kenya ahinya ahinya kotudore kod rakruok kod lokruok mar chala mar kor lwasi. Kwadhi mbele kod twak marwa Clifford, jatend piny Kenya William Ruto e kinde romo ma bende pod dhi mbele e pinyno mar Dubai nochwalo paro mar bedo kod usuru ma bende ibiro bed ka ijuogo kanyo miluongo kanyo ni carbon tax. Japiny nyalo bedo ni neno wa odiochieng' ma kawuono to penjo ni carbon tax tiende nang'o? Ka bende iwacho ni mano ponono nyalo medo nengo mar mauta e pacho kae. Erokamano Joyce. Jatend piny nobedo bold enough mokono pinje wagunda ahinya ahinya jo China gi jo America gi jo India ni wasebedo kwa ywak ni we tiyo gi fossil fuels kata we the production of fossil fuels nikech mae major contributor mar greenhouse effect kata carbon dioxide makelonwa weche mag climate change. Koro nowacho ni sani kapod umedo tiyo kode to wan kaka jo Afrika wabiro juogou ma kukelo mafuta ugi ka kata kukelo products ma uloso kaluwore gi weche fossil fuels gi to wakawo osuru moro waketonu. Koro ma to bo hinyo jopiny nang'o? Ing'e ni sama wasekono kembni makelo mafuta ka ni wajuogo gi nikech gikelo mafuta marach madhi kelo alwora to bech mafuta no nyaka tim ang'o? Nyaka dhi malo. Koro sama odhi malo tiende ni an be kadhi go mafuta mar gacha mano kuom ranyisi to nyaka an bende achul osuru moro. To ka wawe mano, nyo wan gi chik miluongo ni Climate Change Act. Climate Change Act no nyo obedo amended ma sani wan gi manyien miluongo ni Climate Change Act 2023. Mane sirikal osekete osuru moro miluongo ni carbon tax no. Ma ng'ato ang'ata matiyo gi gima kelo muya marach, kata obed e mtoki, kata obed e mashindi, kata obed e ang'o, nyaka osuru medreni. Koro ma dhi hinyo raia nikech raia bende nyaka ng'wenyre matin. Mano e gima iluongo ni carbon tax. To at the same time wan gi gima iluongo ni carbon credit ma be en advantage ne wan. Ka wakono ji ni pidhuru yien, Yien mipidhono nitie kaka kosedongo makoro onyalo ywayo muya marach cha to piny mangima biro chuli. Emomiyo nyiwinjo kipenjo ker kuma nye entie ni wawinjo ni jo Kenya dwa uso lope mang'eny ahinya ne pinje maoko mondo opidhe yien. Matiende ni wan kaka jo Kenya waneno ni kethruok mar alwora ni en gima hinyowa. To pinje wagunda makethonwa alwora to nene as an investment opportunity. Ma sani gidwaro adwara lope Afrika ka ma gipidhe yien. Yien maywayo carbon dioxide mondo chulgi. Koro kata bed ni en gima rach at the same time is an investment opportunity ne piny mangima. Kamano Joyce. We asoma ne moko kuom ote ma bende aneno ka joneno magwa chwalo nokinyi ma kawuono. Nyakwar Mogi Ajwang' asingo ni nabro bedo kasomo moko kuom ote muchwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok odiochieng' ma kawuono. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni climate change en gima very important kendo ber ka ikawe kod seriousness especially gik mabiro affect ozone layer. Lakini timbe sirikal emomiyo wanene mana kaka gima sirikal tiyo godo e loso e loso e golo pesa kuom wazungu. Wacho ni mokwongo ere gima ne gitimo kod pesa mane UN oweyo e romo ma Nairobi Summit. Ka ok kamano, ka ok mana waro apiko kata waro pikipiki ma fake mag sitima kendo iduogo iusonwa. Wacho kae ni government owe experts ema odhi owuo Emirates. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye Kanyada. Ote machielo, Alex Oluoch wacho ni we expect nothing from the conference and will only benefit attendance with the tour allowance. En Alex Oluoch onenowa ka entiere Kisumu. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni romono nyalo nyago olemo. Kata kamano, wasiwasi en mibadhi mogo tach e thurka. Penjna wendo, okenge ma sirikal dhi keto mar deal gi cartels owinjowa ka entiere Umoja. Kwachako mana gi mano, nikech ng'ato bende aneno kopenja kae, mano Samuel Onyango bende nyisa kae ni Joyce penjna jalonyno ni El Nino dhi rumo dwe mar 4 kose dwe mar 1, mana kinyalo duoko penj ariyogo. Erokamano. Ka duoko mokwongo ma openjo kaluwore gi okenge minyalo kaw mondo ne ni pesa no otiyo manade makare. Makare. Mokwongo jopiny nyaka ng'e ni nitie gimiluongo ni Climate Change Act. Climate Change Act oloso okenge makende mar kaka pesa kata omenda mar climate change onego ti. Sani pesa climate change biro ne county government. To county governments wagi te be noseket ni mondo olos chike maluwore gi kaka pesa no onego ti. Koro e county be nitie Climate Change Act mar county ka county. To pesa climate idwa ni oti ka chakore gi e local levels. Emomiyo government miyo county pesa through FLLoCA fund, to FLLoCA fund ni o recognize local levels. Iwacho ni funds for locally led climate action. Koro chik mar climate ofomo gimiluongo ni climate committees. Ma e county level, odhi e sub county level, kaeto odhi e ward. Koro e ward ka ward e Kenya ka nigi climate change committee. Jo committee ma e ward go emonego ng'e kaka climate change funds timo ang'owa tiyo. Nikech gin ema gavana bedo kodgi piny to penjogi ni un e committee ma e ward ni. Ere impacts mar climate change e ward ni? Wan gi milion 10 to milion 10 ni dang' oti kanye gi kanye. Koro kapok ipenjo gavana ni pesa climate change tiyo nade, nyaka ing'e ni climate change ward member maru, committee member maru mar climate change en ng'a. Koro ipenjo MCA ni e county wa ka, ward climate change committee jakom en ng'a, to committee members gin ng'a. Koro gin ema gitimo oversight kaka pesa ni ang'owa tiyo. Sirikal be nigi wing mar Ethics and Anti-Corruption Commission ma be ng'iyo kaka pesa tiyo. Koro pesa no kata in japiny onego ing'i ni to tiyo nade. Nikech kuonge pi e wuodu to nitie pesa climate fund monego bed ni kunyo pi. Koro onego upenj MCA ka oro chandou onego pidh yien kaka sama nipidho yien ni. Onego upenj MCA ni to be nitie fund moro manobedo set aside mar pidho yien. To be nitie fund mobedo set aside mar loso tree nursery. To be oselos tree nursery e ward wa. Koro mano duoki nyaka e County Integrated Annual Development Plan manyiso kaka county chano tiyo gi pesa. To pesa climate change nigi nonro ne makende ma kotiyo marach to jopiny te biro ng'eyo ni pesa ni otiyo mang'o marach. Kamano. Aya, penjo machielo mopenji ni El Nino rumo dwe mar 4 kose dwe mar 1? Projection mar World Meteorological Organization, riwruok mar piny mangima mang'iyo kaka alwora chalo, en ni El Nino nyalo dhi nyaka dwe mar 4. To gimoro achiel ma japiny nyaka ng'e ni we are talking about, wawuoyo about lokruok kor lwasi ma osetamo ji predict. En variable. Kaluwore ni kawuono inyalo wacho kama Inyalo to wacho kiny kama to moro kiny ema timore biro. kama. Nikech kaka yamo kudho opogore. Koro to ka wang'iyo gi statistics and data ma wan go gi kaka obedo analyzed, we expect El Nino to go up to around March, April. En mana ni capacity mare kata ng'enyne nyalo dhi kadok chien matin matin. To nikech en climate change, expect anything to happen. It's not what I, ok en gima ochuno ni kaka owache no ema kaka nyaka otim ang'owa, nyaka otimre. Mano emomiyo wakedo kode. En gima lokore. Kawuono en kama, kiny en kama. Koro ka ok watimo gik midwa ni watimgi, to lokruok no dhi bedo mang'eny moloyo. Iyudo ka sani odonjo e wach climate change and health. Sani climate change kelo tuoche mang'eny. Emomiyo kancha wan e Nairobi Climate Change Summit, noluong ministers mag health moa Afrika mangima. Sani be ne gichak gidhi Dubai. Gin be itiegogi mondo ging'e ni nitie tudruok makende e wach kor lwasi to gi ngima mar oganda. Iwacho ni climate crisis is a health crisis. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya to kinde duto wang'e ni rowere ema ijiwo mar mondo mi owuog oko okony e rakruok kod lokruok e chal kor lwasi. Ting' mar rowere en mane ahinya ahinya kotudore kod wechegi mag lokruok mar chal kor lwasi ahinya ahinya to kata e romoni mar COP28. Kata kamano wang'e ni jaloso e lo piny owacho mano Hussein Mohamed nyoro kata kane uloso kod TV marwa mar Citizen owacho ni ji 51 kende ema piny Kenya ne opuodho mar mondo mi odhi e romo makamano. Mano tiende nang'o? Jogo dhi kuro ponono timo ang'o mar kelnwa solution kata mar rakruok kod chal kor lwasi? Ok ineno ka piny mangima dwa ni wach climate change obed mainstreamed in all departments. Oningo orwake departments te. Koro sirikal mar Kenya nigi different departments. Nigi migawo mopogore opogore. Koro aparo ni sirikal nyo okawo ji mopogore opogore kae departments mopogore mondo odhiyo, osom, owinj kaka twak timore, o benchmark gi pinje moko. Koro ka giduogo to departments ma giaego, gin be gineno ni gima nye gisomo kocha konyo piny. To ahinya ahinya riwruok mag non-governmental organizations be no sponsor ji. Nitie joma nyo dhi kaka academia, joma oa e universities, kaka wan wadhi kiny, wabo bedo kono nyaka tarik 12. Nitie jok manoa e kanisni. Koro ji nodhi mopogore opogore mondo odhi otim somo makende, mondo gidhi gin be giwinjie sigana kata kaka climate change osehinyo pinje moko. Nikech en gima dieri. En gima dieri kendo wan kode, kendo en gima dhi medo hinyowa, ma ka ok wakawo hatua makare, okang' mowinjore, to kech biro medore, oro biro medore, tuoche biro medore. Kaeto ineno ka nowach nyoro ni gross domestic product, GDP mar piny mangima, okethore ahinya nikech wach climate change. Ma biro translate to ketho mar pinje ma climate change ketho ahinya ma Afrika ka. Koro ok en gima ber, economy biro kethore ahinya mbele ka. Omiyo nyaka watem kabisa kaka jo Kenya. Iwacho ni play your role. En gima in emochuni kaka dhano. Nikech samo impact your family, to in emohinyi in kaka dhano. Koro kik ing'i ni pesa ibo cham, kik ing'i nang'o, kokoni ni pidh yien, chak achaka gi e dalani kanyo. Kokoni ni ket alworani obed maler, chak achaka gi e dhodi kanyo. Nikech en gima dhi hinyi in iwuon kaka dhano. To Clifford, ang'e ni wachiegni tieko twak mar okinyi ma kawuono. Ma en romo mano mar COP28 ma bende timore e pinyno mar Dubai. Kopogore kod romo ma kamae, nitiere rombe mamoko, mago mag COP mamoko ma bende ne ochakore kapok wachopo kata e COP28 ma sani koro dhi mbele e piny Dubai. King'iyo historia mag romo ma kamago, bende nitiere kata ponono ber moro kata matin mwasebedo kwayudo wan kaka jo Kenya kowuok e romo ma kamano, ma kata sani romo ma kamano dhi nyime, ji biro ng'iyo to wacho ni yes, romo ma kamae nwawuoke gi ber ma kamae. Ponono romo ma COP28 ni bende koro wabiro wuoke gi ber mang'eny moloyo kaka nwasebedo kwawuok godo. Ber waseyudo ahinya kaka jo Kenya. Kancha wan gi Africa Climate Change Summit, Nitie pesa mang'eny ahinya manobiro in terms of pledges. Pesa ma kamago, pledges, matiende ni no, osechiwgi. King'iyo kaka jalony e weche mag kor lwasi, ang'e ni isebedo king'iyo machiegni weche ma kama. Pesa ma kamago, kata nobedo ni gin singo, bende gisechopo e agulu mar mondo mi oti kodgi e kedo kod kor lokruok kor lwasi? Nitie pesa mosechopo. Nyoro kane chairman mar Council of Governors, Her Excellency Anne Waiguru, wuoyo Dubai, nyiwinjo kowacho ni nitie pesa mosedhi ne counties manyalo romo 90 million US dollars. Mano en ema nowacho, ok an. Matiende ni rombegi nitiere yuto ma wayudo kaka jo Kenya. Koro gimonego watim, onego wang'e ni to pesa ka be gitimo gima nomiyo timwa nade oyudgi. Kane wan e Climate Change Summit Nairobi ka, ne ji oyalo mowach ni land based mitigation measures gi onego bed upscaled. Bang'e no ineno ka president o declare ni jo Kenya te nyaka pidh ang'o? Nyaka pidh yien. Mano is a benefit mane wayudo out of romo cha. To sama ne wapidho yien, non state actors nokelo yien, nitie NGOs mano okelo pesa, Ministry of Environment be no sponsor, county governments be no sponsor. Koro aneno ka nitie dongruok mwabedogo. To tabu mantie en ni the global north, ahinya ahinya United States of America, China, India, ok gin keen mar reducing emissions, greenhouse gas emissions. Nikech mano e backbone of their economies. Giwacho ni ginyalo mana reduce kata ginyalo konyowa luoko alwora to ok gidwa weyo. Koro negotiations are still on. To gima ber ni kanye gin Dubai, koro ne giyie operationalization mar loss and damage fund. Mano is a step towards the right direction. Cause ka giseyie ni koro gidwa golo pesa, pesa no koro dhi konyowa, dhi compensate our losses and damages as a result of impacts, negative impacts of climate change. Yeah. Iwacho kanyo makare. Nyalo kwadong' kod dakika matin kende to watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Kata kamano, ere kaka ponono wanyalo medo tiyo kod lony manyasani e kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi, kaachiel kod jip minyalo jiwo godo jo Kenya ahinya ahinya to gi sani mwantiere kod lokruok mar chal mar kor lwasi, kata obedo ni watemo mar kedo kode matek ahinya? Koro gima nyalo jiwo go jo Kenya en ni wadog e green energy. Wawere gi energy mibedo provided gi fossil fuel. Kiwacho ni green energy, ponono nitiere kata ng'ama neni kawuono to ponono kia ni green energy ni en ang'o, mana kinyalo lero matin. Ranyisi ma machiegni ahinya en kwanyalo tiyo gi solar energy e yor tedo, e yor bedo gi ler mar ot. Mano e ranyisi machiegni ahinya. Nikech waseyudo ni matiyo gi fossil fuels gi kata generators gi ema contribute to serious emission mar carbon dioxide into the atmosphere. Then nyaka wabed gi sustainable development in our agroforestry systems, kata pidho yien gi cham kanyakla. Nyaka wane ni wa improve alwora in terms of ler marwa, pollution e tie aora kata e nembewa. Kaka sani watemo kabisa, wa negotiate gi partners mondo wane kaka Lake Victoria inyalo luoki mondo obed nam maler. Kaeto yor pur be watem tiyo gi yore manyasani ma man gi yuto mar agricultural productivity ma can be sustainable. Kech impacts of climate change ni biro miyowa kech ahinya ahinya. Koro kothe mwatiyogo nyaka bed kothe ma machalo bel, nyaka wapidh mariwa. Magi kothe manyalo konyo. Ginyalo chiek kata ka alwora otimre nade, okethore. Koro mago e gik monego bed ni jopiny timo. Kaeto wapuonjre uru. Ka in gi rieko moro about climate change, tinyiso nyawadu. Nikech ma en tuo ma koro omako oganda. To piny mangima, mondo iyud ni piny mangima oriwore ochoko bura kumoro achiel, tiende ni en gima rach ahinya. To onge gima sani ji wacho e piny mangima mopogore gi climate change. Kata higa manyien pod dhi bedo mana COP29. Ibo nyiswa kuma wadhiye nikech solution pok oyudore, ji pod negotiate. En mana ni pinje wagunda gi giwacho gimoro to kendo ka gidok kocha to gik ma giwacho gi ok gitim te. Koro mano ema kelo tabu ahinya ahinya ne jo Afrika. Kaeto governments mag Afrika ka, and especially government marwa mar Kenya, be nyaka upscale monitoring kaka pesa climate change tiyo. Nikech en pesa maduong' to be obiro dichiel. To obiro kaka kony. Ting'e ni gima okonyigo samoro ikia kaka Oyude. Koro tiyo kode marach nyalo bedo mang'eny. To bende iwacho ni pesa moseya ofuk ng'at achiel odhi ofuk ng'at mar ariyo. Luwo wachne tek. Koro nyaka wabed joma neno matut mang'iyo ni to pesa climate change ni otiyo nang'o. Penj kabisa mondo olerni. Erokamano ahinya Clifford Omondi kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi wabi wabed kod twak ma kama. We asoma ne ote achiel mano mar Ochieng Collins. Ochieng Collins wacho ka en adieri makende en ni piny mar Kenya pok oketo okenge moromo kuom kedo gi kethruok kod lokruok mar alwora kata kor lwasi. Ok en pidho yien kende to bende onego giket okenge makare manyalo geng'o kethruok mar aora kod nembe, mano water pollution. Wach mar ariyo, mibadhi ogoyo tach e sirikal. Omiyo kata omenda ma Kenya biro yudo ma kore lachno mar kedo kod lokruok mar kor lwasi, thothne biro donjo mana ofuku ji giwegi, mana kaka omenda mar El Nino noselalgo miru. Mano mago mana moko kuom ote ma bende joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' dwa gombo ahinya dhi mbele kod twak marwa, mak mana ni nyisa ni thuolo marwa manomiwa emorumo. Kata kamano, rakruok kod lokruok mar chal mar kor lwasi ok en tij ng'at achiel kende. Onego bed ni waduto wamakore lwedo mar mondo mi waked kod lokruok mar chal kor lwasi. Kaluwore ni ka lwasi okethore to kelo midhiero mopogore opogore mahinyo ngima dhano. Omiyo ber ka waduto wanywako lwedo e kedo kod lokruok chal mar kor lwasi. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa. Ibed kod odiochieng' makare. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Kanto Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Mambo sasa ni super. Mkiongea tunasikiza. Mlisema tulete jackpot ingine? Tumeileta. 10 times bigger. Introducing Shabiki Super Jackpot. Hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings. Unashinda ukipredict correctly games 15. Na usiposhinda inaenda ikiongezeka kila wiki. Yani ni progressive. Bonuses nazo ni no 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 no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on Super Jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. To mondo iyud wer mar chunya ni kaka Skiza Tune mari, dhi star 8 6 0 star 4 1 9 hash. Ramogi TV e od jower duto.